bedo ka yudo e kinde ma koro gibiro bedo ka gichako tiyo ayanga kod okumba mar thieth mano mar SHA kochakore tarik 1 dwe mar 12 higani. Bende wachore ni okumba mar thieth mar SHA biro bedo ka miyo jopuonj thuolo mar limo kata dhi e ute thieth mopogore opogore e counties duto ma pacho kae, mopogore kod Minet mane miyogi thuolo mano mar limo ute thieth madirom 800 kende. To sani e bwo okumba mar thieth mar SHA, jopuonj biro bedo kod nyalo mano mar limo ute thieth mago madirom 9600 mayudore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Bang' mano, kawuono en chieng' tich adek, ibiro bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi Jael Lieta, kama bang'e chenro mar mbako romo nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka tayi e chenro mar mbako romo jolony e wi kama oganda Luo ochomo. Obiro bedo kae kod jolony, mano jalony e weche mag siasa, jalony e wechego mago mag jotije, kaachiel kod laktar ma en jakoma mano mar KMPDU bade mano mar Lower Eastern, mar mondo mi ginyiswa ni gin kaka jolony e pacho kae to gineno ni oganda Luo ochomo kama nade. Nyakora Ramogi Ajwang' omiyo kotudore kod mago duto, ichako tudri kodwa kochakore sani. Namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yudo mar yuda at Joyce Oduor underscore machiegni, kendo magi e thuond weche ma wamiyo pek. Tunajua ama vilivyo tulivyowaambia ya kwamba mtu yoyote ambaye atapatikana akienda kinyume ya yale tumewafunza, yule mtu tutamuarrest immediately. Kik watho wuoyo awuoya gik maketho nying ji mahinyo ngima ng'ato. Nitie jok mosekata dere nikech gik motimgi. To seche moko in inya paro ni ng'ato kata kodere ochuni ang'o. Gik bila gigo kelo kuong'. As at June 2024, for example, over 14,000 schools are closed due to armed conflict. Nyenya koro mojong kiny ma kawuono geno mara ni chiewo makare kamoro amora ma intiere. Adhi bedo kata e weche manyien ka nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango. Ka wachako sani gi weche manyien ka en ni duol mar IEBC koro oseketo ikruok kata osetieko ikruok mano mar chako keyo gige luto ombulu e tesende mag luto ombulu mopogore opogore mano e kar chung' od bura mano ma Kasipul ne ikruok ne yiero madundo ma ibiro bagi odiochieng' ma kiny ma en chieng' tich ang'wen jumani. Kaka ripota marwa ma e kaunti ma Homa Bay Alle Abich lero, chenro mag chako keyo sandukego kod otese mago mag luto ombulu IEBC timo odiochieng' ma kawuono chieng' tich adek e tesende mag luto ombulu maromo 142 mantiere wards 5 ma Kasipul. Ka odong' mana thuolo ma ok tin ne seche 24, oganda jo Kasipul dhi e debe mar yiero jaod buchgi manyien kuom jochung' 10 molap dhogi ndong' ne komno. E yiero madundo ma IEBC bago tich ang'wen mar jumani, duol mar IEBC osetieko ikruok margi ne yiero ma kamano. Kar chund bura ma Kasipul ni kod kwan jogo ombulu 67,513 mabiro go ombuchgi e tesende mag luto ombulu 142 e gwenge ma Kasipul. Skul sekondar ma Goro Sare mabiro bedo kar riwo ombulu maduong' kata tallying center. Duol mar IEBC ne osetieko chenro mar pango sanduge mag luto ombulu ma koro tich adek ibiro chak ke e tesende mag luto ombulu ka rito chieng' go ombulu tich ang'wen. Apisa mar IEBC mochung' ne yiero e kar chund bura ma Kasipul Rebecca Buaku wacho ni gisetieko chenro te kendo gige luto ombulu idhi ket e tesende mag luto ombulu tich adek mar chiwo thuolo ne jopiny mondo odhi e yiero tich ang'wen mar jumani. Wale makarani tuliweza kuwa train vilivyo, tuka hata waliweza kukula kiapo. Tulikuwa kule na Commission of Oath ambaye aliweza kuwalisha kiapo, na tunajua ama vilivyo tulivyowaambia ya kwamba mtu yoyote ambaye atapatikana akienda kinyume ya yale tumewafunza, Yule mtu tutamuarrest immediately. Magi timore ka komanda mar obila e sub county mar Rachuonyo South Philemon Saera okoni giseketo obila moromo mabiro jiwo arita Kasipul mangima chieng' yiero kane ogolo siem ne ng'ato ang'ata manyalo chano tulo e kindeno ni ibiro luw kode dwaro mar duond chik. I'm assuring you that we'll have around 900 and above police officers who will be covering this election, starting from tomorrow 2 p.m. up to when the person who will be elected will be announced. So the security is well beefed up. We'll make sure that nothing will happen. And if there is some people who are thinking they will disrupt this election, we'll make sure that those will be arrested and taken to court. Kasipul ni kod wards 5 magin Central Kasipul mani kod kwan jogo ombulu 15,476, West Kamagak 14,342, South Kasipul ward mani kod kwan jogo ombulu 14,318, ka West Kasipul to ni kod kwan jogo ombulu 14,303, ka East Kamagak ward to ni kod kwan jogo ombulu 9,074. Wasebedo kwa timo election to osebedo ka ok odhi maber ahinya cause ok osebedo kobedo gi justice. Koro this time round wadwaro justice, and to make matters worse wadwaro ng'ama dhi tiyonwa. And to expand, ok wadwar kind of party but wadwaro a leader who is gonna work for us madhi kelo kwe kendo dhi unite jo Kasipul. Kwayo mana kwe ei Kasipul waka nikech wadhi go kura chieng' tich ang'wen to wadwaro kwe, wadwaro security, wadwaro kwe mang'eny, ok ni lal gi yawuotwa inego. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Onge ng'ikruok moro amora mano mar arita kwe mabiro bedo e yiero ma dundo ma Ugunja ni mar obila oseketo okenge mowinjore mano mar bero kendo rido arita e kinde yierono. Ma en kaluwore kod OCPD ma Ugunja mano Bonchcliffe Munuve ma bende nosingo ne jogo ni giseketo obila mabiro rito kuonde luto ombulu kod mago mabiro neno ni depe mag luto ombulu ni e yo makare. Steve Biko miyowa ler. Kuom thuolo mohewo higa achiel, jopiny e kar chung' od bura ma Ugunja osedak maonge jaod bura bang' welo mar Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mar teko. E skund sekondar ma Ambira, apisas mag duol mar IEBC dhi nyime gi ikruok mar yierono ka sanduge mag luto ombulu ipango kaluwore kod nyinge skunde kod kuonde mibiro lute ombulu. Kar chung' od bura ma Ugunja ni kod kwan jolut ombulu maromo 60,144, kuonde luto ombulu maromo 116, ka ward ma Ugunja eman kod kuonde luto ombulu mamalo gi kwan mar 52. Sigomre ward ni kod 35, ka Sidindi ward to ni kod kuonde luto ombulu 29. Maromo jochung' 10 biro rakore e piem makamano kendo koro ting' odong' e lwet jopiny mar yiero jatendgi bang' campaigns rumo wuok tich mar jumani. Onge mar jaod bura kuom thuolo mohewo higa achiel osehinyo jodakgi kendo koro gilero kido kod rang'iny mar jatelo ma gidwaro. Wasebet ka onge ng'ama represent wa e bunge to wasebedo gi dok chien ahinya. Omiyo wadwaro ni mondo wayier jatelo manyalo kawo wechewa mondo odhi oyal ratichwa e bunge. En jalo mabiro tiyo ne jopiny, ong'e dhako ma chi liel, ong'e nyithindo monego bed ni somo, ong'e nyithindo ma kiye, ong'e kaka ohala onego bed ni ting'o malo. Obed ng'ama nyalo tiyo kod ji maber ma onge mibadhi, wadwaro maendeleo, wasebedo maonge MP kwa muda mang'eny. Kuom mano, ne gikwayo ji duto mondikore kaka jolut ombulu e kar chung' od bura ma Ugunja mondo oikre kendo obi olut ombulu mar yiero jalno mabiro dhi nyime gi chwalo dongruok mopogore kono. Wayie wawuoguru waduto nikech kopo ni ibedo abeda e ot kiwacho ni ng'ati manyo chunyi oseparonino oseyombo, ng'ano miyiero ni chunyi iparo ni dwan mondo oyombno ok onyal yombo kidong' e ot kok idhi miye ombulu. Kata odoko ni yore mag arita osebedo makare e kinde campaigns, jopinygi koro kwayo apisas mag arita kwe mondo ojiw arita e kinde yierono nimar gin kod yie ni duol mar IEBC biro tayo yierono e yor adieri kod ratiro. Nyaka watim na kinda e ombulu ni nikech mae ema dwaro nyiso nyaka chung' marwa ma higa mar 27 yiero mabiro. Koro nyaka watem mondo ojende owuog te kar romo. Waling'uru ombulu gi muolo, kik mondo wakel fujo moro amora, nikech fujo nino kende nyalo miyo ng'ati ma nyihero ni mondo oyomb cha, onyalo bedo gimiluongo ni disqualify. Kwe mondo obedie tarik 27, jo IEBC bende obed jo adier mondo gimiwa gima wadwaro. E kindeno, OCPD ma Ugunja nonyiso adieri mare ni apisas mag arita kwe biro ber arita e kinde yiero nyaka chenrono duto rum bang' lando jaloch e yiero ma adundono. Polling stations will be covered by 2 officers each, and we are intending to mobilize even 3 to those stations. That's up more than 3 polling stations. We will be having mobile patrols all over within the Unguja sub-county, and we'll witness by the day. We'll be having a lot of officers. We'll get information where there is any. The officers will be rushing there to help. Kodong' seche manok kende to jopiny ma Ugunja dhi e yiero ma adundo, tend arita kwe kaeri ogolo siem mager ne jogo mageto rocho chenrono ni giseketo kenge mag kare maneno ni chenrono e dhi e yo mong'ith kendo rumo e yo manyangafu. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kwawuok e kaunti ma Siaya ni jatend kweth makwedo piny owacho Kalonzo Musyoka koni giseyudo maling'ling' ni nitiere chenro mar rocho yiero ma adundo ma ichan tim e od bura mano ma Magarini e kaunti ma Kilifi mano tarik 27 dweni mar 11. Magi ne owacho ka riwruok mano mag joyalo mano makadho wadh Nam Chumbi bende owuok tung' mosuo gima ne en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom tuo ni achiel kuom apisas mago mag duol mar IEBC ne osemi mit bilie mano mar gajo yierono. Jafwambo marwa George Aoko nigi ler mathoth. Jatend kweth makwedo piny owacho Kalonzo Musyoka ne ochopo e od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi mar rango ikruok mar yiero madundo ni jachung' mar duond buch DCP Stanley Kenga ma ichan tim tich ang'wen jumani. Kalonzo mane oloso gi jofwamb weche ne kata kamano onyiso kiawa ewi ikruok mar duol mar IEBC tayo yierono madundo kotuo ni chal ni nitiere maling'ling' ewi orak mane duolno ochiwo mar loso kalatase mag goyo ombuluno e pinje maoko. Kawaida katika by-election ballot papers ama makaratasi ya kupiga kura yangefanywa printing locally either by De La Rue ama by Kenya Literature Bureau, which is actually a government parastatal, lakini hakukuwa maana kupelekwa. Sasa makaratasi imechapishwa na haijakufanywa what is it, ukaguzi. Tunategemea kwamba IEBC itafanya haki, na kwa kama watakuwa bado ndo wataweza kuhakikisha kusimamia uchaguzi wa mwaka 2027, lazima tuonyeshe kwamba wanaweza simamia uchaguzi mdogo, kwa sababu ukishindwa kufuga kuku huwezi kutuambia kwamba utaweza kufuga ng'ombe itakapofika mwaka 2027. Ne bende otuone giseyudo maling'ling' ewi chenro mag dwaro rocho chenro mag goyo ombulu to chutho e alwora ma jachung' mar duond buch DCP Stanley Kenga nitiere kod umma malach. Kuna mipango pia tunajua katika stronghold ya Bwana Kenga waje wapige vurugu kule, tear gas nini, watu wakimbie kama ile ya jana. Kulikuwa haja gani kupiga tear gas in Narok jana? On a scheduled campaign rally, polisi wanakuja wanatumiwa kutupa tear gas na kuharibu. Leo katika sehemu tofauti tofauti kumekuwa na mikutano ambayo ilikuwa inaongezwa na mbunge anaitwa Ken Chonga, na tunajua kwamba makataa ya mikutano ya kisiasa iliisha jana. Na kwa hivyo hilo ni mojawapo ya jambo tunangojea tuone IEBC itaifanya namna gani. Komachielo, riwruog joyalo midendo ni Pwani Patriotic Religious Leaders ne jowuok tung' mosuogi mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom puso weche matudo jalup jakom e duol mar IEBC Fahima Arafat gi chenro mar timo mibadhi e yiero madundo ma ichan tim e od burano ma Magarini. Kotelnegi kod jakom Sheikh Abu Katada, gituo ni wechego gin mago manyiso ni osebedo kod luoro e yiero madhi timore Magarini, kendo wacho ni ka en kod neno moromo to onego chwal ng'ur makamano e doho. Gachagua anajijua, hana confidence, hajiamini. Mimi namwambia sisi kama wapwani tumejiamini na tumejikubali na tunajua tunafanya kitu gani. Kwa nini leo awe ni Fahima tu atatajwa, na ili hali naamini ya kwamba makamishna watakana wahakikishe kwamba uchaguzi unaendelea wa by election katika nchi hii, wanahakikisha kila mahali uchaguzi uko sawa. E sechegogogo gikoni en ratiro mar jotend duol mar IEBC timo limbe kuonde duto ma ichan timie yiero madundo mar neno ni weche duto ni kare. Ndugu zangu, tarehe 27 tofauti tuziondoe, tuhakikishe kuwa tarehe 27 sisi tumepiga kura. Ikiwa kuna kosa lolote limetokea upande wa siasa, IEBC ina utaratibu wa mtu akiwa na malalamishi yake awe ni mwenye kuchukua hatua zipi. Kwa hivyo tunahimiza Wakenya sote tushikane, tuwe ni wenye kutangaza amani, tuwe ni wenye kupalilia amani. Magi timore e sechegi ma wenge duto rango piem mapek mikoni dhi bedo e kind Harrison Kombe malaro komno kod otiko mar ODM to kod Stanley Kenga ma bende laro kom onogono kod otiko mar duond buch DCP. George Aoko, Ramogi TV. Ogai mar duond buch DCP Rigathi Gachagua oseyo duol matayo yiero IEBC mowacho ni oling' to giseyudo maling'ling' ni ichan kwalo ombulu mano ma Narok North. Gachagua e andika ne IEBC ne owacho ni piny owacho notiyo gi teko mano e rocho kampen mano mar kwe mar jalar kom od bura mano ma Narok Town Douglas Makonde. Kendo medo kanyo ni giseyudo maling'ling' ni nitiere joma ochul madhi kuonde luto ombulu mano mar neno ni johera mag Makonde ok oluto ombuchgi. Kamano bende oyango ni agents mekgi bende ichan dinnegi mano mar donjo kuonde luto kod kuonde mag ikwane ombulu. Kuom mano bende koro gidwaro mondo mi osingnegi ni jalar kom od burano mano ma Narok Town gi otiko mar DCP kod jodak mano ma Narok Town ni gibiro luto ombulu gi kwe kendo kweno ibiro taa e yo makare. Kamano bende odwaro singo ni onge joma biro rocho chenro moro amora mano mag luto ombulu. Onyiso IEBC mondo mi olos nyinge kendo ne ni yiero mar tich ang'wen ota e yor kwe. Jaratije maduong' mar IEBC Marjan Hussein Marjan obedo kod romo gi jochung' kendo golo ler ni yiero ibiro tim maonge ng'ikni kata achiedh nade moro amora. Motelo ne yiero ma dundo ma chieng' tich ang'wen, duol matayo yiero pacho ka IEBC okone jochung' kod jolut ombulu kik bed kod kibaji nimar chenro duto ni kare kendo masinde mag ombulu, sanduke mago mantiere kar kanyo, sanduke go kod otese mag luto ombulu osechwal e tesende luto ombulu. Walter Nyambaga nigi mathoth. Motelo ne yiero madundo tich ang'wen mar jumani, jatatije maduong' ka duol mar IEBC Marjan Hussein Marjan otimo romo kod jochung' e kar chung' od bura ma Mbeere North ewi ywak manie kind jatend DCP Rigathi Gachagua mamulo kuo mar ombulu to kod jalup jatend piny Kithure Kindiki mokoni kweth Gachagua chano tulo chieng' yiero. Romono mane onywando jodito mag arita kwe mowuok Embu County. In particular, we had the meeting with the DCC and the other security details. They have already explained to us in terms of preparations, how they have set up the security, and I think we are comfortable in terms of how they have organized the security. We have been assured that we should be able to hold elections on 27th of November under peaceful environment. And I would wish to ask our voters, when you cast your vote, please accept to leave the polling stations because that is the requirement of the law. Kwethno bende oluwore nyaka Siakago ma en kar luto ombulu duto e kama sanduge kod otese mag luto ombulu duto kanie kapok ochakegi ka gisingo ni chenro ni kare e kendo kik ng'ato bed kod luoro mag chochni mag yiero kendo singo ratiro. Register ya sijui 27 no, hii register itatumika ni ile ya 2022, na kwa sababu ya hivyo tuta identify watu tukitumia vidole vyao pia. Kama chiel e kar chung' od bura ma Malava County ma Kakamega e kama jochung' abiriyo nie ng'wech mojing' kendo Seth Panyako mar DAPK to kod David Ndakwa mar UDA okoni gin kod geno ni IEBC ok noroch ratiro mag yiero. Naomba uchaguzi ambao utatendeka, yule MP ambaye atachaguliwa akuwe MP ambaye atatusaidia kazi vizuri. Tena tuko na shida mahali hapa forest, stima ni shida. IEBC naomba tu iwe transparent, yani kura ifanyike ya haki na ukweli. Nitaweza kuambia tu wakubali matokeo yenye itatokea. Ukianguka haikuangi mwisho wa maisha, wakubali matokeo. Each and every vote cast to any candidate will count. Elections are going to be free, fair and credible. Take it from me and you can take that one to the bank. Magi timore ka arita kwe oredi radar e kendo apisas mag arita kwe osebedo kaluwore kuonde mag luto ombulu motelo ne yiero. Campaigns ended yesterday on Monday, 6 o'clock in the evening. In case there is anybody doing campaigns, it is illegal. Remember, all the candidates signed a code of conduct with us and is still effective up to 27th. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Riwruok mar Vocal Africa ma bende rango chenro mago mag yiero madundo ma ichan tim chieng' tich ang'wen jumani oywago tulo moko moko bende mogo tach e kinde campaigns. Giwacho ni campaigns go nosenyayo koko kod lweny ahinya to e gwenge mago ma Kasipul kod mano ma Mbeere North. Elizabeth Ajode nigi ler. Kane giloso e apis margi e boma ma Nairobi, Director mar Vocal Africa Hussein Khalid owacho ni campaign mag ikruok ne yiero ma adundo oketo ranyisi mar koko, tulo kod weche mathoth marocho ratiro mag jopiny. Ahinya to e gwenge ma Kasipul kod Mbeere North ka rowere matindo ema thothne itiyogo e nyayo koko. The political climate surrounding the by-election has been characterized by violence, heightened tension, electoral malpractices, including deployment of state machinery. In many of these areas where by-elections are scheduled, political tension has escalated far beyond what is typical for midterm polls. What should ideally be routine electoral contests have instead morphed into fierce political battlegrounds. Kasipul Kabondo has emerged as one of the most volatile by-election zones. And our observers documented multiple attacks on different days. Giwacho ni e campaign go, mwandu kod omenda mag sirikal itiyogo e yo marach, kaka tiyo kod nyamburko mag sirikal e tero jopiny e kuonde campaign, tiyo kod omenda e pogo jopiny e kinde campaign e kind weche mamoko. Political competition is a normal feature of democracy. However, what we have observed across different regions raises significant red flags. These include an upsurge in electoral-related violence. 2, misuse of state resources by incumbent political actors. Bende gimedo ni josiasa matiyo e sirikal tiyo gi teko margi kendo girwako nyaka ruodhi e timo campaign ne jok magisiro. The most disturbing trend is the active participation of senior state officers in partisan political campaigns. Our observers have documented multiple instances where cabinet secretaries, principal secretaries, speakers of National Assembly and Senate, county commissioners and senior administrators have openly campaigned for specific candidates. Vocal Africa ochiwo siem ne tendo bila ma pacho ka, duol mar IEBC, EACC, jochung' kaachiel kod jopiny mondo otem keto kwe kendo oti kaluwore kod chike mag yiero e kinde yiero ma adundo kata nyaka e seche mag yiero maduong' mabiro timore higa 2027. Enhanced security deployment in Kasipul, Kabondo and Mbeere North. These two areas have recorded multiple violent incidents on different dates. Consider disqualifying candidates violating electoral rules. Publicly commit to respecting the Electoral Code of Conduct, and 4, discipline supporters who engage in unlawful behavior. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Gikanyo koro mojangi makelo giko mar weche manyien okinyi ma kawuono sa osero dakika 30 tok sa 12 mabiro en gazet gi Joyce Oduor rit masani. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze kuexperience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. This festive season, find your calm in the endless blue of the Maldives, where love and stillness live side by side. Because the most beautiful memories aren't rushed. They unfold in the quiet moments you share, where the waves whisper and time stands still. From just $2,210 US per person sharing, enjoy 5 nights of barefoot serenity, crystal lagoons, and peace that stays with you long after you've left the island. This December, make space for peace, love, and gratitude. View Travel, memories that matter, memories that last. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Apenji baba duoka Raila mane dwaro koso koso malaika orwenyo kuma noorgie magi kawa gombowa apenji wuon osimbo dwokowa joluo Raila mane dwaro koso koso malaika orwenyo kuma noorgie. Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka Skiza tune mari, di star 811 star 343 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasome e polytechnic, ne en jua kali tu kaka koro atime ni. Pok opogore keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno to ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Gajwang' dakika en 35 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet. Antiere kae kod jafwambo wadwa Hansel Oyango mar mondo mi wami siso mar ng'iyo gigo manitiere e gazet. Oyawore Hansel, ichiew nade kendo machiegni nonro mar gazet. Oyawore ahinya Joyce, achiew maber, Nyasaye orita. Yiena mondo achak gi gone Jok Odinga mos. Giwito nyamin gi moro, Beryl moro, giwito nyathigi moro kendo Beryl Odinga. Koro mana mos akwane gi ni mondo Nyasaye mondo oho chunygi. Wachwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit nikech wanyalo wacho ni en mana dwe achiel kende bang' kane wasewito mano Prime Minister machon ma pacho kae Raila Amolo Odinga, kendo kuom hawi marach familia mano mar Jaramogi Oginga Odinga sani koro nitiere kuyo kaluwore kod tho mano mar Beryl Achieng' mane en mina Prime Minister machon mosenindo Raila Amolo Odinga. Kata kamano aneno ka mano bende en achiel kuom wach ma gazet mano mar Daily Nation kaachiel kod The Standard bende omenyo okinyi ma kawuono. Wabedo ka walidho gi mana mapiyo piyo kapok wa thuolo marwa orumo okinyi ma kawuono. Adwa ni wachak kod gazet mano ma Daily Nation. Kata kamano aneno ka gazede ariyo gi odiochieng' ma kawuono gimenyo mana weche motudore kod yiero madundo kobed ka ibago odiochieng' ma kiny. Wang'eyo ni odiochieng' ma kiny nitiere by elections 24 mibobed ka itimo e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Adwa ni wachak kod gazet mano ma Daily Nation mar mondo mi wang'i ane weche ma gazet ma Daily Nation omiyo pek. Malo kanyo nitiere weche mopogore opogore. Wach ma bende omako wang' ahinya en kotudore kod kaka MCAs e tielo mar adek sani koro othicho oko mano gavana mano Nyaribo ka koro nyaka sani koro kendo chal mare nitiere lwet Senate ma Senate biro bedo ka poro wach kata twak kotudore kod wach mar thicho oko e apisi gavana Nyaribo. Wach momi pek otudore kod ting' matek maduol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC koro nitiere godo. Ondike kae ni IEBC faces big test in mini polls nikech kotudore kod kit kaka IEBC biro tayo yiero margi odiochieng' mano yiero odiochieng' makiny yiero madundo ema biro miyo jopiny bedo kod geno kuomgi ni gibiro tayo yiero mar higa mar 2027 e yo ma uyanga, e yo maler kata oyo. Wach ma kamano aneno komi pek e it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazeti ma Daily Nation. Hansel. Yiero ma adundo to osekelo liet Kenya ka. Nitiere yiero 24 monego bed ni itimo. Nitiere mag jood bura, nitiere ma achiel mar Senate, 17 mag MCAs monego bed ni itimo kaeri. IEBC to osewacho ni gin giseikore, giwacho ni weche mag security oseket maber, clerks osebedo trained, resources ma onego gitigo oseket madwarore. Gima nyodong' nye en mana oro ballot boxes to mano nye giwacho ni nye chako nyoro ma monego bed ni moko osechopo areas gwenge monego bed ni iterogie. Kata kamano to gimbe gigolo warning ne josiasa gi ng'ata ng'ata kata kok in jasiasa ma nyalo temo rocho yiero e gweng' moro amora. Giwacho ka ni jogo mabro temo influence election results ibro kawnegi okang' mopogore opogore, gibo bedo prosecuted. Mano kaka kisungu kete. Be giwacho ka ni gioro warning mager kanyo ni kata mana irregularities moko mineno ga lweny moko manie ma gi encourage jo Kenya ni kisego ombulu, chik wacho ni kisego ombulu to iluto ombulu iwuog e polling station. To mano wang'e ok timre ka nikech jo Kenya ok trust IEBC. IEBC onge IEBC mosega yudo tich mayot ni ka ng'ato ji koseluto ombulu nikech ji weni koseluto ombulu To onego bed ni orito ombulu mano kaka josiasa osepuonjowaga. Girito ombulu ma IEBC kochako kweno gikwano to wan be wakwano. Jopiny kinde mathoth wacho kamano. Wakihesabu tunahesabu hata sisi. Koro mano e gima nitiere ka. To aparo ni en aena history ema oketowa kanyo ero nikech ombulu mosekalo. Aparo ni en mana ma 2002 kende ema ne onge accusations mang'eny mag kuo mar ombulu, but bang'e no to pok waneno moro ma ok osebedo maonge accusation. Koro japiny odak kata kaka ochich gi IEBC moro amora mobiro ni jogi e joka lewni ma giloko. Koro wan warito arita ni mondo wane nang'o ni ka wasetieko ombulu to kuminyalo riemba mondo iriemb jo Kenya tek. Kata kamano to IEBC owacho ni polling station ka polling station oseket obila 2 to constituencies be nitiere obila mawuotho awuotha ka ng'iyo ni arita mar kwe oketi, onge jonjore gi weche mamoko. To kotudore kod chich ma bende jopiny osebedo ka chich godo ne duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC e kinde mane mano otimo campaign mano ne jachung' malaro kom mano mar Magarini constituency mano kom od bura ma Magarini e county ma Kilifi, mano jatend duond bura mano mar Wiper Kalonzo Musyoka, en bende nowacho kanyo ni IEBC manyien ni en wanyalo wacho ni nowacho kanyo ni ging'eyo e yo makare kaka nochuog duol matayo weche mag yiero e pacho kae kare, kendo wacho ni ma e duol mano ma wanyalo wacho ni en public institution kata mowinjo bed ni tiyo ne jopiny e yo makare ma jopiny onge godo kod geno makare ahinya. Ka bende koro ng'iso kanyo jakom kaachiel kod commissioners mago mag IEBC ni gintiere kod ting' maduong' ahinya mar neno ni yiero madundo mobed ka ibago otim e yo makare mar mondo mi jopiny obed kod geno ni yiero mar higa mar 2027 bende ibiro bed kibago e yo maber. To warito neno ni obobed e yo machalo nade, nikech nyaka sani wanyalo wacho ni koro wakwano mana seche mano motelo ne odiochieng' ma kiny ibiro bed ka ibago yiero. To wach ma kamano bende aneno ka mana weche mapod otudore kod yiero bende moket kanyo it gazet mar 6 mar gazet mar Daily Nation, kama koro iwacho kae ni IEBC official say all set for by elections. To mana ka wasewacho ni nitiere yiero madundo 24 mobed ka ibago e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Wacho kanyo ni jatatije maduong' mano mar IEBC Marjan Hussein Marjan odiochieng' manyoro en bende ne osingo ni IEBC biro bedo ka bago yiero e yo makare. Wang'e ni nitiere kom od bura 6 mibobed ka ibago e yiero makamano, kom achiel mar Senate kaachiel kod wards 17 ma nyaka sani onge kod MCAs. To nyaka sani mana kisewacho Ansel, wang'e ni oseket ikruoge makare ni yiero idhi tim e yo ma oyanga. Campaign mago mag sero ombulu bende yando oserumo. Ywak to pod ni ng'eny ywak mabiro gin kawuok e jogo manie riwruok United Opposition. Pole. United Opposition ema osebedo ka ni kelo ywak. Ne waneno ka jogo motenore gi Rigathi Gachagua nye wacho ni nitiere kata mana jomoko ma pod timo campaign kiling' ling' e gwenge mag Masawa kocha cha, to kinde mag campaign to noserumo. Jalup jatend piny machon mano Stephen Kalonzo ma be e jatend Wiper to nowuok oko ka siemo wang' IEBC kowacho ni ging'eyo kaka IEBC nochuogi, to giwacho ni IEBC ni e the least ranked public institution Kenya kama tiende ni en e bad sirikal ma nigi ma jopiny ok oyie godo ahinya ahinya Kenya ka. Koro nyo owacho ni kata mana weche mag printing mag ballot papers owacho ni onego bed ni itimo Kenya ka, ok onego bed ni itimo gi e pinje ma oko. Nyo mention kata mana De-La-Rue gi nitiere bad sirikal ma Kenya, parastatal ma Kenya ka manyalo timo publishing kata mana printing mag otese mag ombulu. To in as much as ni wanyalo yie kode ni gigo bed printed, to I didn't see the need ma mention kembego nikech mano bing'e ni koro keto kembego kuma tek, integrity issues ng'ato nyalo penjo ni dibede ni en be en gi interest kono ero. Nowacho awacha ni gigo onego bed ni bedo printed Kenya ka wan gi resources moromo, ok idhi campaign ne ing'e ni mano chalo gima campaign ne kembe makamano ero. To tendering process to wang'e Kenya ka ni tendering process mitimo locally ka kata mana international ka wadhi oko to nitiere process miluwo. Process ne ma koro akia ni IEBC notimo koso ok notimo, to Ne dibede ni nitiere ok ne giluwo chik. Magi gik ma atemo arito winjo ni josiasa onego bed ni nyisowa ni tendering process ok noluw, kata mana chik ma kama ne giketho. To mano ok giwacho ni chik ne giketho, gin giwacho nang'o ni tero gino oko ne onge tiende, ne onego walos alosa. Kane chik noluw to maybe that's the best solution, nikech Kenya ka be onge ng'at ma o trust publisher moro amora ni bro print otesego, nikech ka publisher ka ni Kenya ka ing'e ni ombulu, otese mag ombulu kata in inyalo dhi te inyalo go chapa kendi, inyalo go chapa kendi, nikech ka koro website mag sirikal ema bedo hacked, koro kambi ma chapa printing papers bro tamo jo Kenya chopi. Koro mano ema paro ni IEBC be noneno ni ei Kenya ka jo Kenya ka joma wigi bith ahinya, gini waterere oko mondo obed neutral. Aparo ni mano neutral en neutral ne ji mang'eny. Gini ok olos Kenya kama, tiende ni by the time in bende idhi oko milos mari be itiyo en process ahinya. Aya, nyakora Mugejwang', wang'eyo ni yiero madundo ibo bed ka ibago odiochieng' makiny, kendo duol matayo weche mag yiero e pacho kae bende oseyango ni mago otese mago mag luto ombulu ibo bed ka itero e polling stations kochakore odiochieng' ma kawuono. To wakwayo jo Kenya kuonde 24 ibo bed ka ibage yiero madundo, bed yiero jopiny obed kod kwe, obed kod horuok. Kiseluto ombulu to wuog e polling station mar mondo mi chochni moro amora kik bed e kuonde luto ombulu e pacho kae. Bende wengewa duto bro bedo ka goyo nyong'ong'a ne IEBC ni gibro bedo ka gibago yiero makamago e yo machalo nade. Hansel, adwa nwadog chien, wadhi e it gazet mar 2 mar gazet mar Daily Nation. Nitiere sigana moko 2 mano mako wang'a e it gazet mar 2 kanyo. Mokwongo bathe kanyo nitiere ng'eto makoro nogol makoro seyo bad migawo mochung' ne jolweny e pacho kae kuom akweda mane gitimo ne jago moro makoro nomiyo ochunge e tich kaka achiel kuom jogo mane osekaw kaka jolweny e pacho kae. Iwacho kae mana sigana manitiere kae, iwacho kae Kenya Defence Forces nyaka sani koro has suffered a legal setback tok ka doho mamalo ne oyie kod ng'eto manogol makoro noyudo gi kod ketho mano mar chocho ratiro jago moro. Aneno ka jagono bende opand nyinge kae, okete kae mana kaka Mr. PKJ kaluwore ni ok nyal yang nyinge ayanga. Iwacho ni jago makamae tok ka nosemiye nyaka barua mano mar dhi tiegruok kaka jalweny mano training camp mano mar Eldoret, kama bang'e nochunge kendo nong'is jowetege ayanga ni ng'ani nitiere kod kute mag ayaki, koro ok onyal dhi mbele kod bedo jalweny. En gino malit ahinya, kata kamano en fuong'ruok kaluwore ni koro ibobed ka imiyo omenda mano madirom milion 1 mano kotudore kod chocho ratiro mare. Hansel, mana kaka isewacho, ng'e ni nitiere gik moko ma wasusrega ahinya yango. Samoro iyudo kata ni ng'ato onindo, familia mare pok oyango to wan waseringo wayango, koro iwanda ni ok iwe kata mana familia oyang mondi eka iyangi. Ema aneno ka be kata mana bede mag sirikal bende nigi timbego, nikech iyudo ka jalni en gi tuo ma HIV ni to jogo manie matimo recruitment ma KDF okete gi mandatory test moko ma procedure ok oluw, nikech test ma HIV to wang'e ni nitiere ga hocho moro mikuongo itimoni and then ekipenji ni idwa timo test koso ok idwa, nikech ok en gima inyalo chunigo, nikech ok en tuo moro minyalo ni en tuo moro ma kabet kata en contagious odhi landre ma koro onego abed contained. Koro en ga tuo be mabiro gi stigma moro ma jal mani kode samoro bok twaka ni mondo oyange, nikech jopiny bro nene ka bro nene mopogore. Koro jalni wacho ni en kane jogo noseyange ni oyange e nyim jogo mane gimanyo godo tich, to ne ginyise ni mondo odhi osik treatment, odhi omany thieth kar manyo tich. Ma mano kendo koro ing'e ni en ataro ma chik ma nikech kowach ni dhi many thieth kar manyo tich to chalo ka gima ngimane ni kama ng'awo, onyalo wito ngimane sa asaya. To wang'e ni nyaka sani nitiere yedhe ma kata gayo mago teko mag kute mag ayaki e del. Nitiere joma osedak gayaki from 80s to pod gidak nikech yedhe osekonyogi. To jalni iwacho ni no fitness test, medical test nokalo ma nobedo declared ni ne en fit mar mondo odonje KDF. Koro maeri e ywak ma en oywago. Kata kamano to Attorney General, Ministry of Defence mano KDF gi joma moko nyo dhi e doho ka appeal ruling no, to doho mar appeal to nyowacho nang'o ni ruling no Ok ne en wach ma ndiko ng'ato tich ema nitiere shida, en man, gima no procedure manotere ma test ma ok noluwo chikno ema ne shida nitie. Mano koro ne kelo ne discrimination kata mana kweda moro ma ok oyange chik ni onego bed ni timore during process ma recruitment. Koro mane ma waneno ka kata kamano KDF to wacho ni nojaso consent form. Noyie nang'o ni inyalo timne nonro mano mar thieth. To judge wacho ni onge proof ma kamano ero. Mano koro mano ema bura nye loye godo KDF gi Attorney General. Kendo ne giwacho kanyo ni onge proof ni ne ochuo koke mar mondo mi otimne pima mano mar kute mag ayaki, kata mar mondo mi omiye hocho moro madwarore kinde ka kinde ka ng'ato pok opima kute mag ayaki. Mago nyaka Ramogi Ajwang' inyalo somo bathe kanyo. Hansel, bathe kae bende nitiere sigana ma bende omako wang'a ka koro nitiere, wanyalo wacho ni buok moro manitiere ahinya to ne nyithindo masomo e skunde mopogore opogore pacho kae kaachiel kod e pinje mamoko. Ka koro iwacho ni nitiere nyithindo ma koro sani koro ok ginyal somo, bende ok ginyal timo kwano. To magi duto timore kata obedo ni piny Kenya ne otelo ne pinje moko mago mayudore e bwo riwruok mag pinje manitiere Afrika ma Ugwe kata East African, kaluwore at least piny Kenya ema bet temo kuom bedo kod jopuonjre manyalo timo kwano makare to nyalo somo makare. To magi duto timore kata obedo ni wang'eyo ni piny Kenya ka wantiere kod nok mag jopuonj. Kata kamano, iwacho ni nyithindo kata jopuonjre manitiere e kind higni kind iwacho ni jopuonjre 6 e kind jopuonjre 10 sani koro ok nyal somo to ok nyal timo kwano e yo makare ahinya to e pinje moko madirom 12 e piny ngima. Hansel. Magi gin pinje manyo yier kalure gi yuto, iluongo ni middle level income countries. Ok gin piny ahinya to ok gin first world countries, koro gin e diere kamoro ka kolure gi yuto. To pinje moyang ka ne en Kenya, Tanzania, Uganda, Senegal, Mali, Mozambique, Botswana, Bangladesh, Pakistan, Nepal, Mexico gi Nicaragua. Ema nyo kaw kanyo ero kuom pinje kuom e piny mangima. Gitemo lidho parts mopogore opogore mag piny. To Kenya ka iwacho ni nyithindo 6,669 notimnegi nonro. Mano nyithindo mawuok e udi 4,459 ema notimnegi nonro no. To kaka isewachono, iwacho ni pinjegi ineno ka nyithindo madhi 9 kowuok 10 nitiere e sikul, matiende ni pinjego osetemo keto okenge mar neno nang'o ni nyithindo te onego bed ni nie sikul. Koro magi qualifications manoyierne godo manoyier godo nyithindogo. Koro mano matiende ni okenge ma kata sirikal ma Kenya ka oseketo mar neno ni 100% ma nyithindo monyuol Kenya ka nyaka bed ni nie sikul en gima nie the right direction. En wach malit ahinya ka koro waduogo wacho ni kuom nyithindo 6 kuom nyithindo 10 struggle gi somo, struggle gi timo kwano moko ma simple gi weche mamoko. Ok ginyal solve problems ma minyalo expect ni jo grades go onego bed ni ose solve. Koro mano e ywak manitie ni dibede ni approach marwa mar education ema nyalo bedo ni wrong. What can we do to improve? Nikech nyithindo 6, mano ing'e ni en above average, mano en 60%, mano en namba maduong' ahinya ma onego ng'i kaka ikonyo e wachno. To kata kamano, nitie kaka isewachono, East Africa ka tineno ka gima Kenya ema ni mbele molo Uganda gi Tanzania, ma bende aneno kondik kama nyicha nie en part mar nonro no. Iwacho ni Kenya ema osetemo nyithindo ma Kenya ka Bet riek. Bet ong'e somo, kata ka wan waywak ni education warach nikech wang'e ni lecturers strike. Jopuonje be wantiere kod nok mag jopuonj. Nok mar jopuonje ni ka chiemo onge sikunde, capitation chopo Onge. late, CBC nyicho lok CBE, ng'at ma winje malong'o Chochni pod nitie onge. Sekta mar somo. Chochni ng'eny sekta mar somo. Koro ipenjo ni koro pinje mamoko go To kara chalo nade? Koro chalo nade ka Kenya kae mipakowa ni watemo? Koro jo Uganda gi Tanzania to koro dibed ni chalo nade? Koro en ywak ni mondo aparo ni somo onego bed collective responsibility mar jo Kenya mangima. Sirikal onego tim part ne, jopuonje onego tim part gi, jonyuol gi community bende onego tim part gi. Kaka ne wadongo ka ne ng'ato yudi ni, ni ji nie sikul to ionge sikul. Ng'ano ne nyaka kata kawi materi e sikul. To bing'e ni nonro ma kamae bende yango ni dhi e skul ok nyis ni nyathini somo. Nikech onyalo wacho ni sirikal nitiere kod chenro mano mar neno ni nitiere 100% transition. Yes, 100% transition biro bedo katimore. To nyathini kosedhi e skul bende osomo adiera. Nyithindo dhi e skul kacha tero koro nonro yango ni 6 kuom nyithindo 10 ok nyal somo to ok nyal timo kwan. Emomiyo winjo bed ni nono wachni matut mar mondo mi ong'i ane ni yes nyithindo dhi e skul to bende gisomo, bende ipuonjogi e yo makare, bende giyudo lony ma gidwaro ma ka giwuok kanyo to koro ginyalo somo to bende ginyalo timo kwan e yo makare. Ansel adwa dhi mana mapiyo piyo it gazet mar 3 mana bathe kanyo kotudore kod weche mag somo podi jopuonje mago mag junior school gin bende nyaka sani koro gibuogo ni gibiro bedo ka giwuok e bwo riwruok mano mar Kupet ka koro giseyo mano riwruok mochung' ne jopuonj mar Kupet ni osebedo ka ndhogo gi kendo ok chwal dwaro margi. To wang'eyo ni JSS teachers gin mago madirom 46,000 mago gin jopuonje mathoth ahinya ma kowuok e riwruok mar Kupet bende giseyo Kupet ni Kupet dwaro mana pesa ma ing'ado gi dwe ka dwe to maslahi mag gi to ok ng'iyo yo makare. Hansel. Ywak ma jo junior school to osebedo for a while en ywak moko chako kawuono, en ywak mochako last aparo ni higa mokalo kane wan gi strike ma jopuonje ne gi feel underrepresented, representation ne onge. Ywak gi maduong' ahinya en ni junior secondary achiel kuom ywak en ni junior secondary obedo domiciled e primary school to en secondary school. Koro gidwa ni mondo junior secondary oket separate from primary school kata gi secondary school. But sirikal to insist nang'o ni kuma gibedo domicile no emonego emowinjore gibede. To giywak ni kuondego onge resources, tiegruok malong'o onge gi weche mamoko. Koro nye gidhi e doho ka gidhi donjo ne TSC, nye gidonjo ne TSC kanyo ero. To gisebedo giwacho ni gisebedo ka gitemo push Kupet mondo Kupet omigi support kata mana ma finances mondo gimak godo case no. But Kupet osebedo mana kaka isewacho ni Kupet gin giywak ni Kupet dwaro mana dwachgi gi pesa. Gin jopuonje ma 46,000 ma mano translate to almost 41 million dwe ka dwe nikech japuonj ka japuonj chulo 890. Koro mae en 41 million per month Kupet ko lose. To mae ing'e ni en pesa maduong' ahinya ma bro nyalo kelo ng'ikruok e chenro mag Kupet. Kupet onego approach jopuonje gi nikech gin be sani koro gin gi union gi moro ma giseloso ka miluongo ni Kenya Junior School Teachers Association, KEJUSTA in short, ma giseloso kanyo mondo gine ni wechegi owinji. Ma koro ma chal ka gima koro be en threat ne Kupet nikech NAT ok apar ka ginyalo donjo nikech ng'enyne gineno ga ni gin jo secondary, gin jo level mamalo moloyo jopuonje mag primary. Koro ywak gi en ni Kupet o neglect gi. Kupet chal ka gima nindo kor sirikal molo winjo gi. To Kupet be wacho nang'o? Nitiere jal moro ka mowacho ni en ok odwa ni mondo official moro mawuok Kupet ok odwa ni mondo nyinge owachi. Owacho ni bede union en dwach ng'ato. Onge ng'at mochun mondo kik ni nyaka ibed e union. Ma koro ka giamua ni giwuok to ok ginyal tamogi. To kata kamano giwacho ni Kupet ok nyal dhi e doho kapok obet piny e twak gi TSC. Koro mano e approach ma Kupet bende wacho nang'o ni jo Kejusta onego ong'i nang'o ni kapok gidhi e nikech chakre mane gidhi e doho kapok giloso gi TSC. Koro wawinj ane wechegi ni biro bedo nang'o. To en gima aneno ni onego bed solved piyo mondo clarity obedie either gin Kupet kata gin kigin Kaka bro court bro amua. Warito winjo. Aya, waketo wang'wa mar mondo mi wabi wane ane ni to obobedo e yo machalo nade, nikech wang'eyo ni mano riwruok mano mar jopuonj mago mag junior, mano mar Kejusta nyaka sani, mano Kenya Junior School Teachers Association, gin bende gisebedo ka gidwaro autonomy, gisebedo ka giwacho ni gin gidwaro mar mondo mi gichung' kar kendgi. Warito neno ni bobedo e yo machalo nade. Piny ka nyet gazet mar adek bende nyaka Ramogi Ajwang' nyalo somo kotudore kod kaka sani koro mbalariany ma pacho kae tok kane gisechungo ng'anyo margi, jopuonjre ywak ni sani koro othung' gi kod somo kaluwore ni nitiere crash program ma koro itimo mar mondo mi one ane kaka seche mano ndalo 49 mane lecturers nitiere strike, ere kaka onyalo bedo recovered. To magi duto timore kaluwore ni sani koro lecturers puonjo mapiyo piyo, kendo moko kuomgi extend nyaka hours kata medo seche moko mago mag puonj e kinde ma gipuonjo. Gino mamiyo jopuonjre moko ywak ni lecturers othung'o gi gi somo kata kapok giwinjo, pok ging'eyo kata pok gimako gino ma ipuonjogi, to lecturer osedhi e topic machielo. Kwaweyo wechego motudore kod somo, Hansel, adwa ni wadhi it gazet mar abiriyo mar gazetni mar Daily Nation. It gazet mar abiriyo kanyo oketi kanyo ni broad based blues wrangles test strength of Ruto Raila deal. Ka nyaka sani koro wang'e ni sirikal mano mar Manywanda, paro mopogore opogore osebedo ka nyiedhore e lela kotudore kode. Nitiere moko kuom jotelo mano moriwo kanyo jaod bura mano ma Embakasi East, gisebedo ka giwacho ni ka nengo mar ngima odhi malo to gionge kod ka ginyalo dok e ndara ka koro gikwedo nengo mar ngima kapo ni omedore. To bende magi duto timore e kinde mwang'eyo ni kisera mar ombulu osebedo ka timore kendo e kar chung' od bura ma Kasipul. Moko kuom jokanyo mag UDA osebedo ka goyo debe ne Boyd Were. Warito neno nobobedo e yo machalo nade, Hansel. E weche to liet ka e broad based government ka jomoko luonga ni bread based. Koro Jomoko be luongo ni gi broaden the base. Bread gi broad. Koro kaka iwinje, kata kamano to officially joma nie iye to luongo ni broad based, matiende ni en biro together kind ODM gi UDA e sirikal. Kata kamano to weche to thoth ka nitiere demands ma both sides ni godo. Demand maduong' ahinya en ni ka dibed ni ODM nyalo support UDA kata jatend piny masani William Ruto e manyo ombulu ma 2020, manyo kom no ma 2027, to nitiere conditions moko ma ODM oseketo ka ODM pok make statement no officially, but nitiere jotelo manie ODM mawacho kamano ni gin the least position ma gidwaro en deputy president. Koro mano ne wawinjo ka senator ma Siaya nowuok oko, mano Oburu Oginga nowuok oko kawacho nang'o ni the least position ma ODM will go for en deputy president. To mano osekelo liet nikech ok oyange ni en official stand mar ODM, to osekelo liet e broad based nikech jogo manie UDA to wacho ni Kithure Kindiki e deputy president sani, koro nyaka mi mano luor, nyaka mi chung'no, nyaka mi luor. Koro nitiere nyinge moko ma osebedo fronted ni nyalo bedo ni ema ODM bende dwaro ni mondo obed considered. Kata kamano to UDA to osewuok kawacho nang'o ni mano ok nyal timre, already gin gi deputy president. Koro to winjo wan gi senator Samson Cherargei manyo owuok mager be kowacho ni condition ma ODM dwaro no ok nyal timore. Two positions ok gin negotiable, mano ma president gi deputy president. Koro ODM omany position moko. To ok en kata mano kende, kata mana by election ma Kasipul nitiere kaka jogo motenore gi UDA osewuok ka support candidate mok en mar ODM, to chal ka gima ne nitiere winjruok moro. Ok an informed ka neno official stand ni gwenge ma ODM pek iwene ODM, gwenge ma UDA pek iwene UDA, to chal ka gima ODM feel ni winjruok no UDA ok oserito nikech nitiere jogo ma ochung' ka support candidates mamoko e by election ma Kasipul ni. Waneno kaka senator Cheruiyot bende nye wacho nang'o ni conmen moko nitiere mosedonjo e broad based ka matemo rocho winjruok margi kindgi gi ODM manyo siemo wang' gi. ahinya to wacho ni ODM ok notimo makosa riwruok riwre gi UDA, UDA. Mondo to owacho ni kata kamano nitiere jogo manie ODM ma a few ma bedo ga mention gin ji kaka Sifuna, ji kaka Babu Owino gini bedo ga mention ni mage jok machal ka gima ODM dhi koni to gin giywak koni. Kata mana gavana ma Siaya bende chal ka gima ywayo gi Babu gini nikech en owacho ni ODM ok nyal bedo intimidated. ODM pok okawo stand moro amora to ok gibi bedo intimidated ni gima jomoko dwaro ema nyaka chun gi godo, ni koro stand margi en ni gimbe nyaka gibed equally represented, nyaka benefits mag conditions mag giseketo nyaka bed. Sifuna to ywago mana 10 point agenda mondo chop kare. Ochop. Warito neno nobobed e yo machalo nade. Bathe kanyo bende gavana e kaunti ma Nyamira mano Amos Nyaribo en bende tielo mar adek koro MCAs e kaunti ma Nyamira nothiche oko kendo konde koro speaker mano mar od bura mano mar kata speaker mar county assembly mano mar Nyamira mano Thaddeus Nyabora nowacho nobobedo ka ondiko ne speaker mano mar senate kotudore kod thicho oko gavana e kaunti ma Nyamira e tielo mar adek. En gino matek ahinya ka kinde ka kinde ithicho oko gavana. An dina bed gavana e kaunti ma Nyamira dine koro agwe mana tawo kenda mar mondo mi atim gigega kaluwore kod ywaruok ma koni kod kocha mosebedo e kinde kod MCAs e kaunti ma Nyamira. Hansel. Nyamira to liet osebede higni 3 ka higa ka higa in ibedo Ithiche oko. Ithichi oko. So this is the third time. Lakini kata mana senate be koro bo ng'iyo bobet to ng'iyo ni Nyamira ni onego bed onego ng'i malong'o. Akia ni nitiere ng'ikruok kaka governors onego bed ni tiyo koso nitiere ng'ikruok kaka oversight onego bed ni timo, nikech sirikand term mar jatend piny William Ruto ni impeachment issues osebedo rampant ahinya. Kata kamano to two thirds manyidwaro nyo osebedo wachre ni nyobedo met 23 MCAs nyo vote ni mondo Amos Nyaribo othich oko e ofis no, mane en two thirds threshold, kaka speaker mar county assembly ma Nyamira Thaddeus Nyabaro nyosewacho kamano ero. Motion ma thiche oko no nyobedo moved gi Bonya Matuta MCA mano Julius Kimwomi Matwere ema ncho kawacho ni weche mag gross violation of the constitution gi chike mamoko gi abuse of office, mage gik moko ariyo manyobet ma motion no nye nigo. Ombulu no nye en secret ballot, nyigoye secretly. Aparo ni mano e winjruok manye gin go to nitie kata mana MCAs ang'wen moko manye onge koro gin nye gikwa ni mondo gitim voting remotely. Nye gionge e assembly koro nye gitimo voting, koro gini ni e lwet senate. To gima dhiera bende ni ang'o momiyo ne gidwaro mar mondo mi voting ma kamano obed e secret ballot. Jomoko ok ne dwa ni onegi ni seche moko gin bende giluto ombulu mar thicho oko gavana e kaunti mano ma Nyamira. To mana kisewacho gini koro nitiere e lwet senate. Warito neno nobobedo e yo machalo nade. Adwa dhi mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet, it gazet mar 10 mano mar gazet mar Daily Nation kama familia mano mar Odinga sani koro nitiere e kuyo kendo kaluwore kod tho mano mar nyamin Raila mano Beryl Achieng' mano wito ngimane odiochieng' manyoro ka entiere e kaunti ma Nairobi ka en mana dwe achiel kende bang' kane wasewito kata bang' tho mano mar ogai mar ODM ma bende ne en prime minister machon ma pacho kae Raila Amolo Odinga. Kendo en lit kaachiel kod kuyo ka familia mare sani koro ywaga kendo. It gazet mar 10 kanyo ka wang'eyo wach mano mar tho mare, milome mar tho mare ne oyangi odiochieng' manyoro kod jaod bura e kaunti mano ma Kisumu Ruth Odinga. Hansel. Koro oyang kaeri jogo ma familia, family members mag Odinga kaeri oyangi. Kata kamano to josiasa mopogore opogore bende osewuok oko ka oro mos, otegi mag mos ne familia no. Gladys Wanga mano gavana ma Homa Bay ne wacho ni maeri en kendo koro en wach malit ahinya ka iwito Beryl to nyicha ka ogai Raila Amolo Odinga be nyicha ka konindo. Edwin Sifuna be wacho ni en kane oromo gi Beryl to Beryl ne en miyo mane nigi mor ahinya, ne en miyo mane Nong'e rwako ji to ka iwacho ni in 2020 nitie kaka appointment former Nairobi Governor Mike Sonko no appoint e board ma Nairobi City Water and Sewerage kaka chairperson, matiende ni no hold positions moko be madito dito kata ka ne en ng'at manodak a very private life. Ji mang'eny ok ong'eye kaka ji ong'e Ruth gini. En ji mang'eny Oburu ok ji ong'eye. Nong'e Raila. Ka nyaka sani familia mare bende koro describe mano mosenindo Beryl kaka warm, steady and deeply devoted to her children and siblings. Wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe. Ka familia mar Odinga bende wakwayo negi mar mondo mi Nyasaye oho chunygi e kindegi ma podi gintiere kod lit kaachiel kod kuyo. Hansel, adwa ni watiek kod Machinglo manitiere e it gazet mar 17, kaeto wadhi e gazet mano mar The Standard kapok waloro nonro mar gazet. E it gazet mar 17 kanyo aneno Machinglo moro kanyo ma wanyalo wacho ni onyalo keto picha mago mag gigo matimore e pacho kae ahinya, to mano ma bende otudore kod yiero madundo mobed ka ibago odiochieng' ma kiny. Aneno koket kanyo sanduku mano mar luto ombulu, to nitiere jomoko ariyo, nitiere ng'at machielo magoyo oriti. Adwa ni wayude it gazet mar 17 mondo nyakwar Ramogi Ajwang' bende onene ane achiel kachiel, en bende opong' ane gi wiye ni machinglo ma kama onyalo tieke nade, nikech wang'eyo ni e kinde kisera mar ombulu e higa mar 2022, e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto oriwore kod mano Musalia Mudavadi kaachiel kod spika mar od bura mamalo Moses Wetangula, nitiere singo mane onyisogi ni mar mondo mi walos sirikal nitiere atamalo mar ombulu ma kama mowinjo bed nomiya ero. Aneno, aparo ni mane paro ma jamachinglo ma kama ne nitiere godo e kinde manochore kose nang'o? E kinde go kaka isewacho no, nitiere winjo ma, to maeri ne en gima ne en public ok en gima ne gipando, ne en gima nong'ere ni nitie percentage mane nyaka ne gimit ma ok ne gimit nikech ODM, Raila Odinga noyudo kura mang'eny ahinya e gwenge go eko. To by elections manie gwenge go sani koro ketogi kama liet ahinya kendo nikech koro nyaka gi prove ni gin worth their salt kaka kizungu kete. Anya wacho sani ni koro kaka kizungu nya wacho ni the chicken have come home to roost. Then osechopo sama koro nyaka koro ichul gima ne singo maniketo mar 30%. To nitiere leakages mopogore opogore. Wang'e ni gavana Natembeya bende sani koro nitiere kaka kelo liet kocha cha. Wan gi jo DCP bende nitie kaka osedonjore kono ero. Koro Western chal gima leakage nitiere kon gi koni, ma koro en test maduong' ahinya ne Mudavadi gi Wetangula, nikech mane magi jok mane odonjore e singo gi jatend piny masani William Ruto. Koro mana kaka osewacho ni Malava to by election to oritowa, koro nyaka gidhi e ground. Nitiere so, sigana moro ka oket ni nitiere appointments moko mosechiw Western Kenya kocha mag ambassadors mag different portfolio, ma ineno ka gima en move mar temo secure ombulu ma Western Kenya. Jogo mane ok noyudo otiko ma UDA kono ero, nitiere appointments moko ma mosemigi kono ero, ma koro mano ineno ka gima jatend piny Kenya, prime cabinet secretary gi speaker ma National Assembly chal ka gima temo keto mondo mi omi UDA oteku e gwenge mag Western Kenya kocha cha. Aya, nyakwara Mugia Jwang', in bende inyalo ng'iyo machinglo ma kamano tipong'o kod wiyi no maanisha ang'o, nikech aneno ka sura mag jogo mwaneno kanyo wanyalo pong'o gi wiwa ni nitiere ni to en ng'a, to bende wang'eyo ni nitiere ng'wech kanyo mano mar laro kom ma Malava, ka koro gin to koro igone gi oriti ni koro un neuru kaka ubotimo. Neuru kaka koro ubomiya atamalo 30 mane usingo ni ubobedo komiya. Adwa ni watiek gazet mano ma Daily Nation kod weche mag tuke manitiere it gazet mogik, ka koro wang'eyo ni mago piem mago mag Deaf Olympics osebedo kadhi mbele e boma ma Tokyo, ka koro nyaka sani piny Kenya notieko kanyo kod medela mago mag goldi 5, mag silver 6 kaachiel kod bronze 4. Puoch kaachiel kod paka ne jotugo mane owuok e pacho kae, kendo nomiyo bendera mar piny Kenya orieny ahinya e ng'wego mago mag Deaf Olympics ma osebedo katimore. Aneno kae ka bende nitiere the newest millionaire, wacho ni 11 million, I can do so many things, says Ero. Kenyans. Newest Millionaire. Pesa ma kamae owinjo bed ka koro manyo jogo manitiere kod riekni e wechego mag tiyo kod pesa, nikech pesa to kisevunja vunja kama to nyalo lal ma kata kibedo piny ipenji ni natimre gi pesa nang'o to kinyal account. Ageno ni obobedo koyudo jogo masumo ne rieko e yo makare. Ansel. Aparo ni en paro maliw ahinya michiwo no. Nyaka obed gi joma sumo ne paro ma kaka onego ti gi omenda mondo kik ladhruok moro yude mbele kuchocho kose tiyo gomenda. Nikech sani to koro osiepe odwa bedo godo lain mabor ahinya. Joma dwa gochoni agocha ni jatelo an gi sani koro iluongi nyaka ni jatelo. An gi shida moro kama school fees ola pesa ma kama abiro duoko ni to ok duok ga. Koro mane ema nyaka ebo obed akicha ong'e sieve kind jok mabiro konye gi jok mabiro abira wuonde mondo pesa no rum. Kata wan to puoch gi pak ne Kenya, midila ma Kenya oyudo ka osekel list ka, wan ka gi Goldie ma Ian Wamboi oyudo ka mano 10,000 meters gi 5,000, wan gi James Musembi 5,000 meters, Elkana Rono men's 800 meters, Lucas Wandia men's 3,000 steeplechase. Silver James Musembi nigo ka Elkana Rono, Isaac Atima gi Jacob Kibet, David Kepkogei. Bronze wan gi Sarah Kimani, Violet Jelimo, Nelson Kipkorir gi Sharon Bitok. En puoch gi pak. En puoch gi pak ka ng'eni ma koro biro bang' ka Harambee nyocha osego 8 ka koro gitemo gayo, gitemo loso nying Kenya ka 8 ma nyocha ogowa no to nyocha lit. Koro sani koro wang'iyo jong'wech. Wanyalo wacho ni jogo manitiere e sekta mar ng'wech ema kinde mathoth osebedo ka ting'o bendera mano mar piny Kenya malo ahinya. Kata kamano jogo manitiere adhula bende osebedo ka temo. Wamedo mana kwayo negi hawi maber ni gimed nyagre. Kapok watieko nonro mar gazet Hansel, dagomb mar mondo mi wang'i ane weche manitiere e gazet mar The Standard. Gazet mar The Standard ondike kae ni fighting for survival. Pichni moket kae aneno picha mano mar jalup jatend piny Kithure Kindiki, jatend jotend migepe Musalia Mudavadi, ja speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula, speaker mar Senate Amason Kingi, kaachiel kod jatend migawo mochung' ne mwandu mawuok e bwo lowo mano Hassan Joho. Fighting for survival. Magi duto otudore kod yiero madundo mibobed ka ibago e kuonde 24 odiochieng' makiny. Mano moriwo kanyo od kuonde chung' od bura 6, wantiere kod Senate kaachiel kod wards mopogore opogore madirom 17 mibobed ka ibage yiero ma kama. Ondike ka ni Godfather's distress. Kaluwore ni sani kweth maketo sirikal tesre bende nitiere kod sirikal ka gi ka. Ahinya ahinya to e kuonde ma gin bende gichungo jogegi e ng'we laro kombe mopogore opogore e pacho kae Hansel. Mana kaka isewacho no, gwenge mopogore opogore wan gi Kaluo, wan gi Kabaluya kocha cha, wan gi Masawa, to kendo wan gi Coast. Mago gin kuonde ma pek nitiere mag ombulu ma irito ka. Koro jogo ma otenore gi sirikal ahinya ahinya, loyalists mag sirikal masani, nyaka koro again kaka owacho e machinglo nyaka gi prove worth their salt. Matiende ni e ground nyaka ibed ni pek. Ok en aena go koko e media. Koro maeri en test. Wetangula gi Mudavadi to gwenge mag Western kocha cha nyaka ginyiswa kae to nyaka ginyisre ni gin pod gitegno. Wan gi deputy president masani Kithure Kindiki, mano professor en osewacho ni atapita na watu huko. Koro wadwa rito mondo wanene ni kupita na watu ni en gima okete tim koso en ena loso. Be en gi mbi e gwenge mag Masawa kocha cha koso en ena loso, nikech mbere kocha cha ema koro sani nyicha gigoye tach kono ero ma nyicha en kono ko campaign. Gwenge mag Coast kocha Kilifi wang'e ni nitiere ka nitiere ombulu monego bed ni iketo itimo kono, ombulu madundo monego bed ni itimo kono, to koro ma keto Senate Assembly Speaker mano Amason Kingi kod CS masani ma mining, blue economy kod maritime mano Hassan Ali Joho. Gimbe nyaka ginyis ni pod gi pek. Nyaka ginyis ni pod gin gi mbi kuondego nikech nitiere kombe moko kanyo ero ma bende ilaro. Koro en test, ok en aena test ne opposition, nikech opposition bende dwaro nyiso ni gin gi pek. Sani to onge Raila Odinga manyalo biro loso sanitize ni ground. Koro sani ng'ato ka ng'ato nyaka koro show up Aneno ka gino ma gazet mano mar The Standard bende ondiko malo kae ni nitiere josiasa ma jatend piny Kenya William Ruto ne omiyo tich mano mar neno ni omako gwengego mago mag Mount Kenya, Western kaachiel kod gwengego mago ma otuo mano Pastoral Belt. Odiochieng' ma kiny ema koro wabo neno ka loch bro bedo ka giyombo e, kata ka duond bura mar UDA kata jogegi ma gichungo oyombo e gwenge ma kamago, to mano bro medo gibedo kod duol ahinya ahinya to e sirikal mano mar William Ruto. Bende seche moko duol ma kamano nyalo miyo kata itimo lokruoge ma koni kod kocha e tend migepe, kata nyalo miyo lokruoge ma koni kod kocha bende bedo e duond bura. To kata kamano kologi gibo bedo ka ginenore kaka jogo ma tich otamo, jogo ma ok nyal kata lombo jogo mawuok e gwengegi mar mondo mi ogoch ne duond bura mano mar UDA. Nyakwara Mugejong, wach ma kamano inyalo somo e it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5. Hansel, nitiere sigana momako wang'a e it gazet mar 3 mano mar gazet mar The Standard. Kapok watieko nonro mar gazet, it gazet mar 3 nitiere nyadendi moro kae moyang nyinge kaka Fiona Wanjiku. Nyaka sani koro Fiona Wanjiku nyaka sani koro iwacho ni entiere kod dwaro mano mar yudo kidney transplant, mano third kidney transplant, mane tielo mar 3 mowinjo bed ni itimo ne mano iwilo nyarogno mare. To omenda ma kamano madwarore mano mar wilo nyarogno mare en milion 6.5. Kata kamano kuom hawi marach, nyadendi ma bende oket pichane kanyo okwamo e od thieth moro e pinyno mano mar India. Mano ne otere kanyo e od thieth mano mar Apollo mayudore India. Mano dwe mar 3 higa mar 2022 e bwo okumba mar thieth mano mar NHIF. Kata kamano nyadendi ma kamae sani koro omoko e od thieth ma kamano kaluwore ni okumba mar thieth mano mar sirikal ok nyal konye mar mondo mi oyud thieth modwaro. En lit ahinya, to magi mana achiel kuom sigana mapek ma jotuo kale e ute thieth mopogore opogore ma pacho ka kaachiel kod mapinje maoko. Hansel. Fiona iwacho ni en nyar Njoroge gi the late Beatrice Wangeshi. Iwacho ni nitie tuo moro ka ma nyinge tek ka iluongo ni glomerulonephritis. I hope nasome malong'o. Jogo molony e weche mag thieth ubro konyowa. Iwacho ni tuoni noyude go ka en mana jahigni 6.5. Mano pod otin ahinya. Mano osebedo kokedo godo chakre obed nyathi nyaka sani. Iwacho ni mondo otimne kidney transplant mar 3 miwachono dwarore siling milion 6.5 ma sani koro familia margi temo appeal ne sirikal gi well wishers mondo oteme reso ngimane. Iwacho ni sani koro onego bed ni oja higni 26 Novemba higani no celebrate ike ma 21, ma koro ong'iyo ni dibede ni 22nd birthday ne obro celebrate ka en gi kongima koso obedo nang'o. To wachore ni kinde mokalo cha Edu Afya mano under NHIF ne rese ne konye e weche mag thieth go, ne kawne bills gi weche maoko. Kata kamano to osebedo ka en gi relapses, nosebedo ko struggle. Koro shida ni NHIF Edu Afya to norumo higa mokalo mane sirikal koro nokelo SHA. Koro SHA to sani chal ka gima pok oyango malong'o ni bro konye koso ok bi konye. Koro otemo rito mondo owinjre ni singo mane jatend piny Kenya ma sani William Ruto oketo dibede ni ema bro konye koso bobedo nang'o. Ok osebedo mayot nikech osebedo ka en e ICU in and out. Ngima malong'o be pok osebedo koyudo. Higa mar 2020 ne en gi second transplant ma mano bende koro ok nodhi maber ahinya. Koro sani koro nyaka omany transplant mar 3 ma pesa ma midwaro kuome ok en pesa mayot ahinya, en pesa mang'eny ahinya. Koro sani en e od thieth India kocha cha ma irito mondo owinj nang'o ni obro manage yudo pesano koso ok obi manage. Ma sigana malit ahinya ma sirikal ka nyalo winjo mondo okonye nyathiwa nikech ma nyathi Kenya, mondo sirikal okonye. Aya, wageno ni ywak mare bobed ka iwinjo e yo makare mar mondo mi oyud thieth e yo maber nikech iwacho kanyo ni kochopo chieng' tarik 30 dwe mar 11 nyadendi no mano Fiona Wanjiku owinjo bed ni oyango kata odhialo higni 21 mano mar nyuol mare. Ne nitiere kod geno mano mar yango higni 21 mar nyuol mare ka entiere pacho ka. Kata kamano en gino marach ahinya ni oyango kata odhialo higni 21 ka entiere e od thieth to ok ma pacho kae mano mar pinyno mar India. Wageno ni ibobed ka ikonye mar mondo mi oyud thieth oduoge pacho kae. Bende nitiere wach machielo momako wang'a e it gazet mar auchiel mano mar gazet mar Daily Nation kama koro seneta e kaunti mano mar Busia Okiya Omtata sani koro dwaro mar mondo mi duola matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC oma ting'a mano mar akendo wach ni kwano kendo mago ombulu mawuok e kuonde chung' od bura mopogore opogore ma kinde mathoth ioro Bomas of Kenya ka koro giwacho ni kwano kendo ombulu ma kamago ema kinde mathoth seche moko nyalo bedo ka kelo chochni kaachiel kod achiedh nade ma koni kod kocha ma wayudo e kinde ma koro ikwano ombulu mano mar yango jaloch e ng'we laro kom tend piny Kenya. Wacho ni kaber ting' mar IEBC en mana ni kwan mowuok e constituencies kata e kuonde chung' od bura mopogore opogore mano e kwan ma IEBC owinjo bed ni kawo to riwo ok ni koro gin bende koro gichako nono gi kowacho ni mano ka oloki ema seche moko nyalo tieko achiedh nade ma wayudo ahinya to e kinde mathoth koseland jaloch e ng'we laro kom tend piny Kenya to waneno ka jomoko ringe doho kawacho ni oyo kwano ma kamago ok gin adiera. Hansel. Ing'e ni magi gik ma koro ne miyo jo Kenya ne luoro ogai Raila Odinga nikech magi gik mane ogai Raila Odinga nolose chon to jo Kenya noketo gi siasa mang'eny lweny mang'eny sani koro ka wenge ji yepo ni haya gima ne Raila wacho ni ne en adier nikech Raila used to push for kweno ma ombulu e constituency constituency level nikech onego bed ni constituency level ka gini osekwan to onego bed ni gino en verified malong'o kanyo representatives mag chama ni kanyo observers gimomiyo wacho kama en nikech number one at constitution oyango o cite article 39 o cite section 39 mano mar Elections Act article 86 gi 138 mar constitution kowacho ni pend chikego wacho ni kweno mar ombulu onego bed ni rumo e tallying e at the constituency level ma ok kendo ni National Tallying Center ema kendo ni koro final. Koro mano e ywak ma en godo ka ma otemo push mondo gini oket e tim. Oneno ni nitiere delays moko ma bende biro unnecessary delays ma kapod warito mondo jogo verify to ombulu to osebedo. Naneno sigana moro bende noketi ni IEBC temo ng'iyo ni weche mag streaming mag ombulu be kik timre. Koro mage battlegrounds ma sani waneno. Wageno ni dorode ma kamago kod in to waboneno ka yiero ma pacho kae ibago e yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Ahinya to yiero maduong' mibiro bed ka ibago higa mar 2027 to odiochieng' ma kiny ema wanyalo wacho ni IEBC nitiere kod ting' mano mar yango ne jo Kenya ka gibiro bedo ka gibago yiero e yo makare kata ooyo. Erokamano ahinya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono ibed koda e nonro mar gazet. Nyakwara Mugia Jwang' gi kanyo ema wachopo godo e giko mar nonro mar gazet. Wakawo mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar rupiny. Kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Add Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm from Nakuru's Flamingo Field Lakes from 21,500 Kenyan shillings per person to the peaceful shores of Naivasha from 35,050 Kenyan shillings per person and the golden stillness of Elementaita from 29,400 Kenyan shillings per person. View Travel, moments that matter, memories that last. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ujang. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Duto teka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuomi. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka, an kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti, sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo, kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nyikwa Ramogi, bed diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, Wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana ayudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika en 34 tok saa achiel mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny Okinyi ma kawuono. Matayi pod intiere koda Joyce Oduor. Okinyi ma kawuono wadwa twak kotudore kod okumba ne jopuonja, okumba mar thieth ne jopuonja. Kochakore chieng' tarik 1 dwe mar 12 higani mar 2025, jopuonje mago maderom 400,000 ma osebedo ka yudo thieth kokalo e bwo okumba mar thieth mar Minet. Ibo bed ka igologi e bwo okumba mar thieth mar Minet kendo koro gibo bedo ka gitiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA, mano Social Health Authority. Okang' ma bende duol ma ochung' ne ndiko jopuonj e tich e pacho kae TSC nowacho ni biro bedo ka konyo jopuonj kendo kokalo e tiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Jopuonj biro bedo kod nyalo mano mar limo ute thieth mathoth ahinya kopogore kod ute thieth mago maderom 800 mane gintiere kod nyalo mar limo e bwo okumba mar thieth mano mar Minet. Ma nyiso nang'o? Mae nyiso ni nitiere ber mabiro ne jopuonj ahinya ahinya to kokalo e okumba mar thieth mar SHA ma gibiro bedo ka gitiyo godo kochakore chieng' tarik 1 dwe mar 12 higani. To bende jopuonj bende gimor kaluwore kod gologi e okumba mar thieth mar SHA, okumba mar thieth mar Minet kiterogi e okumba mar thieth mar SHA. Wabobedo kod Zablon Awange, jagoro mar Kupeta, bade ma Kisumu, mar mondo mi onyiswa ne ni to okang' mar gologi e Minet katerogi e SHA bende gimor godo kaka jopuonj kose oyo. Nyakwar Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono abedo jahawi kendo antiere kae kod jalup director mar Social Health Authority mano Julia Ouko mar mondo mi wago ane mbaka ni to gin ber mage ma jopuonj biro bedo ka yudo ahinya ahinya to e bwo okumba mar thieth mar SHA ma gibiro bedo ka gitiyo godo kochakore chieng' tarik 1 dwe mar 12 higani. Oyawore Julia, ichiw nade kendo machiegni e twak marwa? Erokamano kuom rwaka, wachiw maber. Machiegni. Erokamano. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno mano e wendo mosechopo e studio ka okinyi ma kawuono. Wendo machielo mano mar mano Crisantos Gony, director mar HR ka TSC obobedo ka oriwore kodwa e kinde modhi mbele kod twak marwa. Kaachiel kod Zablon Awange, jagoro mar Kupeta bade ma Kisumu, en bende obobedo ka oriwore kodwa. Nyakwar Ramogi Ajwang' bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Ote magi abobedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Gi sani wabo mana chako twak kod Julia Ouko, mano jalup director ka Social Health Authority. Ka wachako twak marwa okinyi ma kawuono Julia, wang'eyo ni golo jopuonje bwo okumba mar thieth mar Minet ka gidhi e SHA. Jopuonj osebedo kod paro mopogore opogore, moko kuomgi ne ng'ur nang'o momiyo igolowa e Minet titerowa e SHA. Kata kamano iwacho ni ka igolo jopuonj e Minet kiterogi e SHA, nitiere benefits moko ma obobedo kobiro godo. In kaka jalup director mano mar Social Health Authority, e kinde ma magi duto timore, wanyalo wacho ni gin wanyalo wacho ni ber mage kata benefits mage ma seche moko ne onge okumba mar thieth mar Minet ma koro jopuonj biro bedo ka yudo e bwo okumba mar thieth mar SHA. Erokamano ahinya. Jopuonj biro koa e Minet. Wan warwakogi kendo wamor mar bedo jogo mabiro miyogi thieth. To ka gibiro, gik mane giyudo e Minet onge kata achiel ma gidhi lalo. Gidhi mana medo kata nene ber. Nikech kaka koro gidonjo, ne nitie benefits mane giyudo. To mago te kane wabet piny wanono, ne wanwang'o ni mago bende pod wanyalo miyogi. Kendo kata medo e wiye ka nitie dwaro machalo kamano. Omiyo benefits go ging'eny kaka gidhi biro no. To gimoro amora mane gin go daher nyiso jopuonj ni kik giluor. ni gimoro dhi lal kata gimoro dhi dong' kata gimoro dhi lwar kamoro. Odhi biro kaka ne en to bende odhi bedo maber. To kinyalo mana liekora ni to gin benefits kaka mage mabiro bedo, nikech ang'eyo ni jopuonj kinde mathoth, kinde ma koro ne giwinjo ni kochakore chieng' tarik 1, sani wang'e ni wakwano mana ndalo to wachopo chieng' tarik 1 dwe mar 12. Moko kuom gi nyalo bedo ni ne nitiere kod to e chunygi ni yawa to koro dhi bedo e yo machalo nade. Tang'e ni penjo maduong' maringo e wi japuonj ni to bo okumba mar thieth mar SHA ni, kata obedo ni koro iwacho ni benefits to thoth ahinya, to bo otiyo, obo tiyonwa e yo makare ma kadhi od thieth kacha to ok ni an kod tiere kod ng'ikruok, nikech par ni bende ing'ado gi omenda e osara margi dwe ka dwe. Awinji maler. Luoro no nyalo bede nikech SHA gima nyien, to gima nyien kochako nyaka othuthni matin kata nyathi ka puonjore wuotho. Koro mano e luor ma digibedgo. To japuonj ok onego luor ni be SHA tiyo, SHA ok ti. SHA tiyo. Kendo SHA tiyo maber. Kendo SHA biro tiyo negi. Benefits mane giyudo wakawo kaka ne gidwaro. To ne nitie outpatient. Thieth ma idhi tiduoko ot. Nitie inpatient kinindo e siptal. Mano wadhi miyogi cover no te kaka en no. Kaeto koro mede moko kar nyuol koluwore gi kaka inyuol, inyuol e yo ma normal kata oyang'i, mano bende wadhi timo ang'o? Wadhi bedo, wadhi miyogi cover no. Kochuno ni igoyi picha kinono dendi, obed e lab, obed e x-ray, obed e MRI, obed e CT scan, mago te, mano bende wadhi make sure ni ni kanyo. Annual check up, mano bende nitie. Kapo ni nitie ng'ama nigi chandruok kata gi waluongo ni drug and substance abuse, mano bende we are going to take care of. Chronic illness, gimoro amora manitie, tuoche ma iwayo ji ndalo mang'eny. Ng'e ni nitie insurances moko ma kowinjo to giluor kawi. SHA ok oluor kawo ng'ato ang'ata gi gimoro amora mosebedo ka chande higni. Wakawo akawa to we continue with that one. Dialysis, mano bende mano wadhi chulo kamoro amora midhiye, mano SHA dhi chung'nie. Koyang'i, mano bende SHA dhi chung'e. Kochuno ni koro nyaka goli ka kiteri ka ambulance evacuation, mano bende wadhi chung'e. Kit ka wengeni chandi tidwaro angolo, mano bende lekeni, mano bende omiyo entie kendo tiyo. To kiwacho ni entie to bende otiyo, ang'eyo ni kinde mathoth un kaka jogo matiyo ka Social Health Authority usebedo kuporo wach kod duol mandiko jopuonj e tich, TSC, kaachiel kod kata ka kod mano jatend migawo mochung' ne jotije e piny owacho, Felix Koskei. Kendo ang'eyo ni yande ubedo kod bura mar yango ni chenro ma kamae otimore e yo makare. Wanyalo wacho ni lokruok ma kamae odhi timore e yo makare, kendo japuonj ma seche moko nenowa sani nyalo bedo kod geno ni chenro ma kama timore e yo makare, as in en seamless, kose ng'ikruok moro amora bobedo ma seche moko kochakore chieng' tarik 1 to japuonj yudo pek e yudo thieth, kose usekete e yo machalo nade mondo une ni transition obedo seamless maonge ng'ikruok moro amora? Erokamano kuom penjo no. Ng'e ni japuonj en ng'ama ne nie SHA already, ne nie Social Health Authority already. Koro sani gima dhi pogore ni wadhi kawo medical cover ne koro wachung'ie, matiende ni odhi yudo more than gima ne oyudo kaka SHA member, nikech koro medo pesa to odwaro ni waume completely, wamiye cover ne end to end. Omiyo japuonj ok en ng'ama nyien ne SHA, en ng'ama was already existing. Koro gima dhi lokore en ni kaka koro wachudo ne kodhi e siptal, siptal monyalo dhiye tithiedhe to bill marwa te. Benefits moko ma jo SHA samoro ok yude in full, nitie kaka wachule to en bende nitie part ne motugo ma koro en marwa te. Omiyo japuonj dhi biro ng'ama ok nyien ne SHA, japuonj dhi biro ne SHA moikore. Wasebedo ka wan gi buchego, wasebedo ka waikore negi, to dawach ni wan ready e yo moro amora madidwarre e neno ni japuonj obiro kendo oyudo yweyo samotuo, ni nitie ng'ama winje kendo nitie ng'ama konye kendo nitie ng'ama ochung' ne thieth ne en kaachiel gi ode. Erokamano. To mana e kar en kaachiel kod ode kacha nikech wang'eyo ni e bwo okumba mar thieth mano mar Minet, wang'eyo ni e kinde ma kata an bende natimo nonro mara nayango ni e bwo okumba mar thieth mano mar Minet, japuonja ne oyiene mar mondo mi komedo ji ma koro nyalo bedo e bwoye e bwo Minet kacha, kwan ne bet ni piny. Pogruok mane ma jopuonj bro yudo ahinya ahinya to e bwo okumba mar thieth mar SHA ni? To penjo machielo ma bende nyalo bedo ka ringo e pach japuonj, yes, igolowa e Minet, ikelowa e SHA, nyaka watim registration manyien. Seche moko kada medo nyathina moro ma Minet nodagi to sani koro SHA oyie, alu chenro mane mondo obed e yo makare? Erokamano. Koluwore gi kaka TSC wawinjorego gi kaka TSC oyie chung'negi, ok ochuno notim registration manyien. Already o exist. Gima koro dotim kapo ni e registration ma mare ne pok omedo nyithinde te kata ne pok omedo jaode, mano koro ni kuome. Mare is to make sure ni members ge te oketo mar family ne, household ne, mondo kochopo nodhi e siptal to siptal nyalo ka donjo e system to neno gi te. Ng'e ni nitie samoro japuonj maybe ne nitie joma ne ok oketo te. Ji te Kenya ka kidhi ing'iyo inyalo yudo ni samoro nyathini kare naparo ni entie to oonge. Koro mano ni kanyo, omiyo ok en registration manyien, en aena gima dwaluong ni updating members. Odhi e afya portal ne, Afya Yangu, to update gi. Kaeto ichak ipenjo ka kapo ni nitie pogruok gi gima Minet ne umo gi kar nyithindo kar ok ang'eyo maler kaka ne Minet ne tiyo kodgi, but gima ang'eyo gi SHA en ni TSC omiyowa nyithindo 5 kuom japuonj ka japuonj. Koro mano cover margi no oume en, jaode to gi nyithindo 5. To kapo ni en gi nyithindo molo 5, oyiene kelo to nitie pesa ma koro medo ma TSC koro ng'ade kaeto nyathi ma extra mopogore gi ming'ado dwe ka dwe cha. Kaeto koro nyathini koro waumo kaka waumo moko gi. Koro nyalo yudo thieth. Koro ok wadino ne ni gin 5 to ok wadwa winjo moro kata gin 10 moko go ne kaka itimo. Gin agina 5 ne ma TSC o negotiate to koni pesa ma wamiyou ni ma oromo 5. Ka japuonj nigi mo to koro oyiene ni opimnegi maler ni ng'adi ma kama ka en nyathi achiel, ka gin nyithindo 2, ka gin nyithindo 3, nitie kaka koro ing'adi dwe ka dwe to gin gi cover. Koro ok oweyo gi oko. Ilero kanyo makare ahinya, Julia. To penjo machielo manyalo bedo ni penjore e pach jopuonj, nikech aneno ka moko kuom gi bende oro ote kae ka gintiere kod penjo ma koni kod kocha, ka koro giwacho ni yes, Minet noyienwa mar mondo mi wadhi e ute thieth mago maderoma 800 mane nitiere e bwo Minet, to sani koro SHA bro yie mar mondo mi wabed kod thuolo mano mar limo kata ute thieth mago ma ohewo 9600 matiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA. To penjo maneno ka jopuonj penjo kinyi ma kawuono ni bende ibo bed ka iyango ni yedhe bedo e osiptende go e yo makare, thieth bende obo bedo ka wayudo e yo makare, ok ni kosethiedhi yes intiere kod okumba mar thieth mar SHA to laktar ndiko ni yath to onge to koro idhi nyiewo yath oko. Ng'ikruok ma kamago ma jopuonj sani koro kata penjo ma kamago maringe pach jopuonj, ere kaka ibo ne ni yedhe oyudore e osiptal, lakteche nitiere e osiptal kinde duto kendo service moro amora ma gidwaro giyudo e yo makare? Mano penjo maber ahinya nikech onge tiende chandori kimanyo thieth. Koro gima dwatim nikech SHA ok nyiew yath, SHA ok ndik doctor, wageno ni siptal dhi bedogo. To kopo ni siptal onge go, ondikni yath maonge, ok onego inyiew. Kapo ni idhi yudo ka laktar no onge, siptal moro nitie ma laktar ne nyalo nwang'ore. Koro wang'iyo ni kisedhi e siptal to ondikni yath, to yadhno onge. Oyieni gi prescription no, dhi kama yath nitie to siptende gi ging'eyo nikech wasebedo ka watimo kamano gi jotich sirikal. Koro kama yath onge, ere kama dwa nwang'e yadhni? To odhi gi prescription no timiye yath. Ok onyiew, ok odonjo e ofuko ne kogolo pesa nodhi timo ang'o? Odhi nyiewo yath. Kidhi kama nitie thieth midwaro to laktar no onge, oyiene siptal no refer. In bende oyieni wuotho e any of siptende 9,000 gi mondo idhi kama thieth nitie mondo iyudi. Koro osiptal mok kel yath, ok ket jothieth to ok ket yath. Ing'e ni en ema koro Ok obi yudo japuonj madhi kanyo mondo otim ang'owa mondo oyud thieth. Koro yiene japuonj kaachiel gi joode te odhi kama thieth nitie to SHA chung'ne. Meanwhile maonge yathni, maonge joma thiedho gigi to tem keto gigi nikech japuonj en ng'ama nie kona to kona, tung' to tung' mar Kenya ni. To nitie kuonde miyudo mana siptal mar sirikal kende. Koro kanyo dwaher ahinya ni sirikal okasre o make sure ni yedhe nitie gimoro amora ma jatuo japuonj dhi diher manyo kanyo mar thieth oyudo. To ka ok oyudo pod oyawore ne kuonde moko. Ok olorne kanyo. Nyaka sani wang'eyo ni e bwo okumba mar thieth mar SHA e kinde ma kata bende koro ne wachako tiyo kod okumba mar thieth mar SHA higa mokalo. Ne nitiere debe mane ogone okumba mar thieth mar SHA ni biro bedo ka konyo ni ng'ato kata ka tuo to nyalo kata dhi manyo thieth e pinje maoko. E kinde ma koro japuonj owuok e Minet obiro e okumba mar thieth mar SHA, bende gibiro bedo kod nyalo mano mar yudo thieth manyangafu, thieth makare. Ahinya to ne jogo ma seche moko nitiere kod iwacho ni obo bedo kokava nyaka chronic diseases ma seche moko nyalo bedo kod dwaro mar dhi manyo thieth e pinje maoko. Mano bende e achiel kuom ber ma gibiro yudo kose? Mano achiel kuom ber ma gibiro yudo. Sani nitie migawo miluongo ni benefit panel tariffs. Gisemiyowa kaka watiyo. Koro e iye kanyo nitie tuoche ma thieth ma ng'ato nyalo gombo ok kata nogombo otuo to Kenya ka thieth no onge. Koro oyiene SHA mondo oter oko. Omiyo japuonj bende dhi bedo gi benefit mar kapo ni gino ohinge to thieth nyalo nwang'ore loka to arrangements go osetim. TSC bende oketo allocation ne japuonj ka japuonj ma kochopo ni nyaka odhi loka to mae pesa mitiyogo. Omiyo mano bende achiel kuom gi. To ang'eyo ni achiel kuom ywak ma jopuonj ma bende asebedo ka goyo godo mbaka ma gisebedo ka giwacho akia ka penjo ma kamae inyalo bedo kod nyalo mar duoko kose ooyo. Kata kamano wane mana kaka watimo. Nikech wang'eyo ni e bwo okumba mar thieth mano mar Minet, jopuonj ne ywak ni gino maduong' mane gikale kata wanyalo wacho ni ne girito kuom thuolo malach mar mondo mi eka yienegi giyud thieth. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni kata chiwo pre-authorization mar mondo mi eka giyud thieth. E bwo okumba mar thieth mar SHA ma koro TSC ne ong'ado bura ni we koro wagolgi e Minet watergi e SHA. E bwo okumba mar thieth mano mar SHA, weche mag pre-authorization to biro bedo e yo machalo nade? Mar mondo mi japuonj kinde ka kinde kodhi od thieth to kik oywak ni yawa, SHA ni chalo mana ka Minet, pre-authorization take time kata ok timre e yo ma piyo piyo kaka owinjo bed ni timore. Ywak no nochoponwa chon ma wasetiyo gi system mondo obed very responsive. Wanana gi geno ni within 5 minutes, 9 minutes, less than 10 minutes pre-authorization osekalo. Nitie ma checks ma system timo to kalo. Nitie moro ma dhano nyaka donje to medo kata cheko. Koro pre-authorization kik bed ywak ahinya ne japuonj, en gima ne wasewinjo to ng'e ni bende SHA osebedo katimo pre-authorization mang'eny ne Kenyans kata ne joma tiyo ne sirikal. Koro mano en gima oseng'i kendo oselosi kendo wageno nodhi tiyo kaka wadwaro nikech onge tiende japuonj bi to wanyise ni dhi tiyo to kendo koro chandore. Koro mano bende oseng'i kendo oselosi kendo waikore ne wageno nodhi tiyo kare, system dhi tiyo kare mondo japuonj ok rit ahinya. Aneno ka nitiere janeno wa moro kae, Opiyo Joni. Awacho kae ni an George Opiyo, japuonj e skul mano ma Githunguri. Wacho kae ni Minet ne miyowa angolo e Bliss. Bende chenro mar angolo nitie. Nyiswa osuptende madhi konyowa. Erokamano. Openjo maber. Siptal moro amora manigi service dhi sign contract kodwa noyie chiwo angolo. Already wan kodgi. Ok idhi kata mabor kaka koro Nairobi ka wan gi Lions Eye gi nigi gintie kanyo nitie a lot of eye clinics, eye hospitals mag chiwo angolo kata mek sirikal. Omiyo kik chande ni kama entie Kenya ka nitie kama odhi moko. Towns mang'eny nigi siptende magolo machiwo angolo. Omiyo ok wadhi keto ng'ato ni kae ma nyaka idhiye. Ka service no ni kanyo, onyalo yudo angolo kanyo. Regardless, tek ni ose sign contract kodwa, kendo en achiel kuom siptende 9,000. Daher wacho ni ok ang'eyo osiptal machiwo angolo Kenya ka ma ok ti gi SHA. Gin e SHA gi te. Nikech kanye ema benefit no bende nitie. Omiyo japenjo no kik luor. Onge kama watweyo ni ka ema idhiye. Moro amora manigi service no to nyalo konye. To nyaka sani bende waseng'eyo ni e kinde mane idwa gol jopuonj e Minet ka iterogi e SHA, weche nowachore mathoth ahinya, jopuonj moko ahinya kokalo kata e riwruok mag jopuonj. Mar mondo mi ichiw ane ler ahinya kotudore kod weche ma ok gin adiera ma seche moko ne wuok kuom jopuonj kotudore kod okumba mar thieth mano mar SHA, mar mondo mi jopuonj ong'e ni kochakore chieng' tarik 1 e kinde ma gibiro bedo ka gitiyo kod okumba mar thieth mar SHA, onge ng'ikruok moro amora ma gibiro bedo ka giwinjo. Wasetemo ahinya tiyo gi TSC to ikore. Waseikore, watiyo otieno, watiyo okinyi, wanono gimoro amora, wa test every system. Wanana joma ikore ne japuonj mabiro nikech ging'eny kendo dwaher ni kik ging'ikre kendo kik gichandre. Omiyo da bed ka kamiyogi assurance ni koko nobede, yes, nikech gima nyien nyaka thuthni ka chandore. To japuonj dhi biro kama system nitie, system ma waseng'e kore kendo watemo tiyogo kaka dhi. Omiyo wadhi bedo negi standby. Ochak achaka maber to dhi adhiya maber to ti atiya maber. Ng'ikruok moro amora madhi bede wanana dhano gi system. Nyaka iyude gimoro ma dichandi ka, ka gi ka. To wan ready kendo wan available to loso gimoro amora madikel ng'ikruok kata madichandre. Omiyo kik giluor, gibi abiya, ng'ato ang'ata madwaro thieth ochom thieth, tabu moro amora mowuok wantie, waseketo avenues ma ginyalo yudowago, wan gi offices, wan gi mtandao, wan gi sim, wan gi kamoro amora, wan gi points, wan gi huduma centers, kamoro amora modhiye kopenjo nyaka to oyud konyruok. Omiyo kik giluor, gibi abiya mondo giwuoth kodwa, watim tim mar konyogi yudo thieth ka gituo. Aneno ka janeno wa moro kae, wach, en Linet Tito, entiere Anding'o School. Wacho ka ni bende gidhi yie refill lak kata keto artificial teeth ma japuonj ok chul gimoro amora. Mago moko kuom penjo ma jopuonj penjo. Oluwore gi gima TSC oyienwa. Kodok korka lak, wanyisogi ni ma te wanyalo chulo. Koro ka gigo kwan, to ginyisowa ni kuom magi, magi ema wanyalo chulo. Koro magi miyowa to wanyalo chulo. Ka giyie ni mano bende achiel kuom gik ma wachul, to wadhi chulo. Omiyo negotiation no ni kanyo, benefits go be ni kanyo. To gima japuonj kik luor en ni, kapo ni nitie thieth moro modwaro, to ok one ka TSC oyie chulo, wabro bedo gi avenues ma waromo e forums, to japuonj pimonwa ni mae gima wa go through. Wabro bedo gi avenues ma ginyalo kata ndikonwa ni ma be dwaher ni medi. Koro mago chopo ne jotend TSC. To wanyisogi ni japuonj kwayo in addition to gik muchulo negigi, ma be gidwaro. To igo kwan tineno ka inyal medi. Omiyo gima giyienwa ni wachul, wadhi chulo. To kapo ni nitie gima ok giyienwa to japuonj neno ni konyo, to tera tera wach ne TSC, to TSC wabet go piny, to nono wachno tineno kaka ichule, ka en gima konyo ngima mar japuonj. Achiel kuom benefits ma bende koro naneno ka bro bedo mane bwo okumba mar thieth mano mar SHA ma koro jopuonj bro bedo ka tiyo godo en mano mar group life kaachiel kod last expenses cover. Dago mar mondo mi ilernwa ane ni to mano tiende nang'o, mar mondo mi e kinde ma kata jopuonj koro dhi e okumba mar thieth mar SHA to ging'eyo hie hie ni to ma en okumba mane mwadonje to bobedo kokonyowa e yo machalo nade. Kamano. Last expense en ka koro principal otho to nitie pesa mimiyo family mondo okony e iko, to nitie kaka TSC opange ka koluwore gi group ka group kaka TSC omiyowago. Koro mano nitie, to nitie seche momiwa ni nyaka gole tek ni forms monego fill te osebedo filled, nikech ng'e ni japuonj gimoro ywak nyalo yude mabor gi Nairobi. Koro ja ofis man kanye monego communicate gi ofis mamalo, to ofis no communicate gi SHA. Mano group life gin koro gin insured. Koro kapo ni japuonj owewa kuom hawi marach, to nitie kendo pesa from the insurance ma o insure ngimane michulo family mare. Omiyo mano bende obiro gi cover ni. Erokamano. Aya, adwa ni akaw yueyo madundo gi sani. Ka waduogo, wabo bedo ka somo moko kuom ote. Maneno ka nyakwara Ramogi Ajwang' chwalo no okinyi ma kawuono kokalo e namba mar 2 3 6 0 0 kaachiel kod Facebook kama wantiere achiel kachiel. Nyakwara Ramogi Ajwang', med chwalo ote magi, abo bedo ka somogi bang' yueyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. Jipange ushinde na Piu sasa. Jipange ushinde na Piu sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Riwri kodwa e penj laktar tich ang'wen tarik 27. Chenro sir kod CIC Insurance Group. Dr. Victor Omondi Ochieng' biro bedo kodwa ka oloso e wi kuot mar lokro hyperthyroidism. Penj laktar kod Ruth Otieno tich ang'wen saa 12 odhiambo. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde niendi mar Christmas. Deka Roofing Tiles yudore e nengo mar 500 mabat ka mabat, ka steel trusses to yudore e nengo mar 199 kilo ka kilo. Wakelo ni mwandu kamoro amora ei Kenya maonge chudo moro amora. Gochnwa e namba ma 0722 63 8383 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. E higa luwore gi size mar puodho mipuro. To keyo mare en tiere gi first cycle, second cycle, third cycle, fourth cycle and fifth cycle. Nikech en gima ing'wedo ochako golo kendo. Kamano kamano ma nyaka ine ka koro osechako jwer. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on My Mobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, i rahisi. Bonyeza star 811 star 500 hash. Na ukumbuke Sikiza na Citizen ndiyo kwa wasanii wote. Ogejwang' machiegni kendo mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar chenro mar mbako romo kumba ne jopuonja kochakore chieng' tarik 1 dwe mar 12 higani mar 2025. Jopuonj biro bedo ka chako tiyo ayanga kod okumba mar thieth mar SHA. Kapo ni kitudori kodwa gi sani, antiere kae kod wendo Julia Ouko, jalup director ka Social Health Authority, ka wendowa machielo mano Zablon Awange, jagoro ma Kupet bade ma Kisumu, obo bedo ka otudore kodwa gi sani e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Wendowa Crisantos Ogonya, director Director HR kaduol mandiko jopuonj e tich TSC ok obedo kod nyalo mar riwore kodwa e twak okinyi ma kawuono. Kata kamano, dagombo mar mondo mi arwakane Mwalimu Zablon Awange e twak ka entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Oyawore Mwalimu Zablon Awange, ichiew nade e kaunti ma Kisumu? Wang'eyo ni kochakore chieng' tarik 1 dwe mar 12 higani, ibo bed ka igolo jopuonj kata itero jopuonj mar mondo mi ochak tiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA e pacho kae. Pachi en mane ahinya nyaka otudore kod moko kuom benefits kata paro ber mopogore opogore ma oseyangi ni jopuonj biro bedo ka yudo e bwo okumba mar thieth mar SHA. Bende pogruok maduong' nitiere kipimo kod okumba mar thieth mar Minet mosebedo kutiyo godo. Mwalimu Awange. Erokamano Joyce, amoso joneno mar Ramogi TV. Okumba mar SHA ni wachre ni ibiro kete jopuonj tarik 1. To wan kaka jotelo manie branches gi jopuonj pod wan gi gima iluongo ni anxiety nikech wayie ni wan gi midhiero mang'eny e Minet. To kata kamano Minet ne konyowa e yore 1 2. Remember ni wach mar medical cover mar jopuonj nokel around 2014 kata 2015 nobedo implemented. Kanogo ma jopuonj gimiluongo ni medical allowance. Medical allowance ne en gimoro mochako 3,000 kuom jopuonj mane yudo pesa mapiny to 10,000 kuom jopuonj mane yudo pesa mamalo. Koro medical allowance ni nogole to kete gimiluongo ni medical cover kaluwore gi wach mar katiba kata labor laws mawacho ni en the right, en the role of the employer to provide medical cover to his employees. To nokawwa boterwa onywandwa duto e Minet to notim single source tendering. Nok en gimoro mane iwacho ni koro ni ne nitie competitive. Kata kamano, duol mandiko jopuonj to wacho ni ne en competitive. Wan kaka jo Kuppet wan the last union donjo e Kuppet Minet. Jo TSC, jo KNUT kotelgi ni Sosion Wilson ma be ne en jagoro maduong' mar KNUT that time nokwongo donjo. Wan wadonjo ka pressure noseket kuom jopuonj mang'eny mane nigi shida kata ne gin tuo to ne gin e Kuppet to nok nyal thiedhgi. Koro kane wadonjo nobiro gi certain demands. To demands go wasebedo ka waneno improvement higa ka higa kata seche ma contract mar financial year orumo. To ka ochopo higani pod nok wan maber ahinya to nwaseneno some improvements nikech nwaneno ka osiptende moko be nobedo increased, nwaneno ka pre-authorization ne lewoga to sani nobedo the time frame nobedo reduced. Ok wach ni nosebedo gini to pod obedo reduced. Kata kamano golo jopuonj kitero oko bende ne timre kuom tuoche mopogore opogore kaka mek sickle cell miyudo ka notimni bone marrow transplant oko. And the issues mek optical, dental, optical gi weche mek thieth mek lak gi wengewa iyudo ka capitation mare nobedo increased. To kata kamano kiyudo ni mondo wayud angolo ne kawoga kata dweche 4 kata dweche 6. Mano ne nitie lewo mondo iyud services mek optical kata mek dental mek dentist gi. To ne pod wakedo ni mondo gino obed improved. Koro kedo mane jopuonj wan godo duto ne en ni drugs mane imiyowa seche moko ne gin ok gin yien makonyowa ahinya, ne gin yien moko mang'eny gi ne generic. Ok wawach ni generic drugs ne richo, to ne gidwaro ng'iye e generic. Jothieth mang'eny mane ni outpatient hospitande gi ne tin, ne nitie mana Bliss kae gi Medicross, to kuondego be iyudo ni jok mane thietho kuro ng'enygi ne ng'enygi lony gi ne nitie issues nikech iyudo ka ne gin jok malewo to ne professionals mane ok odhinene maber. Koro nwagoyo koko mondo in terms of service mek jopuonj in terms of medical cover obed improved. Wan nok wang'i ni cover mane nikelo. To kata kamano nwa ok wakeya ka obed AR, obed Resolution, obed CIC, obed Jubilee, obed Madison. Gima ne wadwaro ne wakedo ni jopiny en ni jopuonj omi improved medical cover manyalo miyo ka japuonj nigi shida to donjo e hospital ma ok odonjo through authorization mane deko. Seche ma japuonj deko gi authorization kapod wagoyo sim gi left, right and center ne miyo wa lose jopuonj mang'eny e tables kama ne gibiro thieth. Secondly, nwadwaro ni gik moko kaka last expense obed restored nikech ne gisebedo stopped. Nwadwaro ni maternity service joma ne thagre kabisa nikech cover mar maternity ne tin, ne konyo kendo seche moko ne ituono services mek ultrasound mek MRI, gik mang'eny kaka mago. Koro nwadwaro improve. To kata kamano mano ok nyinjo ka ja wendo miluongo ni Julia owacho kanyo ni ne wan e SHA. It's true ne wan e SHA. Penjo ma jopuonj mang'eny ne penjo ni ere gimomiyo ing'adowa two medical covers. Nwadwaro ni oketwa e medical cover achiel madhi ng'iyo maslahi marwa. To nwang'eyo ni SHA kanowuok e NHIF kobedo SHA, ne en gi midhiero mang'eny moloyo kata ma Minet no. SHA kata kisomo e gazet kata ka niwinjo e mbui to nineno kata ka jaker be ne admit ni midhiero mag SHA ne ng'eny to pod gitemo mondo gi rectify nikech en pod en gima nyien. Koro kaka jopuonj nok wa expect ni dhi kaw tinywando wa e SHA kapok oket structure. Gima wang'eyo en ni jotendwa nyose sign, nyose sign, mano jotend KNUT gi jotend KUPPET ma national leaders nyose sign ni kochopo tarik achiel tidarowa. To piny on the ground pok omiwa structure, pok onyiswa, pok olernwa ni gik mitero kamiterowa ni ang'o midhi timre. Gik mang'eny mwaneno kaka jopuonj kata jotelo mek branches mwasomo e mbui kata gik moko mwaneno kondik e gazet ni koro ineno ka owachnwa ni kar maternity obedo improved cover, korka evacuation idhi teri loka, capitation dhi bedo 2 million, korka last expense giketo flat rate nikech onge haja mar pogo ni mae en japuonj ma class to mae en chief principal, koro imiyogi last expense mopogore. Aneno kanyo to wapuoyo nomiye 300,000 ma en flat rate. Kata kamano wan gi issues of gik moko ma gipuonj giwacho ni gidhi miyowago. For instance, maternity. Jopuonj oseywak ni kar ka maternity kanyo, ere kaka japuonj manie D2 to D5 omi maternity capitation mang'eny mar over 300 over 3 million to japuonj moro manie eka koro chako tich to capitation mare mar maternity tin. E puonj kae opogre gi tije moko nikech e puonj kae ok ibi yudo ng'at ma owuok e university kata mbalariany kata e college to biro to bedo chief principal. Kaka chon ne timre ga kamano nikech jopuonj ne tin, ng'ato ne wuok Kenyatta University to ibedo posted direct kaka principal kata e skul moro maduong'. To tinde nyaka ibed oko iti kaka BOM eka idonj e intern, kiwuok e intern to eka kendo idhi ing'any kendo, kiseng'anyo to eka ibed PNP. By the time ichopo bedo D2 to in japuonj moti. Koro wawacho ni that is capitation moket maternity cha is not helping nikech iyudo jopuonj manie D2, D3, D4 ng'enygi gin jopuonj mosekadho higni 50 and ji matin kanyo angawa 1% kende ibiro yudo ka seche moko pod nigi issues mek maternity mek nyuolgi. Koro wadwaro ni gino obed reversed, obed ni jopuonj manie C1 ka nyaka biro malo kamae ema pesa gi ng'eny to moro man malo kanyo pesa gi tin. Shida moro mane wan godo e Minet ok en kata ni japuonj ema ne nigi shida kata osiptal. Niyudo ka capitation mioro osiptal lewo, delayed payment. Sirikal kata TSC duol mandiko jopuonj ne lewo oro pesa osiptende ka. Ka gi liech ariyo gore, ng'ama ne hinyre ne en lum. Jopuonj ema ne en lum kae. Koro japuonj dhi e osiptal to gibedo turned off. Higni 2 mokalo e Kisumu kae, jopuonj ne were being turned off e osiptal miluongo ni Aga Khan. Koro emergency cases ne gitamre ni ok thiedhgi nyaka chulgi pesa. Koro wapenjre ni issues mek payment gi gidhi bedo removed forever. Ne nitie osiptal miluongo ni Prime Care manokelnwa manyien en a consortium of hospitals Kisumu kae. Gin ginyalo ga kawo inpatient gi outpatient. Gin e solution manobiro kane wasegoyo koko kaka KUPPET ma Kisumu ni Bliss is congested, Bliss ji opong' to time frame mibudho kanyo ng'eny ahinya, services be odok piny. Koro ema nokel gik moko kaka Bliss minyalo donjo kaka inpatient kata outpatient. To gibende nochopo kamoro mane gitamre ni ok gichul thieth jopuonj nyaka chulgi pesa. Koro issues of delay magi e midhiero ma wan bedo ga godo ma seche ma sirikal pok otero e service providers hospitals e pesa to waneno ka gitamre thiedho jopuonj. Nitie osiptende moko mane kawi ok tamre thiedhi, gikawi kanyo to giweyi inindo to ok githiedhi nikech giwacho ni sirikal pok otero nigi pesa kata TSC pok ooro nigi pesa. Koro osiptende gi jopuonj ne thoe mang'eny. Moko nikech ok ginyal tamre thiedho jopuonj to be ok ginyal tamre duoko japuonj away. Giketi kanyo to githiedhi. Koro wan kaka jopuonj waseneno midhiero mang'eny e gimiluongo ni medical cover ni. To gima ne wadwaro en comprehensive cover. Waneno kaka jopuonj moko miluongo ni TVET, jopuonj mapuonjo e rang'iny miluongo ni polytechnic gi Riat gin ne gin chon e duol miluongo ni TSC to kane giwuok e Teacher Service Commission ba gidhi e gimiluongo ni Public Service Commission kanyo nogolgie e gimiluongo ni Minet botergi e NHIF. Ok ni nok gichulga NHIF, ne gichuloga NHIF to but koro gima notergi kacha niluongo ni comprehensive NHIF eka midhiero margi norumo. Mano nyiso ni koro ne ginyalo donjo e hospital yoyote without issues like authorization, without mondo notamgi, without issue ni koro iwacho ni thieth ma kama ok nyal miyi kata surgery ma kama ok nyal miyi. Shida ma wan godo kaka jopuonj is not the hospital ma winjo ka wendo miluongo ni Julian wacho kanyo. Hospital wayie ni ne tin e Minet kae. To issue was quality hospitals depending on pesa ma wan kaka jopuonj wase surrender. Nikech wa surrender pesa diriyo. Wan gi medical cover, wan gi medical allowance machakre 3,000 to 10,000 ma ka dikoro sani entie en pesa ma dikoro osemedre dikoro wachulo kata gimoro dikoro ichulowa kata gimoro 6,000 to 20,000. To koro kokikre gi mano SHA be ing'adowa e pesni. Kong'adowa SHA kokikre gi medical cover no, wan onego bed ni ok nyiswa ok miwa discrimination e hospitals. To hospital hospitala ok onego bed ni wadhiye, onego bed ni koro wanyalo dhi direct access to certain hospitals. Ka obed Nairobi hospitals Nairobi, ka en Kisumu kae to Aga Khan, Kisumu specialist kata Avenue. Sani on paper giwacho kanyo ni pod inyalo dhi adhiya hospital yoyote ni osiptande ong'edre gin 9,000. We are not looking at the quantity of hospitals. Wadwaro quality hospitals ma is commensurating gi pesa ma wan kaka jopuonj wase lose to the employer gi sirikal kendo gi pesa kokikre gi pesa ma SHA ma be ing'adowa nikech kikawa nikawo pesa wa tithiedhowa mana kaka ithiedho jopur majan kata jongware ithiedho kaka other workers mano ok itimonwa justice. Employer marwa must ensure ni gik mwayudogi idhi gin benefit miwacho ni real benefit to ose trickle down kik gimiwa miwa promises. Wan kaka jokupet ma on the ground pod wakia ni jopuonj wadhi bedo nade e chakre tarik achiel no. Emomiyo nitie ng'ur jopuonj moko be winjo ni kwalo signatures ka okok jopuonj mondo gitamre wach mar SHA ni. Wan gima wadwaro is quality hospital. Bora matibabu sio matibabu bora. Wadwaro matibabu bora sio bora matibabu. Sirikal kelonwa bora matibabu. Emomiyo giwuoyo about 9,000 hospitals. Gima wadwaro en ni SHA ni gisebedo gi challenges. Challenges gigo gise solve gi nade? To ka gise solve gi to koro ma gikawo marwa ni gin olap gindong' mana ni pes jopuonj kose gidwaro miyo jopuonj matibabu bora ok ni bora matibabu. Emomiyo wawacho kendo wanuoyo ni kapok tarik achiel ochopo odong' mana ndalo 5 wadwaro nolernwa maber ni gik mwadhi yudo gichal nade. Haya, make gi Kenya wange matin. Ok wadwar 9,000 go. Wadwaro nonyiswa ni mage ma idhi ketwa ma kwabedo matuo to waringe. Erokamano. Haya, make gi kanyo matin awange mar mondo mi arwak ane Julia Ouke twak. Aduok Julia Ouke twak okinyi ma kawuono. Julia winjo kanyo Zablon Awange. Wanyalo wacho ni Zablon Awange okinyi ma kawuono loso e lo jopuonja. Moko kuom wanyalo wacho ni luoro ma jopuonj nitiere godo. Wacho kanyo ni moko kuom gigo mane miyo Minet ok tinegi e yo makare ne en wechego mag deko e chudo, delayed payment, kaachiel kod koso yudo thieth e yo makare. Gino molong' kanyo ne dhi e ute thieth makare. Nowacho ni ne chopo kuma ka gidhi kata ute thieth moko tiriembogi, giwacho ni pesa pok ogol. To kata obedo ni ning'ado pesa ni e okumba mar thieth, ning'ado pesa ni e osara margi. Gi sani ma koro kochako tarik 1, gibo bedo e bwo okumba mar thieth mar SHA. Owacho kanyo ok gidwa ni ok gidwa bora matibabu, gidwaro matibabu bora. Biro bedo e yo machalo nade? Kaachiel kod wechego mag delayed payments, e moko kuom ng'ur ma jopuonj osebedo godo. Ahinya ahinya to okumba mar thieth ma Minet to sani koro gidhi e SHA. Aduoko erokamano ne Zablon. Zablon owuoyo maber kendo owuoyo e yo makare. Kendo wacho gima nie chuny jopuonj. Ng'ama owacho ni gima nie chunye en ng'ama miyi yo kaka ikonye. Omiyo ayie kode, oyalo mang'eny kendo keto ayanga. Kiduogo kuom kar ka outpatient, nitie are chenro ma wan go. Nitie pesa ma in go ma inie mitiyogo. Omiyo ok wabi tweyi gi capitation moro kata gi rate moro. Nitie mana kaka sama idhi e siptal to siptal nene to ng'ade kaka othiedhi. Miyi yath makare, miyi test kochuno, ka nitie picha monego goyi bende to mano ing'ado e allocation mari. Openjo owacho kendo weche angolo ni ne budho e bwo minet. E bwo minet. Nitie gimomiyo nobudho. Kodok korka SHA, kaka wapange en ni ng'ama chiwo angolo en ema obro deki. Nikech samoro pod kia wacho ni odhi loso glass, kia odhi loso ang'o. In ka request no osebiro iluongo ni kwayo machon osedonjo e system wa. To wanene to osebedo approved. Koro message madhi donjoni ni bi kaw angoloni. Siptal koro osekele. Omiyo mondo obudh dweche ang'wen no ok wang'e gima ne timore. Wang'iyo ni ka request osekalo koro siptal mamiyi angolo no kasore to yudogi to luongi kawogi. Last expense ne wasewacho nodonjo. Maternity kik mine ywagi. E maternity kanyo bende adwaro ni mar mondo mi iduokna penjo moro kae mano kotudore kod penjo ma janenowa moro kanyo nopenjo kokalo e namba mar 2 3 6 0 0 penjo kae nasebedo akonyora mano dwe mar 12 wacho kae ni penjona ajapuonj akonyora Disemba koselokwa to aon ne kawo pesa mar maternity to bende SHA bro konya gi mano ki explain maternity package kanyo nikech bende winj ka Wange wacho ni nitiere pesa ma seche moko nimiyo jopuonj ma hikgi bet ni malo ahinya. Mano pesa mang'eny mane imiyo jopuonj ma hikgi ni malo. Allowance. Mano allowance mane imiyogi to wacho ni kaber to winjo bed ni imiyo jopuonj ma podi seche moko nitiere age mano mar child bearing age bende mondo lokruok onego ma bed- kama mondo konygi mapiyo nikech seche moko pesano nimiyo joma seche moko ok nyuol. Awinjo ywakne no kendo ne kata wan ne wapenje to TSC nomiyowago kamano. Koro en penjo ma wasetero kata diriyo didek. Ka TSC oloke, wan waloke. To gima dawachi, nyuol ok en gima itugogo. Ka ng'ato oseting'o nyathi dweche 9, ok onego olose ngimane kata nyathi ok onego tho nikech dwanyruok mar siptal kata mar gimoro amora mopogore. Omiyo mama ma ooro penjono, wadhi chung' ne e nyuol. Nikech by sama koro odhi nyuol ni biro yudo ka jopuonj no osebiro. Ka odhi e siptal, dhi siptal dhi yawo system to neno ni en gi mwalimu cover to bill no marwa te. Omiyo kik oluor, kik oparre, mano dhi bedo bill wa. To bende, kata kapo ni ng'ato odhi onyuol to samoro ing'e ni complications bede, nyathi itero ICU, mama no bodhi ICU, mano te SHA dhi chung'ne. Onge kama idhi nyise ni ma e mari to ma SHA dhi chulo, in koro many ma. TSC o negotiate momiyowa agulu moro mar pesa moket tenge ne ng'ama ka allocation ne cha oserumo. Kaka koro giwacho ni mar joma pod nyuol margi ni piny. Kapo ni oserumo to adier ng'ani ne tuo, ng'ani ne ni ICU, nyathi pod premature, nyathi igole agulu ni tichulone. Omiyo kanyo kik chend, but ywak no to osechopo. Ni jopuonj wacho ni this group to this group, allocation gi onego bed more. But gima ging'e, onge sama gidhi donjo e ofuko nikech nodhi nyuol. Openjo maber weche picha, imaging, waluongo gi English, ultrasound, MRI, EEG, ECG, PET scan, mago te nie cover margi. Ma SHA dhi chulo ma ok otimo ang'o, ma ok ogole e ofukone. Gimoro wacho kanyo maber na, ni gin e ground to information pod gionge go. Nitie chenro ma be ne wa discuss okinyi ma kawuono. Kaka wadwa wuok mondo ket ji e group, ing'e ni piny masani bende ber, inyalo time online, inyalo dhi e venue, mondo jopuonj ong'e gima dhi biro. Mondo jotendgi bende ong'e gima dhi biro. Gigo osebedo ka dhi nyime. A lot of sensitization online forums for their leaders, for all of them. Omiyo, it will be an ongoing process. To bende kodhi chako, wadhi make sure ni wawuoyo matek e every forum manyalore mondo jopuonj ong'e gima biro negi, ging'e cover margi. Ahero kama owacho ni ok gidwar quantity of hospitals. Nikech SHA ok dinni, SHA kelo, SHA contract siptal kaka Medical Council o license. Emomiyo gidhuro kanyo. To siptal ma japuonj dhi dhiye, ok ochune ni magi mondo idhiye, mowuotho owuon modonje, wan waluwe kanyo. Omiyo with time, Kaka sani wasebedo gi cover mar jotich sirikal, wang'eyo kipenjowa siptende ma jotich sirikal dhiye. Kendo wanyalo Ma giero dhiye. Kendo wanyalo miyi maber ma ok ginyon. Omiyo jopuonj be kosebiro, wabro neno anena mtindo margi. En aena ni ing'e ni gin country wide. Koro nitie kuonde ma iyudo ka siptal mar sirikal kende man kanyo. To nitie kuonde ma mission kende emiyudo. To nitie kuonde ma gidhuro. Koro japuonj nigi opportunity mar walk into a quality hospital. Onge gimochune gi kama ofeel ni ok thiedhe maber. Koro kal quality hospital no mano wawach ni power ma japuonj nigo. Omiyo ahero gik mowacho system challenges wa, gin gik ma waloso pile. Ma timore to ma timore to ma timore. Omiyo wasetiyo matek ahinya mar ikore ne ng'ama iluongo ni japuonj gi ode mondo ochaki wane kaka wanyalo wuotho kode. Ilero kanyo makare ahinya kendo ang'e ni konyo mar mondo mi jopuonj obed kod ng'eyo mathoth kotudore kod okumba mar thieth mar SHA ma gibobedo ka gichako tiyo godo kochakore tarik 1 dwe mar 12 higani. To thuolo marwa mano miwa okinyi ma kawuono ema dhi karumo. Mwalimu Zablon Awange ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. Iwinjo kanyo ka bende kaka Julia Ouko jalup director ka Social Health Authority olero e yo makare kotudore kod kaka ibobed ka seche moko bende itiego kata inyiso jopuonj kotudore kod okumba mar thieth mar SHA. Dago mar mondo mi awinj ane wachni mogik ahinya ahinya to kotudore kod okumba mar thieth mar SHA ma ubobedo ka uchako tiyo godo tarik 1. Bende jopuonj nitiere kod geno ni kochakore tarik 1 ubobedo kuyudo thieth makare kendo e ute thieth mopogore opogore manyalo bedo ni un kaka jopuonj uhero limo e kor gwenge duto ma pacho kae. Awange ka watieko. Erokamano, Joyce. Kaka awacho ni jopuonj are anxious nikech information mang'eny pok o trickle down to waseneno lweny mane nitie e Minet. Lweny mane nitie e Minet ma jopuonj ong'eyo maber ne en lweny between administrator miluongo MAKL gi Minet. Ne nitie push and pull moro mane timre kanyo. Kendo wachre ni MAKL pok wasa ascertain ni bende en mabiro ga bet kak shughulika gi wach mar SHA. Awinjo kanyo kowach maber gi Julia ni gibiro miyowa update to gibiro mitwa to so far pok gimitwa. Chon kane wan gi shida e Minet, ne chuno wan kaka officials mek union ema ne wasiko wagocho. Seche moko ichiewa gi jopuonj ka gin marach. Kata sani seche ma transition timre, Minet is not approving so many things. Jopuonj mang'eny ne dwaro timo surgery kamoro ni ousne ji pok otimnegi. Moko nie chronic diseases kaka cancer, sani nitie dilly dallying. Seche ma transition timre, jopuonj suffer. To gima nawacho about maternity gynecological en ni jopuonjwa has not been getting the true situation kata the true ka health protection monego bed ni giyudo. Ma omiyo nonro nyiso ni sani jopuonjwa mang'eny has been losing nyithindo mang'eny. Nyithindo mang'eny minyuolo in the last 5 years gi jopuonj has been dying. To githo nang'o? Nikech there is lack of proper gynecological kata iluongo ni prenatal gi postnatal care. Koro magi e gik ma wagombo mondo wa solve. Wan kaka jopuonj wadwaro ni gimoro otimre maber. Ok wadwa ng'iyo ni nitie lweny kati ya sirikal gi service providers, kati ya TSC gi service providers, kata between MKL gi ng'at ma gibiro bedo bed SHA kata nobed mana ma Minet mane gin godo chande. Koro nitie moko mowach ni ka nyithindo omedo achiel, achiel no is still not enough. Noket jopuonj nyalo bedo gi nyithindo kata auchiel kata abiriyo. Awinjo kowach ni koro iboga chulo. Pod wa demand mondo oketnwa kata at least nyithindo abiriyo. Secondly, korka doho kae nitie jopuonjewa moko ma gin Muslims to SHA owacho ni acknowledge achiel dong' adek kata ang'wen go ibiro mana chulo kendi. Pod wa demand ni ka religion mari allow kata culture mari allow bedo gi mon adek kata ang'wen to onego bed ni jogi duto bedo covered ma ok kel lweny e ot nikech ineno ni iketo ng'ane to iweyo ng'ane. Magi e anxieties ma wan godo. Kendo wang'eyo maber ni duol miluongo ni TSC mandiko jopuonj pod onge substantive CEO. Koro seche mwadwaro donjo e contract mawacho ni tarik 1 jopuonj dar dhi e Minet, dhi e SHA from Minet to SHA. To this is not a substantive CEO to pod ok wanyal yiero CEO sani nikech oter case no e doho. Koro wan kaka jopuonj wan gi anxiety nikech pod wakia ni wabro budho for how long. Transition kelonwa shida, jopuonjrewa thagre e osiptende, osiptende owach ni sani kata kane pod walokre to SHA ne nitie ywaruok between SHA gi Minet. Iyudo ka Minet ochulo pesa kama to SHA ochulo pesa kama. To SHA wacho ni macha onego bed ni Minet ema chulo, Minet be wacho ni macha SHA ema onego chulo. Koro waol gi ywaruok. Wan wadwaro gima iluongo ni comprehensive cover. Comprehensive cover ni nyiso ni japuonj ka nigi shida to onego nyalo bedo dhi Aga Khan kata osiptal machiegni kode. Onyalo dhi Aga Khan, onyalo bedo dhi Kisumu Specialist, onyalo dhi Avenue. Ok ni osiptande moko obedo barred from jopuonj donjo. To kik uwachnwa awacha ni 9000. Wan ok wadwar osiptende 9000 go. Wadwaro a cover madhi commensurate gi pesa mwadhi lalo. Kendo wadwaro drugs maber. Korka gik moko kaka optical, nwaneno ka nitie gik miluongo nang'o? Iluongo ni ukara mibabi. Ondik ni 60,000 to Angolo to miyi mar 15,000. Magi e gik madhi timre ga. To magi ne affect health mar wang' jopuonj mang'eny. To korka fertility, kane pok ogol gimoro ni Mediheal Eldoret, jopuonj ma mine moko ne dhiga for fertility assistant kuonde ka Mediheal kane pok ogole. Sani nitie fertility point. To fertility point kata ma Kisumu ni pod mine ma jopuonj, jopuonj ma mine pod thagre ka odhi kucho kata machuo madwaro yudo kony concerning gik moko iluongo ni IVF. Kwadwaro ni wapuonj jopuonj to waket cover mar japuonj obed abeda kaka cover momi civil servants moko ma onge midhiero. Ok nyal bedo ni issues mek jopuonj ema wasik wagoye koko korka obet ka thieth nikech waneno kendo waluor ni ng'ato ne mor ni jopuonj wang'eny koro ng'ato dwa mana loko kodwa. Loko kodwa no osebedo ka hinyowa wase lose jopuonj mang'eny. Nyocha wayudo ka jopuonj moko kata koyudo accident seche mitere e emergency cha gin gi shida kapok ka ging'iyo ni in a member of the nini adier. Koro onego bed ni japuonj bedo thiedhe kise identify yourself ni in japuonj tibedo ithiedhi immediately moloyo delay. Waseneno ka jopuonj ng'eny tho because in emergency areas nikech ok othiedhgi e proper manner. Mogik ka Mano e watieko anxiety awange, ma mogik jopuonj ka wan watieko. godo nikech wakia ni what is there in front. To SHA en masirika. Dobed ni en kambi moro kaka Heavy Solution, CIC or whatever, de ok wan worried. To mae to koro wan worried nikech wakia ni sirikal ni seche mwa deal kode, ineno kaka sani wa deal kode over issue mar intern, jopuonj 20,000 ma onge cover. Idwaro medgi another one year. Wan wadwaro ni ondikgi PNP, jopuonj ma sciences ma JSS go. Seche momedgi kamano no, gionge medical cover, gionge other things. To kiwuoyo to sirikal thiano ni. Mae e shida kata midhiero ma wan kaka jopuonj wasebedo go. To moloyo kabisa en kama iketowa wan kaka officials ni wan ema nyaka wago simu. To wagoyo simu ok Aya, ni mogik wahero. awange Wagoyo kwatieko. simu ni wadwa konyo jopuonj kata ja member wa ma hospital otamre thiedho to pesa ne nosekaw. Dwaro ni this thing should be a thing of the past. Chon Minet noketowa mana gi goyo simu all the time. To Aye, waluor ni erokamano. SHA, at least Minet to nwang'eyo ni wagoyo simu kanye. SHA to wakia ni wadhi goyo simu ni ng'ane. Aya, Julia Wadhi bro goyo ni bedo ka ker, nyisowa ni koso wadhi unyago goyo simu ni kanye. regional director, kose TEC CEO, seche ma japuonj thagre e Jaramogi Oginga Odinga Hospital, ang' wago intervene nade? Nikech chunowa kaka jotelo mek union, seche moko wan ema nyaka wa intervene eka kony japuonj. Erokamano. Mano watimo ni ok wahero, to watimo ni it's our duty mondo wago koko eka koro japuonj thieth. Mano should be something of the past. Mano e gima wadwaro. Wan wadwaro comprehensive cover. Moko Erokamano. mang'eny go ok wadwa winjo. Erokamano, erokamano ahinya mwalimu Nawange, jagoro Kupet bade ma Kisumu kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio mar e kaunti ma Kisumu mondo wabed kodi e twak. Julia, iwinjo kanyo ywak mar Awange, bende openjo kanyo ni gibobedo ka gigoyo simu kanye. Minet ne ging'eyo makare ni gigoyo simu ne Minet. To seche moko wechego mag authorization itimo mapiyo piyo. Gibobedo ka gigo simu kanye? Kaachiel kod ywak moko ma uchwalo kod wachni mogik ka watieko. Erokamano. Wadhi golo announcement mar every platform kaka wadhi inyal chop irwa. Mar ariyo bende dhi bedo teams ma are standby manie ground ma ka nitie wach moro to chopo irgi piyo. Ok ochuno ni simu oywag kamoro achiel. Omiyo dhi bedo every arrangement ma dhi mi japuonj ne kama ochope, kata kama ogoche, kata kama oore wach, kata kama oore email, kata kama otime gimoro amora. Mago te dhi bedo. Japuonj dhi yudo comprehensive cover. Mano e gima wase negotiate kendo mano e gima TSC omiyowa. TSC bende omiyowa gima owacho kanyo mar maternity iluongo ni IVF. Jo tich sirikal wasebedogo higni. Omiyo mano onego mi japuonj comfort. Ni kata obire SHA en mar sirikal, wasebedo gi sirikal. Kendo Ka giling ka wawuotho kodgi mos mos. Wasepuonjore omiyo gibiro jopuonj biro ir lwedo ma is experienced. Lwedo ma osebedo katimo medical cover ne very large population and numbers. Omiyo we will be wan kodgi, wabro puonjogi, wabro miyogi every information, wachiko itwa ne problem moro amora mantie. Siptende bende wadhi bedo go gi winjruok kaka japuonj onego wuothi kabiro e thieth in terms of contracts. Mago bende dhi nyime. Omiyo gik mang'eny ma watimo sani to enable japuonj donjo mayot kendo yudo thieth makare comprehensively e quality hospital. Warwakogi. Ka watieko, aneno kae ka Martin Nyamuti oneno ka entiere diaspora. Openjo kae ni bende jo diaspora nyalo register e SHA ka watieko. Gimomiyo ja diaspora pok oregister akia. Ja diaspora oregister. Bia bia gi ID mare to keto. Nikech samoro ng'eny gi nyalo yudo ka gin gi dual citizenship. Koro tek ni in gi ID mar Kenya, keta keta ID number ni titimo atima registration titieko. Kichopo Kenya ka to iyudo ayuda thieth kochuno ni iyud thieth. SHA bende chulo ni kata kidhi loka, ochulo part ne. Omiyo jo diaspora be warwako ndi. Bende warwako gi kaka ginyalo chokore gichul ne jo Kenya madiber bedo SHA covered to ok nyal. Gichoko achoka to gibiro SHA to giwacho ni wan jo diaspora to wakelo pesa ma kama dwachul ne ng'a gini. Erokamano. Erokamano ahinya Julia Ouko, jalup director Social Health Authority, kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ichop e studio wabed kod twak. Zablon Awange, jalagoro Kupet e kaunti ma Kisumu, in bende wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak nyaka e gik. Wagoyo mos ahinya ni Chrysantos Ogonya, director HR, kaduol mandiko jopuonj e tich TAC ok obedo kod nyalo mar riwre kodwa e twak okinyi ma kawuono. Kata kamano, wantiere kod geno ni e kinde ma jopuonj biro bedo ka chako tiyo ayanga kod okumba mar thieth mano mar SHA kochakore chieng' tarik 1 dwe mar 12 higani, to oseket piny okenge makare maneno ni gimedo yudo thieth e yo makare, obed ni en matibabu bora si bora matibabu, mano gi dho awange. Nyakwara Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak moro mokwongo e chenro mar Rupiny. Wakawo mana yueyo matindo gi sani, chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jael Lieta. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Ber ma ng'ato nyalo yudo kotiyo gi Roselle, mokwongo oduoko pressure chien. Mar ariyo en gima medo remo. Kimadhe to loso skin. Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kamoro amora ma intiere, ageno ni intiere makare kabisa kendo machiegni e chenro machielo mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo e jumani kata e odiechieng' niendi en odiechieng' noero ma wan kaka Ramogi TV wamorgo kabisa nikech gi sani wadhialo higni 4 nyaka ne wachak tich, nyaka ne wachak keloni chenro magwa, nyaka ne wachak keloni tedo gi chiemo. Omiyo sama koro watime kamendi madhialo higa mar 4, wantiere gi jatedo mo awache nang'o special appearance ma jatedo ma bende wantiere godo odwaro ni mondo wago kode mbaka wawinjane to en osebedo nade nyaka ne wachaka Ramogi TV. Jatedo marwa bende koro oseikore mondo koro wang'e ni to en ng'awa to gin gik mage ma bende ong'eyo godo Ramogi TV. En ng'awa nade yawa? In. Naselogo koro ka namosi gi lweta. E ji te mikelo ne in. An ema donjo ka dong. Ing'e naserito ni mondo iluonga to idagi luonga. Awacho ni jatedo mabiro no. Aloro ne kamoro rita mondo atiek tedo ni. Iwinjo ga kiwero ni jowi jamuomo. Ero. Amuome. Nyakochia nyamuomo. Nyakochia delikashish in amuoma. En ema koro donjo kendi kawuono. Wadwa ni mondo wated kode, wang'e matut, wan wang'e kaka nyakochia. Gi jikondi. Koro lony ma igole jikon nyakochia cha ikelo ka. Akelo nu ka. Akelo ni Jael mondo inena kaka tedo. Ase luongi ni bi idagi. Apenjie. Koketwa e ratil kama. Ni koro itedo ta tedo. Aseloyi. Okinyi mang'ich aseloyi chon. Igo fry koso igo dry? An te. Yote. Nyaka liya yote. Mage ma wadwa ng'eyo kawuono, wang'eyo ni to dhi chalo nade. Nitiere jomoko ma bende wacha wacha. Mdomo mingi. Mdomo mingi. Action. Koro kawuono ni wadhi ng'eyo ni to action chalo nade machiegni kabisa. Thoth ni ji ong'eye kaka Nyakochia. Nyinge jo wan jo ABCD, Abachada. Jo ABCD luonge ni Joan Arigi. Jo CBC, magi sei CBC sani gin e CBE, wacho ni Joan Arigi. Joan Arigi. J-O-A-N. Mana kaka iwacho boat loan coat. Ok iwach ni boat. Ok iwach ni boat. Loaf. Loaf. Loan. An mara ni John. Kaka iwacho ni miya loan. Ok iwacho ni miya loan. This is John. Yeah. Kisungu, Kisungu. Kisungu ni. Ka ja onge kisungu nyaka ing'e kisungu. Ok en japuonj. Mama na an. Mano mana in. Bas. Ong'e maber ahinya ni Nyakochia. Nyakochia. Bas. Koro Nyakochia. Iwacho ni mae mesa. Mae mesa. Lakini wacho ma gima jatedo cha ema dhi tedo. Omi brief. Ine ina sawa. Iwinjo jael. Ma gwend nyaluo. Gweno ma nyaluo. Ng'ato ka ng'ato ong'e tede. King'e tedo to ing'e tedo. Iwinjo. Ng'e tedo en talent. En creativity. To mane an. Nyakochia delikashish. In the house. Mane an. E tedo gi chiemo. Bas, en ma koro dwa dhialonwa kendi e higni 4 mago mag Ramogi TV. Ibende koro warwaki wadhi kanyakla. Donge koro wachake mondo chako gi kanye? Wachake gi kocha. Gima? Gi kora, Koro ma? Ma nyagwendi no? Ma e nyagwendwa. Ma e nyagwendo nyaluo ma wadwa timre nade? Ma wadwa tedo. Donge? Koro ing'e ni gweno ni mae gweno mwadwa tedo. Ok wanyisgi gigi te. Giseneno. Koro maiko of course wantiere gi kitungu. Nyanya, dania, hoho, gimoro amora ma natural. Gimidwaro tiyogo. Gima mitni e chiemo ema inyalo tiyo kanyo. Ikete. To ka gwende nyaluo ok iket spices mang'eny. Idwa nodong' nyaluo kamano. Idwa nodong' ma kirado chogo tiwinjo ndhudho iye ka miywa ma winj mamit. Ok ni winjo gik moko e iye kanyo. Ing'e sani mitne. Ing'e ni ka in e town to kata kienyeji momiyi ni kienyeji kitemo ni ywa ndhudho to to sani nikech koro ji dhi dala en gweno moro moselaw cha nitiere kaka en sa ojing. Bas ondhudho yware maber kendo mamit. Ing'e ka gwend nyaluo number 1 ichwake maber. En ok en moko gi. En ichwake machwake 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 maber. Nikech ing'e notegno. Eh, en ok ochamo chiemo moko mamalo malo. Omera mit koro iketo ne welo in iparo, Omera. iparo ni isechwake maber. Eh. Welo modhial. Omera. Notem. Mokwongo mana potene. Ema koywayo to nyawadgi mobetgo. Head. Gimosore gi wigi. Isego ng'ato head. Mano kadhi wuoye. Ng'ad gweni. E gimomiyo nyaka ichwak gweno maber, iwinjo? Koro kamae kaka osechwake ma to koro wan gi nus, iwinjo? Koro en ng'ade, iwinjo? Nitie ng'eto mopogore, ng'eto luwore gi kaka untiere e ot, eh? Lakini ma koro waonge welo nikech nitie ng'eto moro be mopogore mineno ka in gi welo kaka oro biro. Eh, ing'e ni Moro oro. igoye ga kia ni nyaka owuog aboro. Lemo mage ma nyaka dhiyo. Ma nyaka To wuogi. nyaka obed gang'o. Eh, mago gik ma nyaka ing'e. Koro mae Ma nikech wachake mana kama. wan mana joot ka. Wan mana joot ka. Eh, nyaka waket lemo maromo dhano, iwinjo? Eh, ma ok iluori. Ito ni ikinge ma. Ikinge. Tek ni ng'ato oyudo gimochamo. Iyudo lem kama inyalo chamo. Kasto koro wadwa dhi e bamni, iwinjo? Kaka ichwake. Ineno kaka oyom owuok. Donge ineno kaka opilore? Eh, mae kaka itime. Koro wapenji. E koro wadhialo higni 4. Ere kaka nidonjo ma in miyudo gine mar Nyakochia? Mokwongo wachak achaka nying mar Nyakochia ni. Ang'o miyo nomiye nying mar Nyakochia? Ineno gima ne timore? Kane obed piny, Nyasaye notelona ni ne an be ayudo nafas mar bedo kuom jogo machako Nyakochia. Iwinjo? Koro gima ne timre ne ni ng'iyo nyinge. Wawacho ni we wang'i nying ma pok ong'ere. Nikech king'iyo maber kata in wawach ni Nyikochia di ming'eyo. Mama na Nyakochia. Mama ni Nyakochia. Mane Nyakochia ming'eyo. Mang'eyo. Emomiyo ing'eyo Nyikochia. Kaso koro adhi abedo manyiso ni an mamani. In koro atedo gi minwa. Koro itedo gi mamau. Koro nwang' manyo nying maber mayot. Nying be moko ong'ere weri gi Nyakisumo nyake. Nying manyo nying moro ma kachi e dhok. Nying ma kata kong'iyo bende gwenge kaluo. Kochia, mano kanye. E gimomiyo ne walware nyingno. Nying mar Kochia. Mano ne koro chenro. Kato in ma koro idhi miyudo ni in e Nyakochia owuon owuon. Kendo koro gi ma koro Kochia to koro mana gima chamo go pesa. An awuon to anyako moro mopogore. Inyakanye? An ang'o miparo kumi? Koso in nyathuche mang'eny. Anyathu achiel kende, lakini Kochia to moro. To koro ka agolo lewni gi, to an anya imbo. Inya imbo mane? Ing'e wan gi imbo ariyo. Imbo kae. Oh, en cha imbo moro ni yo koni. Ineno Kochia kanyo no ero. Kichako idho matin, nitiere imbo. Nitie imbo. Koro in in imbo ma Siaya County. Imbo ma Siaya County. Okay. Mano boromorego. Koro gima penjo, mondo iyud role ma ni in makoro in mitugo Nyakochia wuon. Koro ning'iyo ang'o? Gima ne timore, Nyakochia wuon nochako higa mar 2016 2017 kanyo. Mano kapok obiro e Ramogi TV. Kapok obiro e Ramogi TV nene Viusasa. Nochake gi Viusasa. Nochake gi Viusasa. Ne en gik moko miluongo ni VODs. Mano e gima nochakore. To mokwongo noluonga audition. Gini ok ne ogoni agoya simbe ne be. Nigocho iluongi audition mondo obi otemi. Audition koro kuomwa kaka actors. Audition en interview. Interview mar actors. Imiyi timako to itimo drama. Imiyi gi dichuo moro. Utemo ni ng'ano motegno, ng'ano motegno. Gimoro amora out of nowhere. Ni wawinjore ni iyudo jaodi ko okawo pesa mane ikano. Ibo timo ang'o? Ibo timo ang'o? To mana kanyo kanyo. Atimo gi wuoyi mokwongo. Gi mar ariyo ema koro nayudo jaoda ma koro man godo miluongo ni Yuri. Koro mano ne en mudonjogo kabisa. Ne en mana interview mane watimo. Nikech anya paro kata obed ka nitimo mar mar tedo ni to akia kaka nayude mar habari niketowa ji ariyo ariyo koro iket gi Emmanuel Ochieng usomo ing'iyane to udonjo nade chak item ane gi George Bati udonjo nade chak item gi ng'ane ng'ane ema koro niyudo ka oket ji ariyo ariyo luwre kaka uraima Mane kaka kaka udonjoru mane kaka ne koro Nyakochiya nochako 2017 17. Mane kama ne Nyakochiya ochake. Koro e Viusasa osedhi. Osedhi Viusasa nosedhi modhi modhi to koro kaka nodhi moyaw Ramogi TV to jo Ramogi jo dong'e ni en kampuni achiel giparo ni joluo wan gi gimoro mane wachako koni we koro wadire e TV mondo koro ji onene mang'eny. Ji onene mang'eny to dhano jopiny nodhi mohere koro kaka jopiny nodhi mohere kendo luongo ni ne duoguru duoguru tich duoguru tich gini dhano ohero wadwaro kendo. Manyiso ni koro mane nie Viusasa cha en koro weya odhi mbele koro uchako manyien mar TV. Koro wachako manyien mar TV. Aya ma waseng'ado kitungu koso koro wadhi e kitungu ma koro wasekango gweno. Iwinjo nikech be chwak nosechwake koro idwa mana chiele chiele koro wadhi e kitungu koro mano e gima notimore jaber. Koro uchako biro uchako manyien mano koro mar TV. Mar TV koro ema koro wadonjo mar TV. Nitiere jok ma bende ok ging'eyo ahinya ni Nyakochiya ni en gang'o gini en tugo e wi ang'o? Tugo Nyakochiya. Koro Nyakochiya en tugo about a family. En kaka a family en mama manigi jaode gi nyathine nokende gi nyakoni kane shida ma chon nosekalo to gin jomoko ma are below poverty line gitemo atema temo en common mwananchi. Nyakochiya en family ma Nyakochiya en ng'ama ing'eyo onyalo bedo neru onyalo bedo uncle ni ng'ama udhi kwa godo chumbi cha kibrit mogo majan rasechako go kuon to koro mogo rema mana matin miya mana dis achiel miya mana matin gi jaode to jaode ni koro drama bedo kaka ji dak ga dong ing'e ni dak law ywak koro ywaru koro ywaruok e odni gi gik matimore. Nyakochiya be nigi biasara nyare be odwa ni mondo oti maber en mana kaka ji dak gik matimore odiechieng' kodiechieng' gik ma dhano kale e ot ma koro ng'ama nene ng'iyo nitiere puonj moro ma bende winjo bed ni uyudo kanyo. Puonj nitie nikech king'iyo kata ngima Nyakochiya gi jaode kata gi nyithinde kata ng'ato ang'ata kiyiero ei Nyakochiya program kanyo to nitie puonj moro mantie kata ka ng'ato kok oyudo pesa otigo nang'o iwinjo kaka Nyakochiya dongo yudo pesa oyawo biasara manyiso ni en temo nyiso ni mine onego jiwre iwinjo kik ibed abeda ni koro in gi dichuo ni irito iwinjo nikech kaka ing'iyo Nyakochiya ok osomo kaka Enuru somo to kaka ing'iyo maber Nyakochiya ema pod pidho Enuru manyiso ni ok somo en ena dak gi winjruok ma e ot kako to sani jokete matek joka independent feminist gito gikete aketa dong ing'e ni kama irie miguonyo kidok e reality kidok e reality ineno kata Muma owacho ni ber ka dichuo nigi dhako iwinjo ma mano gima en to gikonyore iwinjo kata ka in feminist iwacho ni feminist bano gimiwachono kata ka in mano to dong nyaka idag gi ji e gweng' koso ibo dak nyaka ung'e kaka odak nyaka ung'e kaka odak mano to adier Aya koro wakas wakete mach ochak chielo kitungu koro dhi mbele ka saumu gi ginene to nosenywasgi mano ber kabisa koro kichako chiele kata nyalo ng'ado nyanya e pan nie chokocha lakini adwa ni mondo atime gi kitungu mang'eny imedo ne kitungu amedo ne kitungu kitungu mang'eny mit chiemo bas mada yudo kitungu mar lum cha ai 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 ema dhi kode maber mano koro ber ma ok inyal mar lum aneno ka jaduoki kose kete agulu lakini ang'ina ni betia tia Ok ni ang'ina ni rach, ang'ina ni be tiyo. Eh? Akia ni nikech alum ne ma thoth yudore dala koso. Ah, ah. Kata ka oyudore dala kata nang'o, alum no to. En Kasi ing'e ni mamit. Kasi ing'e ni gi dala economy be dhi marach. Koro watim gini. Bas. Ero Onya gi kijiko. Eh, ok iketne mo mang'eny. Iketo mana mo matin moromo, eh? Inya yudo ka en gweno ma nigi mo. Miya gweno no mondi. Gweno mondi, eh? An aketo ga gweno mondi. Ikwongo iwang'e. Eh, okwongo wang' owang' mondi. Eh? Ma iwacho ni nyako chia hotel. Delika shish. Pole. Delika shish. Delika shish. Jaber. In the house. Ng'ad nyanya. Ayie kodi. Eh. Ng'ad nyanya. Bas. Ko ikwongo imiye mo wang' molokre rabuor. Olokre mondi. Ema ber. Eh. Nyanya wadhi go adi? Nyanya. Ang'eta ang'eta. Nyanya Nikech ing'e ni gichiek, gichiek maber. To gidongo. To gidongo. Sani nyanya chodhore kose nang'o yawa? Eh, sani to nyanya ng'eny. Sani nyanya ng'eny. Gima wuoro, ni sama kitungu ng'eny, nyanya tin. Eh. Nyanya kobiro mang'eny, to kendo opposite. Eh. Tet mari, afadhali ibed gi kitungu koso nyanya? An? Eh. Afadhali mane ma ka onge to tedo ni koro ok ber. Kitungu. En e mit chiemo. Eh, kitungu e mit chiemo yawa. Eh? Nyanya nya bedo maonge to pod chiemo bo chamore. Chamore achama. Eh? Koro amedne achiel. Eh, medna achiel. Medna achiel odwa obed mochwiny maber. Bas. Aya. Koro, mana ang'eyo. Koro gina mana ahero timo, ahero keto spices go matin ei mo. Oh. Magi. Miya spices go. Adwa keto mana mathin mathin ei mo. Mondo be otimre nade? Odonje ei mo kanyo. Iwinjo? Mana matin, ok mang'eny. Mano mana paprika gi? Mano paprika gi gine, gi turmeric. Mondo Kaseketo ndhadhu kamano. odonjne. Kaseketo kamano, koro eka akawo kitungu, koro adire iye. Ineno? Dong' ineno? Dong' ineno ka gisewang' wang' koro maber. Eh? Orangi ne midware. Rangi ne madwaro. Lakini neno kata gweno mar otungu kamano. Eh? Donjo. Donjo. Joka wacho ni in a slap. In a slap. Eh, ikoni gweno koro pemo. Eh. Otek manade. Chwadra chwade lembi. Ah, kitungu ni adwa kete te. Kitungu na ni? Osedhi te. Koro mondo kitungu ogine mondi. Otore mondi, iwinjo? Hoho. Hoho be inya ng'ado. Ng'adna hoho. Mana achiel. Ng'adna hoho achiel. Achiel nyale. Kapok ing'ado hoho, adwa kwayi ni ikonya gi gimoro matin. Ineno dania ni? Obi mondi. Adwaro tiendene gi stems ge go mana matin. Magi. Mago. Ng'adna gi, koro ng'adna gi matindo tindo tindo. Ahero ga keto gi. Gin gi taste mamit. Kikete chiemo to nitie ga taste moro mamit kanyo. Ma wan ma wawito gik cha. Pok wang'eyo. Pok ing'eyo ang'eya. Wacho ni gik matek tek gi idhi kanye chiemo. Yawa, gigo mit marach. Bas, mano romo jaber. Mano itimo maber. Koro en ochako kamano. Gin gidhi gi kitungu gini. Bas. Eh, awinje. Gin gidhi gi Awinjo tik kitungu miwacho no. Eh, iwinje? Eh. Koro kik wite, ng'ato kik witgi. Kik iwite, en ichako kode. Eh. Kaeto ite itegi bobiro bang'e. Itego bobiro bang'e. Eh. Aya, konya gi saumu be gi gine, hoho amwase gine. Eh, saumu gi jinja. Be waketo kanyo. Iwinjo? Kete mang'eny. Keto mana matin. Eh, matin tu. Oikre odonje gi weche. Kasto gimoro jaber. Ineno chiemo sama itedo. Ok itedo ateda chiemo kamano, itedo kilemo. Ilemo iyi. Eh. Ni mondo? Ilemo ne japur. Ne onge japur ni yudo gini. Japur ne onge ni yude. Ilam ne wuon gweno. Ilam ne wuon gweno, joma oringo make. Igo erokamano ne gweno be. Igo erokamano ne jolos kitungu, jopidh kitungu. Jopidh dania. Ma en lemo ma ka chiemo ni chopo e mesa. Omit ma nying wuon cha, koro en ena mar Eh. In iselemo chuth, iselemo malich, iwinjo. Bas. Iwinjo soya? Gigi, ing'e ni nwaparo ni gin tugo. Nitiere japur moro mawacho ni ower ne dhok. Sama onyiedhogi, to owernegi, owacho ni oyudo chak mang'eny nikech dhiang' koro mor. Dhiang' mor. Eh, dhiang' mor. Lemnega chiemo. Sama itedo milecha. Ok ni itedo tiparo sida gi. Ni Chiemo no dhi wuok gi shida. Chiemo no dhi wuok gi shida ma ng'ato iye nyaka. Kia ni ang'o motimore. Koro ipako. Koro chopo kar nyanya. Donge? Bas. Koro waol ne nyanya. Bas, ketna kanyo jaber. Aidhi maber. Ayie kodi. Wadhi adhiya draw. Kendo ing'e ni achieng' ni luonge nyaka ochiedhe gi kashish. Mondo abi wated. Chieng' man gi welo mang'eny. Ah, ibiro konya jaber. Dondo timre malich kacha. Eh, iwacho ang'o? Stock ni rumoga. Nikech in ga gi welo kacha. To donge ing'e ni en gima chako chon gi wuoyo maber gi ji. Chiemo batedo ka lemo ne ing'e ni Nyasaye kela kela joge. Lakini jobuk cha. Ineno buk mindike jogowi cha. Akia ni to koro ibotime nade. Ok bochopo kuma koro hotel iloro. Ah, to donge ka ok gibogoya piny. Gima chako gi pesa na. Ah, ok gigoya. Ok iyie. Ok ayie, ok gore piny taneno. Ing'e nitiere ohala timo ohala ma kamano. Kuonde moko. Ahinya ahinya king'eri gi ji, ng'eruok gi ji ber. Kendo mit kabisa ni iyudo customers. To bende, ibo yudo ka buk opong'. To stock to winjo imed. Ko nitie kamoro ma kochopo, to koro ing'iyo buk. Nikech dhi wero be nyaka iwer. Iwinjo. Konya gi chumbi, mondo wapore e gine ni. Nikech chumbi ni nyaka pore nyanya. Dhi toyo nyanya go piyo. Chumbi ok iket mang'eny. Luwre e ot ni un ji adi. Chumbi ing'e ni ok ber. Kun gi jomoko mose gine, higni osekalo, osesudo. To ok ber. Iyie kaka obiro? Obiro maber. Ma kaka sombo winjo. Osechopo. Ok twang' ng'oche. Bing'e. Ringo biro. Bing'e mitne. Ni ero kawuono ihepogi. Ahepogi. Lakini wan ji bidwa deal kodgi. Ong'e kaka otimo. Ong'e kaka otimo. Ing'e jok mang'wega ka. Ipa ni ng'ato onge ma in imor. To kiketo aketa kuon e mesa ni to donjo. Ai. Gi uchumi masani. Gi uchumi masani. Odhi marach. Wanyo noserumo. Wanyo norumo ndalo ka. Sani wendo ka biro ti iwacho chon. To mano ing'e ni nyiso ni jo town ok tim ga kamano. Wich wil ni mogo ni nyaka wang' inyiew. Gimoro amora nyaka wang' inyiew. Town ka gimoro amora pesa. Gimoro amora pesa kata mana dhi losruok e cho pesa. Kata kuon no be king'iyo tiwacho ni wan ji adi ji adek. Aya pim kuon kama. Nairobi be ilogo dichiel. Dichiel titieko. Eh. Eh? Ok ni ichiew gokinyi ka dalani kichiew ni to nyuka mar okinyi. Kochopo saa auchiel to gir sa ah ah. Mano ok timre. Nyuka no bing'e no ok rum. Eh. Eh. Koro koro nyanya osetore. Donge ne nyanya osetore koro yom. Momakore maber e gweno. Koro wakawo hoho. Hoho ma green ni ing'e ni iluongo nang'o? Ma koro e hoho wuon wuon. Maratong' cha koro en haha. To makwar. To ma hoho. Ma koro e hoho. Ma e hoho. Ratong' cha haha. Haha. To gite gitimo gik mopogore. Gitimo gik mopogore. Gite giloso kado maber. Bas. Koro kwasetimo kama, to we waketne pi matin koro mondo timre nade? Kado chwiny. Chwakrego. Koro kado inafaa kuchwinya. Bas, Go chwinygo. Koso idwa ni wayaw tap? Tap ing'e joma yawo kwan. Wakwan. Awa nyiluo jomong'e tedo yawa. Wan wayudhe ayudha gi mabor. Nyiluo jomong'e tedo malich. Bas, koro meda nus mar kikombe no mondo sama tedo kuon to weche dhi bedo maber. Dwa ndisore. Dwa ndiso, biro bedo mondisore. Bas. Ero. Bas, koro kama ka kuon chiegi to sup ni koro osedhi mochwiny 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 maber. Modonje gweno ma fine. Modonje gweno ma koro michusi nige gweno ma koro ndhudho otimo michusi. Iwacha. Onge tugo. Onge tugo. Nyakocha delicacy. Delicacy. Lich. East and Central Africa. Africa. Bas, dakuon dong ineno koseyienyo ka. Kanyo boseyienyo. Pi osepopni. Koro en mana mogo. To mogo ni dhi romo. Pino rom nade? Pigno nyaka ing'e, dong ing'e pimo mogo gi gini. Inyaluo. Ma gima ng'e ni ing'e tedo kata kapok ichako wuotho. Very fast. Very fast. Ok chuni Bas. nyaka irit mama duog. Donge. Chako matin. Koro sama idwalo kuon no. Ing'e ni en opuonja ago nyaka msalaba e iye kanyo. Nanyiso ng'ato gino. Nyaka igo msalaba mirit ma pi donje msalaba tir. Mabare diere. Yawa. Ka Musa. Kar ing'e gino. Mano koka dakuon oyienyo. Ing'e ni koka mano inyachako miselemo. dwale. Mano e lemo mano. Iselamo ne gweno, kuon bisegone msalaba, ang'o modong'? Onge. Iyieng'. Iyieng' marach. Bas. Koro, higni 4 ma isebede e Ramogi TV gi Nyakochiani. Best ni. Season ni miyo nyawacho ni, ma ase enjoy Ramogi malich kabisa. Iwinjo jaber. Mokwongo best manyalo wacho. Higni 4 ma Ramogi osebedo, mokwongo agone Nyasero kamano ne jotend Ramogi. Iwinja mokwongo. Nikech asebedo ni dwe ka dwe an gi gimoro. Donge mano duong' odonge ne jawar. Donjo maber kabisa. Donge ineno ka talanta na koro miya pidha. Donge. To mar ariyo, gima kendo timore, ni ka wuotho madhi kamoro. En mana Nyakochia. Ka gifwenya na Nyakochia, kata fare ok achul. Adier. Adwa madho soda ma ma ni rach. Manyisi ni, akoni ni en kata mana pi modho ikelona kama nitie. Kata mana mtoka iyudo ka ng'ato chulo. Ichiemo gi nyingi. Achiemo gi nyinga. It where you are name. I'm eating my name. You're eating your name. I'm eating. Very nice. Very nice. Koro ichiemo gi nyingi, isechiemo gi nyingi. Asechiemo gi nyinga. Kendo gimoro kendo. Favors. Favors bira bira. Iwinjo. Lakini kama koro gini koro dhi bedo marach. Ero. Dhano maki ma kata kane idwa wuok ka imi iwuoth nyaka kacha. Ok isudi. Ok isudi. En mos cathedral. Wago kodi picha. Yawa, wagochne mama wa iwuo kode. Asewuoyo gi joma kia. Joma ong'eya ema ng'eyo. Ing'e ni seche moko nitiere kaka ibe inene gi giki moko ma idil go. To japiny be nitiere kaka dwaro. Ere kaka i manage gigi? Imor japiny, imor fans gi, to ibende idil gi gik midil godo. Ineno jaber. Timore niya. Bora ni ka an sama an sama koro an John cha marwakora ma koro agolo lep tichgi. Seche moko wiya wil kata na an nyakochia. Wiya wil kabisa nikech koro ang'e ni an ng'ano, apogora gi nyakochia. To kaparo koro nyaka chuna mondo aduoge bedo nyakochia. Inyalo yudo ni naparo ni yawa Sama kwandi goyo wachre, akia nang'o gini, ang'o gini. Kech kaya to nyakochia. Taloka loka dichiel ma koro machane. Koro energy obiro ma koro nikech en oluongo ng'ato. To ng'ano ne onge. Ng'ano nyaka kel sano mone. Nyaka isamone. Nikech an awuon ok obo mor koda. An awuon kiromo koda an awuon Kiromo gi John. Anya jogi pare. Anya jogi kabisa. Wach ma ng'ato wacho ni kare masungore ni. Masungore ni. Kara mano opogore. Kare oluongo ng'ama opogore. Oluongo ng'ama opogore jaber. Nitiere sama iluongo nyakochia to nyakochia ok bi. Ok bi. Ok bi. Ma ling' matin ma Nyasaye luonge. Obi adware. Kore ka chako tich. Bas. Kok obiro. Ok obiro. Mano achiel kuom miwacho ni ok maber ahinya. Machielo. Ka nitie. Machielo kendo gimoro kendo matimore ga niya. Iyudo ni ng'ato nodhi moneno program. Maybe ne wakosana gi en ure to an ema narach. Ng'ato lwera maber. Spare. Kendo ing'e ni en serious ma be nyaka winje. Koro abedo abeda ma bolora mos ma winjo ni awinjo. Mi ti mos. Nikech en ong'e ni gigo gin mag adieri. Bas. Koro ka gino osechopo kamano to koro iolo dania. To ni last but and least. Dania. Dania ok chwakre. En ok en alot monego chwake kabisa. Iwinje. Dania ni ing'e ni en inyalo kata mana kete ewi mesa. En ok onego chwakore. Iwinja jaber? Ikete tigole. Ikete tigole. Kik chieng' moro awinj ni ikuodo wiya ka ni welo biro titimori marach jaber to asetedoni kama. Asepuonji tedo maber kama. Nyaka akasra gi chwako dania. Yawa. Yawa. Mano wich kuot maduong'. Bas, dong' ineno. Dong' ineno ber? Ber go. Omako rangi maber. Koro ber. Sani ero. Kuon oseikore. Kuon oseikore. Alot ni ka. Adong' koro odong' mana toko. Odong' mana toko. Jaber. Koro oseikore. Oikore. Dog inene. Aneno kochwiny mamit. Bas, koro ma koro ero we akel atokni go. Bas, koro inene. Dong ineno ka kade ochwiny maber ka. Ma fine. Ket ma. Ma. Jaber ayie kodi. Ing'e ni ng'ato niga gi patne. In imane mihero. Kanyo kisemiya to an sawa. Waketni nyaka nyathi buomb. Ero nyathi buomb no be ni sawa. Nyathi buomb bende aketni kanyo. Ariyo kende ma kik iketna. Ang'o? Buomb gi tielo. Ay. Iluoro bye bye. Nitie jatoko moro mane wacho ni ng'ut buomb tielo mag nyithindo. Surely. Bas. Kato gin gi deal gi ring'o. Sani kaka duong'ni manyiewo gwenda kenda nyaka chama maber. Awinji jaber, Bas. Chiemo oseikore. Chiemo kete mesa. Kienyeji wet fry. Kienyeji wet fry. From Nyakochia Delicacies. East and Central. En gine combine. Donge jaber. Ayiego. Erokamano maduong' mar bedo kodwa, mar loso kodwa, mar nyisowa ewi chenro mari. Higni mabiro kata ji penji ga to kiny ang'o matimore Nyakochia. Ipenji ga mang'eny. Ipenja kabisa. Wang'iyo ane ero koro wagoyo higni 4. Higni 4 mabiro Nyakochia pod bobedo koso Kigo tarubin. Kago tarubin. Ateko Nyasaye Nyakochia pod bobedo. Pod bobedo. To joneno ema miyo Nyakochia bedo. Exactly. Gik matimore e ngima timore odiechieng' kodiechieng' ok rum. Koro mano gima nyaka wang' wadhi godo to pod e Viusasa ng'ama ok dwa rito. Dong pod onyalo dhi e Viusasa to oneno chenro mabiro. Nyakochia ineno ka osene to Viusasa ineno kila episode duto nitie kanyo. Ma in inya bedo in ng'ano ero ma osetieko chenro gi te. Koro sama ji go mbaka gima otimore nyiso ni bwana wanyisu. Nyakochia dhi en ure dhi te. Kik iwinj miriambo. Dhi adhiya kendi e Viusasa ti ine kendi. Gigo mit. Chenro kosetimore ni koro ubet piny uanalyze. Omera. Joka ukweli na uongo. Mane mitne. Mane mitne. Miwa ne wachni mogik ahinya ne johera mag Nyakochia. Agonu erokamano ahinya kuom chako kodwa Nyakochia. Gi nyaka sani ma untiere. Un e gimomiyo wan kanyo, Nyasaye ogwedhnou maber, kendo mondo warom kendo pile pile tich abich ka tich abich mondo warom. Ero uru kamano ahinya joneno yawa. Agoni erokamano. Erokamano ahinya. Wabende wagoyo erokamano maduong' mar bedo kodwa. Odiechieng' kodiechieng' kuom higni 4 ok en gimoro ma bende ni wakawe akawa kamano. En gweth mar Nyasaye, en ng'wono mar Nyasaye, to bende wamedo mana kwayo ni umed bedo kodwa kaka higni medo sudo. Bende ahinya ahinya e chenro ni mar tedo gi chiemo. Ka bende nitiere ng'ato ang'ata e Ramogi TV midwa ni mondo watedgo, bende inyiso anyisa. Kawuono eto omuomo, no ok en odiechienge. En omuomo kawuono. Kata kamano, mamoko go eko bende donge wabo chano achana. Koro ochopo sama ko ochopo sama koro. Nyaka wang' wang'eya ni to koro Biline. obedo nang'o? Biline nyako chiede like shish. Ineno kuma ywayo? Ikete. Mana kara cha. En ena go thonje. Ah, ma gwendi nyaluo igo ago thonje, kik iluor. Bile nyisa. Kado chwiny. Kado ber. Ok en sup kocha, pi kocha, kitungu, nyanya, gimoro amora we omakore te. Nyanya be ing'ado maber. Ok ni ing'ado nyanya ka gima en waru. Modonjo ni to dak idul lweti. Adwa ni Bili nyisa ne. Itugo ga koda. Kare mana walo pok opimni ga. Pok opimna. Kar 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 yawa kar to dendi to ok nyeny yawa. Jaber. To kar ichame odhi kure yawa. Mano siri na. Mano siri na. Timo kama. Iwinjo Oyom mamit. Oyom. Awinje. Chumbi? Check. Chumbi Nyanya kitungu? Bende kanyo. Mo? Ndhadhu tegete. Gimoro amora. Dong ineno ka moko ng'eny kuome. Gimoro amora fine kode. Kaka dwarore. Koro we sama wadhi nyime ka to in kaka janeno marwa dongi bende warwaki mana kaka wadhi alo higni 4 ni machiegni mesa mondo wachiem. Cheers. 4 years. Oriti onere. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. E kinde ni mwakre nyasi mar sikuku, duka maduong' mar Uhuru Super Stores ni kema ifungruok gi uso ma idendo ni Black Friday Super Sale Month. Tarik 28 dwe mar 11 higani, Uhuru Super Stores gwel matimo nyiepo mari kendo mondo iket duto ma idwaro kamoting'o mag gedo kod chiemo. Wakoni mondo minyiew kodwa nono maonge chudo. Inyalo chudo kokalo e pesa paybill number 247247, account number 346250 kata lim apis marwa mar Uhuru Complex Building mantie machiegni gi duka mar Safaricom JM Towers Downtown but bengi mar Credit Bank e boma Kisii. Uhuru Super Stores, karibu nyumbani. Ber ma ng'ato nyalo yudo kotiyo gi Roselle mokwongo oduoko pressure chien. Mar ariyo Milioni na shangwe 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. This festive season, let Seychelles be your haven of calm waters, soft sands, and moments that slow the world down. Because joy lives in the simple things. A walk on the beach, a sunset shared, and a love remembered. From just $2,110 US dollars per person sharing, enjoy 5 nights of island beauty, ocean adventures, and the rhythm of serenity. Let your heart rest where the world slows down. View Travel, moments that matter, memories that last. Icha gweno to icha ogwang'. Leadership is not just felt in a crisis. Chasomo, wach telo, nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ujang. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' en saa 3 gi dakika 20 ka kiwacho ni wang'e kanyo wachako twak mar mbaka oromo okinyi ma kawuono kae en twak mwadarango ni piny Luo to chomo kanye kata wantiere yo machal nade wang' jolony mano okinyi ma kawuono kama wantiere kodi ka adhi bedo kata iye chenro ni ang'e ni waseyudo twak mokwongo mano kotaka te kod nyawadwa Joyce Oduor e tielo ni mano mar mbaka oromo mae kama wadapenjo jolony ni piny Luo to ochomo kanye en mbaka ma osebed kata ka igoyo mana gi josiasa gigolo paro mopogore opogore okinyi ma kawuono wadawinje kawuok kuom jolony thuolo mag tije bende jowa yudo bende wanyalo loso kembe mantiere kaluo manyalo miyo oganda tije kod thuolo mamoko manyalo miyo oganda bende ochore nyime. Nitie gik moko moseket e wi oganda Luo mathoth ahinya miwacho ni mokwongo jaluo ok en ng'ama nyalo timo ohala. E chenro mara mabiro chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen gotieno wasebedo ka kolniga wechegi mag ohala gi mwandu. Waneno joluo matimo ohala e konde mopogore opogore mar piny Kenya. Bende en paro moro kata manya wacho ni stereotype manyalo miyo ogandawa moko dongo ka ng'eyo ang'eya ni ohala to ok nyal timre. Kembe ok wanyal chako. Miyo joluo mamoko chako kembe gi e counties mamoko. Bende lwasi ni oselos makare gi counties ka en devolution bende otiyonwa. Ere kaka wanyalo loso mwandu kata kaka mwandu nyalo bedo e lwet jowa kamoro amora ma gintiere. Sectors gi thoth ahinya mar somo, mano mar ohala, warang'ane mar thieth bende kama gintiere. Tuoche nyoro jowa. Ogandawa mathoth nitie gi ting' mapek ahinya mano mar thieth. Iwinjo kanyo ka ng'ato okono akona ni dhi tim test kata dhi e scan mar MRI. Mano e giko mare gi thieth owuok odok ot. Kokone ni in gi kansa, iwuok idok ot. Ikia ni oganda chung' e yo machal nade. Sani jotelo nitiere, to bende jotelo mantiere sani e piny Luo nigi paro ni mano mar loko oganda kata pach oganda mopogore opogore. Penjo osebiro ga mathoth ahinya singo michiwo kinde siasa, magi gin mana singo. Kendo jotelo chalo jok mariek ahinya kinde mag chiwo singo makamagi. Ka gisedonjo e apis, dipo ni nitie ga rieko ni kaka odok piny kata singo ma ichiwo ga maliw gi, samoro gidhi to gilal. En ang'o matimore ga e kindegi duto? To bende wan gi thuolo mar yudo professionals kata jolony ka donjo e siasa kendo nyalo tayo piny Kenya kata e gwengewa ma kaluo e yono madwarore ka wan gi jolony e sectors mopogore opogore kaka waneno bende e gwenge mamoko koso wan gima ber ni wadhi kode an ka gi welo nyakwar Ramogi Ajwang' to adhi bedo kata e chenro ni nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango adamiyo wenda thuolo mar mondo mi omoswa to gikonwa ni piny Luo dhi nade gin ginene e yo machal nade bende kaka jolony kama gintiere ang'e ni e thuolo ni gida kawo thuolo mar mondo mi gimos okinyi ma kawuono antiere kae kod nyadendi Lilian Ngala ma bende en jalony e weche jotije ma bende nigi chenro mopogore opogore mano e kaunti ma Homa Bay alwora ma Suba ka bende okonyo mon liete mano kokalo e foundation mare bende kawuono wayudo thuolo mar bedo kode kar kae mar mondo mi wago kode mbaka bende achiel kuom jolony mantiere e studio okinyi ma kawuono machiegni. Erokamano Cleophas, amor mabedo kae kawuono. Ne Joramogi te mawinjowa, fwayonu te kendo beduru machiegni mondo wago mbaka. Thank you. Erokamano ahinya. Iwinjo josubo chiwo nade kawuono? Josubo chiwo maber kabisa. Yes. Aya, ang'e ni gineno chenro ka ang' gikonwa mathoth bende kaka oganda bende sudo. Kamachielo nyakwar Ramogi Ajwang' antiere ka kod laktar mano Charles Okumu ma bende en jakom mano mar riwruok mar lakteche mayudore e Lower Eastern. Okinyi ma kawuono ogo kodwa mbaka, en be olernwa en kata ka intiere Lower Eastern ka ka en Nairobi, jo Migori, alwora ma Nyatike bende ne chenro okinyi ma kawuono. Mano kama oaye, ang' omoswa okonwa mathoth bende mosewinjo ni to jo Nyatike ochiewo nade okinyi ma kawuono. Daktari oyawre kendo machiegni. Oyawre Cleo kendo erokamano ahinya kuom luongowa ka. Amoso nyikwa Ramogi te kendo amor kawuono go mbaka kanyakla achiel kendo gi jodala. Kamano. Twak mar rango ni piny Luo ochomo kanye en twak moro mosebedega kiweyo professionals kata jolony oko nyaka sani. Bende en thuolo mar jolony mar mondo mi duondgi kendo mar mondo mi owinjgi e kinde ma twak ma kama dhi nyime kipenjo ni oganda Luo ero sani wachomo yiero mabiro kata kopogore gi yiero oganda onego bed ni sudo e sectors mopogore opogore orang gi nade e thuolo ma wantiere sani jolony bende osewinj duondgi moromo. Erokamano Cleo. Mokwongo iwacho adieri ni bosechopo thuolo ma koro jolony onego bed ni iwinjo duondgi koso pok ochopo thuolo cha. Diang' aduok mana ni higni mathoth waserango kaka wasedhi mbele kaka wajo kanyachiel kaka wasega dhi mbele kaka joluo to diang' wawach ni adieri nitiere kuonde ma josiasa osega konyowa kaka joluo adieri adieri kendo pod josiasa medo konyowa to koro wan bende kaka professionals apani osebet ni nitiere kinde moro kanyo ma ji temo wuok motegno to effort ma waketo cha kaka professionals en gima diang' awach ni sani e sama owinjore mogik nikech josiasa bende osemi thuolo moromo adieri nikech kaka iwacho cha wasiko wawinjo ni kamae kaka timore kata wadhi timo kamacha to ka ng'ato odonjo e apis kucho to kamoro weche dog gwenyore. Koro ing'e ni gwenyruok ni ma diang' wapenjre ni to oromo adieri ka diang' wawachi ni professional ok diang' med duondgi gi josiasa ka koso duond josiasa ka oromo kende kaka entie cha koso professionals adieri onego koro wuok motegno kawacho ni josiasa osetimo kama osechopowa kama kama koro ere kaka professional adieri wanyalo timo nade kaka oganda joka ng'ato achiel mondo wadhi mbele. Koro an diang' awach ni sani kendo e sama ber mogik ma koro diang' bedi ni professionals kama gintiere yore mopogore opogore kane ginyalo wuok to sani koro e sama koro chopo ma professionals kendo koro duondgi onego chak bed ni wuok moloyo kaka osebet ka wuok mondo oromre kata gi mar josiasa. Erokamano ahinya kendo ilero e yo makare. Ma bende penjo makelo ne Lilian Ngala kama intiere. Be osewinj duond jolony makare kata matin iwacho kata kok owinje makare kata tek ni osegol duol bende jolony golo duondgi e chal mag gwengewa kendo dongruok matimore e kaluowa. Cleophas, adieri makende en ni iyudo ka professionals pod owe oko. To ok ni owegi oko marach. Iyudo ka wabedo gi buok moro kanyo ni maybe inyalo donje to ipenji ni idwaro ang'o ka. To ok en jasiasa. Omanyo ang'o e development issues gi to mano ok jasiasa. Koro in be nikech ok idwa bedo gi tungni mang'eny, you shy away. Mano mokwongo. Koro nitiere that mentality ni kidwa konyo oganda to nitiere gima odwaro. To yet sama idwa konyo no, idwa konyo nikech ineno ka there is a gap. Koro gap ni ema onego bed ni wang'iyo kaka wanyalo tiyo gi joma nie politics, joma nitiere e siasa, joma nitiere e sirikal, we work together. But wan gi culture moro kanyo ma it's only politicians kata josiasa kende onego bed ni tiyo ma kidwa donjo kanyo mikony to bedo gi that resistance. Koro gima anyalo wacho en ni wagol mentality moro mani only josiasa ema depend irgi. Wan be kaka jo professionals onego bed ni nitiere kama watimo. Kata ka in gi development agenda mari kata obed mana foundation mari, onego bed omiwa field moro ma everybody is equal ma wanyalo konyo oganda. But wan gi kido moro kanyo ma tamowa tiyo maber together. Mar ariyo, mopogore gi mano, gima aneno en ni wawacho ni politics is dirty. Koro as professionals, afadhali wabed joma clean, koro ok wadwa donje. Koro fear no bende nitiere, Cleophas, adieri makende. Nikech kidwa temo donjo mondo ikony to afadhali kik abedi nikech ibo yanya gik aila go. Koro dirtiness neno kata ka chido kid, chilo mwaneno no iyudo ka tamowa mondo wati together. It's high time mondo jo professionals bende obed gi chir mar donje weche mag development go. Ji te ok nyal donje e siasa, but inyalo participate without donje. To kata kidonje bende they still it's still okay as long as in gi mindset mar konyo jopiny. But mindset wa kaka jo oganda maluo kata oganda ma nyikwa Ramogi, wan gi gimoro ma kok en ng'ane mowacho. And ma ok awach ni wach kingpin, but wan gi mentality moro it has to be one person ema wuoyo. To one person ni to forget ni un gi ji kata a thousand professionals ma ka gibiro mang'eny, ka gibiro together, you can have very good ideas. Cleophas, king'iyo pinje moko mantie mogo tong' kodwa, kabinde moko mogo tong' kodwa, ok adwa wacho nying gi, ing'i kaka gitiyo. Iyudo kata ka buses matero wathuchewa ma adieri mane public domain, iyudo ka buses mwatiyo godo matero wathuchewa, iyudo ka gin jokabila moko dong wang'e kabila no. Malibambago. Mano e akia kaka iluongo kamano. King'iyo kata gik mang'eny, sectors mang'eny gin ema gi operate to tiende ni joka gidhi giherore maonge ni ma kia ng'ane, ma wuod ng'ane, ma ja clan mane, ma politician, ma ja professional, ma ja HR, ma ja marketing, gionge mago. Gin as long as ni ng'ato nigi idea, they support, they welcome each other. Ineno kata ka gidhi loka, ng'ato achiel kodhi loka, Cleophas, the whole community ting'ore dhi loka kodgi. Iyudo ka gin kono Chicago, kono gin Texas, to wan to teme idhi e loka wadino kanyo, an kenda monego bed ni oda rieny stima. E dala machielo chako mondo stima liele e, nikech nyathino biro loya kobedo jatelo moro obiro inga. It's a very, very bad mentality. An tem kwayo wa wate nyikwa Ramogi, waherre uru nikech kwabedo kanyakla eka wanyalo timo gik madongo. To kwabedo mana ni wan ng'at achiel ka da timo ida temo wuok oko matin to en uwi an iluonge ni en uwi. That is the reality ma king'iyo kata gima dhi mbele sani ok wamakore. Nonego bed ni wan gi that mindset shift has to happen, and it has to start with professionals themselves. Kik wabed gi luor to joma bende tiyo, joma nie siasa, joma nie sirikal, wabed gi that wa embrace one another kaka pinje mamoko. Example gin joma ni butwa ka king'iyo gi yo Migori, nitie kabila moro kanyo bende very tight together, gin be gin gi development. Kibiro mwalo koni nitiere moro bende koni, jomoluorowa go te gidhi maber. Gimomiyo dang' waidh mana buses molos mana gi jogo. To king'iyo kata joma tiyo gi machines madongo, German machines gi ma wan gi iluongo nang'o, jodhowa gi, iyudo ka bende spare parts, joma kelo spare parts ka gin jomage? Ok wakel spare parts go, ikelo gi gi jomoko nono, as in kabila moko gimoyawo dukni mag madongo dongo mag spare parts go. Koro jogi koyie onyalo kowacho ni dino no kawuono ni ok wariemb mtokni mekwa go mawuo ni buses go samoro ok ochunowa, nikech buses samoro nyithindo matindo matiyo godo or ng'ama ok onyalo. But kata in ng'ama inyalo no bisa paro ni spare parts gi ng'ama kelo gi e Kenya ka e dukni mage mwang'iewo gi ohada. Gima nyalo wacho en ni wamakre uru mondo wati matek mondo wadong. Devolution can only happen kwatiyo matek kanyakla mok wabedo gi issues of fears and threats gi akwede. Akwede no is another thing ma tiekowa kaka kabila wa. To adieri kok owacho, onge ng'ama biro wacho adieri. Erokamano ahinya. Kendo wacho mana ni ei adieri mantiere kar kae, adieri machielo madani mondo daktari mondo mi ilernwa iwuon, ang'o miyo iweyoga professionals gi oko e kinde mathoth ahinya kirango ni piny luo ochomo kanye? Ang'e ni e kinde mathoth kigoyo campaign kendo ka dipo ni manyo ombulu ni kata jachung' machielo kama gintie nitie kama ineno ni fundraiser kanye kama professionals moko nyalo ga bire en mana golo arambe, ng'ato golo milionde achiel, ng'ato golo mia eluf mia adek moro oketo diere kanyo. Iwacho ni kae kama jolony gi nyalo ga biro mar mondo gisir mana josiasa kama gintiere kaka jolony sani. Iwoni wegi oko nang'o koro kodoko korka weche mag dongruok. Iwacho ni tok yiero. Tok yiero. Kamano. Mokwongo erokamano Cleo. Mokwongo madawachi en ni kaluwore kaka siasa wa ma Kenya kendo ma kaluo wa olosore, tiyudo ka nitiere yo ma ng'ato nyaka luw kokwongo ekibedi ni intiere e uongozi kata diang' bed ni telo. Koro yiero no e kuma weche gi duto chakore. Omiyo ibo yudo ka nitiere adieri jomoyier e lembe mopogore opogore, ibed MCA, ibed governor, ibed mbunge, to in pod in professional. Nitiere ji mang'eny machalo kamano. Koro iyudo ka oyieri kucho kendo itiyo maber kendo itiyo ne ji to kendo in professional. Koro aparo ni ok diang' awach ni professionals owe oko. Diang' awach ni nitie mana professionals mamoko mawere oko. Gin giwegi. Nitiere challenges moko ma bende wuok samoro idwa ni iti gi joka kata idwa ni uti kanyakla. To mago iyudo ka cases aina go be nitiere. Lakini generally to diang' awach ni mokwongo nitiere professionals moseketore mbele kucho kendo gimako lembe mopogore opogore. Ng'ato bed ni en kata governor, ng'ato bed ni en kata mbunge, kamano kamano. Ng'ato bed kata ni en MCA. Tiyudo ka to koro nitie professionals modong'. To gima diang' wapenjre mogik en ni sama ng'ato osebet mbunge cha to ka ne en professional to manifesto bende nomiyo jopiny kendo jopiny oyiego kendo moyiere. Ang'o ma kendo chenjore bang'e kuchocho? Koro mano e penjo maduong' mogik ma diang' apenjra ni to en ang'o madonjo e wi professional kata mosedhi odonjo e ngao moro kacha mbele kuchocho ma kendo koro dog rogo plende man kendo gik duto tete manonyiso jopiny ni atimnu kama ni atimnu kamacha. Koro mano e gima to diang' apenjra. To kendo diang' awach ni nitiere tok yiero. Tok yiero kanyo bende weche wuokie nikech king'iyo kaka siasa ma Kenya be samoro go siasa ma Kenya ok yot. Adieri waneno kata sani wang'e ni nitie by election mang'eny, waneno kaka weche matimore. Koro that dirtiness miwinjo ka osewach cha, dirtiness tiyudo ka professionals mang'eny bende ok dwa nodonjre godo. To kata kiwe mano, kigori matek kamano kaka jasiasa, igori matek kendo midhi idonji od yiero kuchocho kata ibed MCA, wiyi wil. Ing'e ni mano e kuma koro nyaka wapar ne jogi ni to ing'e ni kamoro isegori matek sana mibet kata governor. To ok tiende ni koro tij cha koro in ema itime kaka wiyi omiyi. Onego bed ni ichako idog chien iwacho ni an professional. Kanawacho ne jopiny ni kama e kaka adwa tiyo. Asegora ndi kendo aseyudo komni. Adieri lucha ema odhi ka gi jok mokonya kamano kamano. To koro kasechope ni, kana an accountant, ere kaka anyalo konyo jopiny kaka accountant? Kane an engineer, ere kaka anyalo konyo jopiny gi manifesto na cha ma kata kaka thurwa yudo ka pi samoro chendo pi. Koro ing'e ni professionals makucho ma ineno kata ka governor wa en engineer, e manifesto ne onego bed ni en kata gi kaka oseneno mbele kucho ni to pi ere kaka koro adhi konyo jodalawa gi pi ma koro osebet tabu malich ni. Koro ing'e ni aneno ka wiwa dhi wil ga sana kwasedonje apise ka to waneno mana luchwa manochot mondo ka wago oyud. Campaign gi maybe stress mwayudo. Koro wadogo bet gimoro ni yawa gini achandre ne sana, we ayud manyalo yudo ka sana orumo to awene ng'ama chielo. Wiwa dog wil gi jowa manoketowa kucho gi shida ma gin go e gweng' kuchocho, wiwa dog wil. To gima funny en ni ng'eny jogi iyudo ka ng'enygi gin professional. Koro ing'e ni mago professional moyie osedhiyo ketore e siasa kucho. Koro mar ariyo, nitie profession ma bende gin ginyalo biro kaka investors bende. Koro iyudo ka to adieri mano to luwore gi kit ng'ato. Nitiere ng'at moro ma bende siasa no ok ohero ahinya, nitie jomoko ma be siasa no ni e rembgi. Koro iyudo ka ng'at machielo ma eto investing cha, gima onyalo timo onego bed ni joma osedonjo e apise gi kendo koro riwore kodgi giloso forum ma kata ka ne en Homa Bay kucho to forum kata mar ere kaka economic activities ma dho nam ka nyalo improve. Koro iyudo ka nitie ng'at ma samoro ok en kata mbunge. Be ok en kata governor, lakini en gi ideas mang'eny. En gi ideas ma kamoro osomo loka, osomo kata Japan kucho, neno ka joka timo fishing kucho cho, en gi ideas go tetete. Koro ing'e ni koluonge to forums aina go obet. Ang'e ni forums go to nitiere adieri. En mana ni kuma gisechope sani, onego bed ni wapenjo ni to ere kaka waterogi to the next level. E, mok bed ni en gima osiko ma kaka nwachake cha, e kaka pod entie higa ni higa cha, higni 10 mabiro. Kamano. Onego bed ni wapenjo ni to koro ere kaka wateke to the next level, ma nikech nitie professions mang'eny ma gin gosiepe, ginyalo wuoyo kendo manyo pesa to kelo e gik ma kama. Koro ato gima duong' ma diang' apenjra Cleo, en ni professionals wegwa mosedonjo kucho, ang'o ma wilo wigi? Penjo maduong' ahinya mantiere kar kae. Neno wapenjore kanyo mathoth ang'e ni nikech mida medo. Yeah, Cleophas, kamedo mana gima co-speaker wacho, daktari wacho, king'iyo wach forum ni, iyudo ka samoro in gi tudruok moro ma imbi gombo mondo imede paro, mondo uti kanyakla. But mondo omiyi that space no onge, ma kitemo kelo, to iyudo ka en gima ok debed gima ber ahinya ne jomoko. Depo ni tude gi siasa. Nikech suggestions gi te ka ichwalogi to ng'at machielo shut gi down nikech en gi interest machielo. Apani gima timore Clevo en ni pok wang'iyo tiyo together. Koro the fact ni ma space mar ng'ato, ng'ato ng'iye ka gire, ok ong'iye ka gir community. Adier. Koro onego bed ni wa change our mindset ma ong'iye ka community. Nikech ideas mwan godo ma daktari wacho, iyudo ka ging'eny ma samoro idhi tiyo gi jomoko nono. Nikech jomoko nono tiende ni kabila mopogore opogore, jotelo ma ae pinje mamoko or kabila mamoko. To onge gima rach kata kwa tiyo kodgi. To ang'o ma monowa tiyo gi jogewa mokwongo? Nikech dirtiness mane wacho cha, kidhi time kiwacho ni wakel mentorship kamae mondo akaw nyithindo moko 5 moko, nyithindo moko 10 kamae, nyithindo moko kama, mano en uwi tayari. Koro nitiere kaka wan be onego bed ni wabedo gi wayawo piny mondo wati pamoja, nikech gigi te forums gi ama ideas mwan godo go, we end up kata idhi owach Kajiado, owach Kiambu, nikech koni iyudo ka bedo matek. Koro jothurwa onego bed ni watiyo kanyakla. Cleo tiyo kanyakla no ema nyalo dongo wa oko, nikech ideas to wan godo, investment mowacho no bende wanyalo konyo. To kata kikonyo, ikonyo nikech idwa konyo community, ok ikony ni idwa ni mondo neni mondo yieri ooyo. Wambe ng'ato nigi line ne, nigi how do you call it, in gi talent mari, in gi path mari. Koro onego bed ni sama ng'ato konyo cha, waneno ka gima ng'ano konyo because reason mane why ni en ana kamoro ma why ma en aena kikuko seche te. Koro apani professionals kwanyalo makore ama wabed gi chir mar tiyo ne community, to joma wadwa tiyo negi bende kik bed ni to dwaro ang'o to gombo ang'o, mano bende wabedo gi buok matin. Mano ema koro wach dirty test donje, nikech ida yanyie kanyo tida donje bende gi weche mang'eny ma koro ikia ni ichom kure. Koro we end up partnering with other people ma bende gin ema gi benefit. Koro sama wacho ni iyudo kata king'iyo counties mabutwa gi mabut Nairobi gi excel because they know how to reach out to people like us man gi opportunities, man gi ideas go, and they are really excelling because ideas sama gimakore kodwa no, you cannot say no, you will offer them that support. Koro support ni wamiyogi nikech iyudo ka pinywa koni ok wayiere ahinya, wang'iyo mana gi iyudo ka yiero osetim, but en aena campaign nyaka kawuono pod ji campaign. Koro wada tiyo saa adi? To kitemo koro kelo some order in idwa ni iti bende odwaro ang'o? Nitiere professionals ma osedhi nyime kendo oseyawo kembe maggi kaluo, oseyawo sikunde kaluo, keto mwandugi e piny luo kendo gitemo rango ni kacha wanyalo dongore e yo machal nade. Professionals gintiere kar ka to luoro madonjo ga ka en ga mar goch kendo acceptance mano mar jopiny. Iwacho ni chako gero skul, noni moro achiel kama ogero skul moro Rangwe, mon liete bende osiro Siaya. Penjo maduong' mipenje gi jogo mantiere kanyo matayo area no ni to ng'ane dwaro ang'o. Wan gi professional football players mantiere oko ka mayawo tournaments magi e gweng'. Koro sani kawuok kaka jafwambo adhi yawo tournament moro Nyalenda B. To mano dala Kisumu, to MCA na James Were openjo ni to wuod Otieno cha odwaro ang'o mokelo akela Lilian Ngala gini, Dr. Charles gini obiro abira ka. Dipo nodagole e kom ni. Kineno kaka inyalo give back in to your society, kendo kaka inyalo gero kata okenge mopogore opogore. Wach ni iyudo ng'ato ka PS mano ochune kata weche mag thieth, ng'ato ka Ouma Oluga odok mar kawo materials moko mag thieth itero kanye kaluo. Tirango kanyo ni ero Embe koso po ni omanyo lemo moro e kaunti ma Siaya. Mondo mi professionals go tim gimoro ma ok omak gi weche mag siasa. Siasa ni be wacho ni ok dupogrugo. Nyaka uti kode kumoro achiel. Okete e yo machal nade manyalo bedo ka ni ichiwo paro kok okawe to in gi alternative machielo mag romo gi jotelo mamoko bende penjo machal kamano ber ang'e ni Charles ang'i thuolo mar duoko kasto an achakane kod Lilian Gale. Apani class wacho mana gimoro achiel. Kok iyudo korwaki dala, to yot mondo iti gi jotelo ma oko ma wuok e counties machielo. Koro iyudo ka korwa koni biro mana medo sikore. Koro en gima pod anyalo kwayo jotelo te, ibed ja siasa, ibed a professional, ibed kata in ng'ama iluongo nang'o, joma nie community go bende. Imbe wabed gi paro ni katiyo kanyakla no ema biro golowa oko. But kwabedo gi mindset mantiere pinywa sani mineno wawuoye Cleo kawuono ni, to pod wabiro bedo kaka wabedo ni. Nikech sani ema ni Cleophas to dwaro ang'o? Nyathi manyoro ka kani, sani koro biro gi mentorship program ni obiro kawo nyithindo tere e Ramogi oda keto mondo otiegre. Ang'o ma tinde ondiko ji? Mano bedo tabu. To koro kok watimo kamano, tiende ni koro udhirowa, idhiro professionals gi oko mondo med konyo pinje ma oko gi. To jogi, emomiyo samoro wawacho ni jogi gin gi bahati kata gionge bahati. Tiende ni wan owuon owuon, wan be wan gi bahati mas equal opportunities go. But ok wayiere. To yierruok ni, Cleophas, it's you and I gi ng'ane gi daktari ema wanyalo chako kelo yierruok no. Gi ji te manyalo bedo gi mindset mawacho ni I'm ready to change this mindset. Nwayudo ka wuonewa, kwerewa nodak gi akwede no. Koro wan be kwa continue, nyithindowa gi nyikwewa bende will continue with the same journey. So there has to be a stop, and that stop wan ema wanyalo kele kawuono ni. But kapod wamedo tiyo kaka watiyo ne gi mok waherore, wan osiko mana ni to dwaro ang'o to mamano dwaro ang'o, bedo matek. Iyudo ka ng'ato run foundation ne, ng'ato yawo gine osuptande, sani ada timo charan, ada yawo ne mine school mar tailoring, because mino ne tailor, an a nyathi fundi. Mano suba. Ee, suba. To ka ang' idwa kelo charan koro mondo ikel mondo mine otiegre, nikech sama ipuonjo miyo cha, miyo cha dhi bedo gi empowerment motero, en gi pesa ne moro matin modogo e dalane. To tailoring school ni onge gima idhi chule. Atime because en gima dongo godo kaneno ka minwa go kiraka mar primary, jo primary mondo otim ang'o? Mondo wayud kaka waketo chiemo e mesa. Koro mago te, sama agedo ne mine, magedo ne mine mar ute lum ka, adongo e od lum. Koro od lum ni ok anyal ka miyo moro koth goyo gi nyithinde nikech ang'e gima en ka koth goyi Cleophas. To in koro ka od lum ni gere to odwaro ang'o e ute lum mogero ni? To odwaro ang'o sama okelo ne mine cheran mondo otweng' mondo obed ma obed gi kaka giyudo gi konyruok. Obedo matek, in be ibedo gi buok e chunyi nikech wan be in be in mana dhano professional no. In as much as you are diplomatic, ing'eyo you want to carry on with that ginene gi respect no. In be ibedo gi buok no ma koro you are like, should I stop or should I take it somewhere else? Kaso obiro bedo kowacho ni sama otero oko no, oh, otiyo gi jo oko. But otiyo gi jo oko, but jo oko go obed ja Kisii obed Okuyu, girwaki. Erokamano Charles. Daktari ke nida medo kanyo ewi wach mar irwako oganda e yo machal nade ahinya professionals gi kindewa kaka oganda. Erokamano. Koro penjo moro ni ng'ane obiro timo ang'o ka? Ng'ane koro ya kanye ibiro timo ang'o ka? Kata otime nang'o? Kata otime nang'o? Ing'e ni mano wuok nikech yudo kaka siasa wa ma Kenya ka. Awach ni kaka politics obedo designed Kenya ka. Aneno ka mano e wach mokwongo nikech iyudo ka Kaluo kata Kenya kidwa go siasa to ichako ga gi kelo gik moko. Koro ing'e ni magi to gik mochakore chon, ochakore chon kata king'iyo chakre wayud independence kata lokruok mwariembo mzungu, tiyudo ka gigi ochakore thuolo cha ma koro ng'ane kokelo gik moko to koro gima biro e pach ji kata gima biro e pach wi oganda ni en ni to odwaro kom mane, ng'ane dwa nang'o. To koro mano osebedo e pach ji sana ma chopo kuma waneno ka ng'ato ang'ata makelo gimoro en odwaro kom. Koro aneno ni yo mayot en ka dhiang' wawach ni mokwongo design mar siasa ma wan godo cha mar wawacho ni political design ma wan godo kaka gweng'wa kaluo to kendo Kenya en ni wago siasa mar konyruok in iwuon koso igo siasa mar konyo jopiny. Nikech kiduoko penjo no tibiro fwenyo ni sama igo siasa mar konyori in iwuon tibet gi wasiwasi sana kiwinjo ni ng'ane biro konyo jopiny. Nikech iparo mana ni kokonyo jopiny to diang' wach debed ka siasa migocha lokre ma koro owuok kuma ogoye cha, in igoye cha, oduogne Oduog ne ng'ama biro kani. Mano mokwongo. To kigo siasa mar konyo jopiny, to adieri ng'ama biro gi gimoro maber Ibiro rwako. mar jopiny nyaka irwaki. Nyaka irwake nikech oketo tiji bedo mayot sana. Ka onego bed ni igero barabara moro ka, tiwinjo ni ng'ato ochako omakoni kumoro, kata skul, ng'ato omakoni classroom moro, block moro ng'ato omakoni. Ting'e ni mano ng'ama keto tiji bedo mayot. Koro penjo mawuok en ni in ja siasa ma kamoro paro ni mano to ng'ane, obiro timo ang'o? Nyaka ipenjri ni siasa migoyo en makonyori in iwuon koso konyo jopiny. To jopiny bende koro gimbe ok diang' gibed maonge gi responsibility. Gimbe gin gi responsibility. E pachwa kaka jopiny, wadwaro nang'o? Wadwaro nikech ing'eni be nitie kaka siasa osedonjo e wiwa ma koro wang'e ni ng'ama nyalo konyowa en mana jasiasa. Ma kwawinjo ni NGO moro obiro kata investor moro ma professional obiro konyowa, to gima be chak ringe pachwa mogik chal mana mar jasiasa cha. Ni to ng'ani ero to odwaro ang'o ka? Ang'o mokele? Koro ing'e ni macha mentality mwasebet godo for so many years. Ma yo mayot en wacho ni nyaka walok kaka wago siasa. Siasa ma elective positions nyaka bed ni gin service to the people. Nikech ka gin adieri adieri service to the people, to whoever must biro serve the people en osiepwa. To ka en service to self, to ng'ama biro konyo jopiny, macha koro e adui ni number one. Nikech kikelo net kucho, ng'ani en odwaro ang'o? Kikelo dongruok kucho, kom mane ma ng'ani Kom mane modwaro. Koro maswali wuok mang'eny. Koro aneno ka en mana kaka siasa wa political design osebet e higni mathoth. Omiyo ok da blame japiny sana koneno ni kopenjore. En mana puonjruok. Nyaka koro wapuonjre uru, wapuonj jopiny. Ndere kaka wadwa ni siasa obedi. Wadwa ni siasa obedi moro ma wang'iyo ng'at achiel ma ka MCA ok olo shida ni to osiepni moro ma professional ok diang' los shida ni no ma bende wachno orumo aruma kamano. Koro ing'e ni watek wadhi wago laini wang'iyo mbunge ni ng'ane ma nyaka los shida wa te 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 te. To iyudo ka kendo koro wamedo donje problem cha kendo deep and deeper. Koro nyaka wabed jomoko ma bende paro ni tabu wa te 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 ok gin mag siasa. Nitie ng'at machielo manya kelo konyruok to bende ok odich gi wach. Ok odich gi siasa kata Odich gi kom. siasa kata kom. Koro iyudo ka ji ainago kendo koro ginya bedo frustrated nowacho ni yawa to an kom madwaro ka to be onge to bende abiro mana gi konyruok. Koro ka konyruok ni ok rwak dala ka to kare we atere kuma kumachielo kuma koro idhi rwakie. Koro apani it's just the way we think as a people, the politics mwagoyo. To bende ok diang' awach ni mano en mana kaluo kende. Apani wanene e Kenya te. Moro mwapenjore ni to ng'ane ng'ane ni jasiasa ni onyalo miyo wang'o. Gimoro wacho ni gonya. Koro ing'e ni ka jasiasa ema siko gonyi, onego bed ni wasechopo kumoro ma ka nyaka gonywa to kata professionals go bende ogony ji. To yo ma gigonyo go ji mayot en ka ng'ato obiro gi mwandu to keto kumoro to tije owuok. To gonyo ji te. Mok ni wang'iyo jasiasa achiel ma bende kogonyo ji te to koro nyaka ang' odhi omany kaka kendo koro oduoko mogonyo go ji. To koseyiere. Koseyiere. Erokamano ahinya. Lilian Ngala, ang'e ni nitie gimachielo ma ida medo kar kae. To ahinya, iwacho kata jotelo ma sani matiyo, ne gibiro kaka professionals. Githoth. Kirango counties wa ma kaluo, profession mar governor ma Siaya en lawyer. Ma Kisumu ka en ngire. Mano ma ochamo buk maber ahinya kata e weche mag thieth kata kirangi. Kiwuok kanyo ibi e county ma Homa Bay. County ma Homa Bay ka profession mar governor kirange ka dipo ni otimo education koso ka otimo gima chal nade. Iwuok idhi e county ma Migori, iyudo kanyo Ochila yako ma bende en lawyer kama gintiere. Woman representatives bende nigi professions magi ma gibedo godo ma giyudo kombegi. Moko bende kata kodoko ni kata lony mare malong'o bende ikia en ng'ama nogone kura ne mong'eyo gima nogone kura. Ka en profession kata ok en profession kichako Migori, Homa Bay, Kisumu nyaka Siaya. Kaeto bang'e iduogo iyud kacha yor bura bende malaro kombe mag constituency gi duto. Nitie gimoro mane gitimo, mane gibiro kacha gitimo ne oganda, gichako football tournament moro mantie kae kor gweng', medical camp moko gikelo matin tin. Mae gima mae path moro ma professionals moko bende kawo. To chal ka gima jok manotelo negi, jok manokwongo negi timo gigi, noduwo pi. Pigni odure, ma kata kubiro chako timo gima nyien go, bok ginyien koro. Gin gik ma jok moko osetimo to gisebedo misconstrued. Kata osekaw gi moro machielo ni ma en mana siasa. Kata mitiyogo mondo mi ng'ato oyud gang'o kom mopogore opogore. Bende iparo ni kanyo bende e yo ma professionals ponono olokgie. Iwacho ni kidok ka pap dinyo jawacho kaka kaka wanene iloko mana patan kama gintiere koro kik ikaw apathro kaw machielo ma pod inyalo konyogo jopiny to kik nene ka gima en siasa kata siasa bende ka nie iye kanyo. Gino minyalo medo. Cleo gima ng'eyo ni Cleophas gima ng'eyo ni ok ji te matimo gima jo professionals or any other person matimo gima timo ni dwaro mana siasa. Ok apar kamano. King'iyo kata Manu Chandaria osebedo kotimo gike motimo gi te but onge kom moselaro to en ng'ama kata ka dwaro kom today obiro yudo kama entiere no nikech apani kama Kenya ochope ng'ato ang'ata nyalo chung' kamoro amora as long as ni i meet criteria ma oket kanyo. Koro gima anyalo wacho en ni yes path to joma ne nitiere kanyo noseketo ni kidwaro gimoro ikuongo idonjo itimo tournaments moko ariyo adek ichako gi gik minyalo timo e kor gweng' koseyieri tiweyo. Koro ineno kamano koro paro opogore. Nitie ng'ama time kamano for that moment mondo oyud gima odwaro. To in samoro in gi dwaro mar timo kata in philanthropist in ng'ama nyalo dwaro konyo e charity mari no in gima onyuoli godo maybe chandruok mari no you developed that interest mar konyo jopiny. Koro as long as ni pod wang'iye mana ka the only alternative mar donjo e siasa e konyo ji then mano is not sustainable. Nikech oseneno jogi bende politicians kata sa josiasa motimo siasa to kochopo motimo konyruok no konyo ji no to ka giseyudo komno to be mano e kinde gi kanyo ru gi jopiny orumo koro. Koro en ng'ama ilawo alawa ng'ama imanyo amanya odhi kure dak wanene tinde oonge ka. But kapo ni in gi dwaro mar konyo oganda to kata ang' oyieri Cleophas ibiro ka pod itimo ang'o pod idok adoka piny kacha in gi jogeni. Wang'eyo joma tiyo bende iyudo ka ng'ato nyaka ne yiere otemo matek pod en gi jogene. Jogo be nitiere ok ni gite ok giti to nitiere moko bende mana koseyier through that kind of pretense kata gimoro luonge no iyudo ka you cannot sustain it. Koro gima anyalo wacho ni ka idwa konyo oganda Luo or jopiny kony gi gadieri to ok ni konyogi mana mondo gibed lada mari kata ngas mari ma kiseyudo ngas no tisa ngas to bende isewito kendo we ngas no kanyo mondo imed tiyo godo kitero piny itero kony mwalo. But ok ni ji te man gi chuny mar konyo nyaka penj ni to odwaro ang'o to otimo ma kanye. Tiende ni ok dang' oter gigo te e ode kata dang' odhi Dubai kata odhi France kata mana holiday gi nyithinde pod en gi gombo mar konyo. Ok dotim gigo te ne ng'ato achiel. That is what I'm trying to say. En gi dwaro mar ni wakony jomoko te. Koro apani we need to change that mindset shift. Jopiny bende obed gi shift mar paro no. Gin be nyaka gibed gi lokruok e paro ni ji te mabiro ok ni gima aneno kendo iyudo ka nitiere nyaka jomobedo earmarked ni magi joge ng'ane. Joge ng'ane ownership no ema duokowa chien. Ownership mar ni magi joge ng'ane ma kapo ni dwa mondo gikonyi loso gimoro kata ni ndara moro ema niloso kata ni en wach development moro kata gedo moro to ng'ata cha to timo ka timo ang'o kacha. Ng'ati cha obiro konyo obiro konyo ji e wach gedo tiende ni en be lit moro en godo odwa nokony mine ma onge utegi. To ka koro wang'iyo ni ma ng'ata ma kik anene ka en bogedo kanyo mano lweny. Cleophas ok wadhi dhi mabor. To kopo ni adier in jasiasa man gi jopiny e pache kata gi jopiny e chunye ok onego bed ni ineno joma konyo ji as a threat. Onego bed ni insecure maber insecure maber ming'e ni gimoro amora ma ng'ani timo otimo nikech odwa konyo. Koro kaka ne daktari owacho ng'ani konyo koni ambe wakony kama to jopiny te winjo maber. To kopo ni wan idwa ni in kendi mo ikony ma kopo ni ng'ati iwinjo ni ng'ato be ji nigi jogegi. Koro jogi be kineno ng'ato achiel ka ni koni mano bende kelele. Tiende ni kare ne ok en gi gombo mar konyo jopiny, ne en gi gombo mar yudo kom. Mano mar konyori in iwuon kama intie ka kacha. Daktari biro iri to paro mang' miya kanya mang' ok ogoyo to ang' oduogo kode bende ka wasechopo kar kae. Ne waloso weche mag shifting cultural narratives kata gik mathoth ahinya mantiere kar kae. Nyaka sani dipo ni wawacho ni wasebedo ka wategemea siasa kata josiasa ahinya gicha miluongo kacha ni over reliance e weche mag politics. Ineno ni politics ng'ama ochopo e siasa mane ng'ama iwacho ni sani get rich quick. Ochalo scheme moro ma kidonjo adonja ni in isedonje kendo en moro ma in ijamwandu milele na milele. Miwacho ni a shortcut ma yudo ngima makare ni donjo kacha e siasa nyaka sani. Dipo ni mano ema osemi duong' ahinya to we weche mag somo ahinya wacho ni value for education nyalo bedo ni kata sani nonro mayango ni ngire kwan ngire mawuok e Luo dok piny. Jogo mawuok Hoho mar Okak kata Rift Valley oseyudo professors mathoth moingo ma koro sani ingo joluo. To joluo ema nong'e gi culture no mano mar somo. Dipo ni sani wan gi diminishing value kata wa diminish value mano mar education e kindwa manya miyo professionals bende ok yud thuolo mar wuok gino mana career gi ka en siasa. Ng'ato tieko form 4 to gima wacho an aseyudo suda mar go campaign adwa bedo MCA. Bang' MCA one term adwa bedo MP. Mana mapiyo kapok anini ko starter pack mar MCA. Kamano daktari. Erokamano Cleo. Koro iwacho adier kabisa nikech joluo gin joma oseng'ere higni mathoth kaka joma osomo saidi kendo professors mang'eny kata iwuotho awuotha Kenya ka tichalo chako kwano tiyudo ka kendo joluo ema kendo gin professor turi. Joluo osomo piny ngima. Koro mano osebet kamano to gima diang' bed ni loko mano ok diang' awach ni ji owe ji tinde owe somo ji pod medo dhi mana somo matin tin mak mana ni chal ni pek koro oket korka siasa to ma wuok nang'o ma wuok nikech wafwenyo ni ndalo mang'eny gi dongruok wuok mayom ka siasa. Dongruok wuok mayom ka siasa nikech iyudo ka ng'ato isebet professor intie university kucho nitie challenge waneno ka ji go ji dhi e ng'anyo in daktari waneno ka ji ng'anyo in japuonj kamano kamano. Koro pok nwawinjo nyaka nende nyuolwa ni josiasa odhi e ng'anyo. An pok awinjo kata Cleo isewinjo no josiasa moko ka koro go ng'anyo. Ging'anyo mana e bunge kokonigi ni osara wuora duoko piny. Koro miyo ma kelonwa penjo matut sana nikech ere gimomiyo yo mar siasa diang' bed ni en a get rich quick scheme Cleo kaka iwinjo wachono. En mana oduogo mana ka siasa wa wapango Kenya ka. Nikech jasiasa oseng'e ni kadhi amanyo ombulu to keta ofis agora matek saidi to keta bedo MCA to pesa biro mayot. To pesa ni kobiro mayot tich to koro luwore nitie MCA matiyo nitie jasiasa matiyo ok diang' wagol mano kuomgi nitie josiasa mang'eny matiyo nitie wabunge mang'eny matiyo kata governors koro lakini luwore gi ng'ato. Iyudo ka nitiere ng'at ma en koro dhi obedo career politician nikech en koro ok okony jopiny. Koro ing'e ni jopiny bende dog neno ni to ka adier adieri asomo abet professor to waneno ka piny to ochomo koni. Waneno ka josiasa gi kendo ema dongore. Adani mak gi magi kanyo duogo iri mana mondo mi achak kodi kanyo ka oloso microphone mari sani kaeto nyakura Mojwang' imedo ornwa ote SMS line oyaw pod en 2 3 6 0 0 Facebook wantiere live bende kaachiel koda ka YouTube imiyowa paro mopogore opogore ijalony ineno chenro sani ere kaka inyalo konyo piny luo paro mage ma intiere godo inyalo sumgi ne jok mage bende iseyudo lwasi mar chiwo paro kaka idwa ni county mari ota bende osemiyi space machalo kamano iwacho ga ni ng'ano dwaro safe space mare mano e gimomiyo Lilian Mgala pod wuok ang' okonwa weche mathoth ahinya kaka irango weche mag career coaching kata obed weche mag C-suite coaching mano wacho ni ikoch mana jotelo kama gintiere kendo kama gintiere kacha en mar sumonegi paro kaka unyalo tayo counties bende magi gin moko moyienwa e counties wa giduto waneno gi e county ma Murang'a kae gin mana kama giloso mag jolony kendgi wan gi awene mar wuon kambi wa matiyo e Carol Media Services bende achiel kuom jogo masumo paro mano ni county mano ma Murang'a kuom ranyisi kodok koda weche go mag uchumi bende wanya neno gi e counties mamoko ma kaluo mondo mi gigere gichope kama counties mamoko bende nitiere en saa 4 mar okinyi kwara mogo jwang' wakayo masani kik idhi mabor. Angel, open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. What happened? Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial star 544 hash. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. E kinde ni mwekre nyasi mar sikuku, duka maduong' mar Uhuru Super Stores ni kebe ifungruok gi uso maidendo ni Black Friday Super Sale Month. Tarik 18 dwe mar 11 higani, Uhuru Super Stores gwel matimo nyiepo mari kendo mondo iket mwandu duto ma idwaro kamoting'o mag gedo kod chiemo. Wakoni mondo minyiew kodwa nono maonge chudo. Inyalo chudo kokalo e pesa paybill number 247247, account number 346250, kata lim apis marwa mar Uhuru Complex Building mantie machiegni gi duka mar Safaricom JM Towers Downtown but bengi mar Credit Bank e boma Kisii. Uhuru Super Stores, karibu nyumbani. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Kaka entiere ni endi te onge gima iwito kuome. Okay? Mokwongo, ite ni endi en alot. Inyalo tede micham. Mar ariyo, makoro wa harvest sani miluongo ni calyx ni endi, iture kama endi. Maendi, en bende wagole watiyo kode. Ber ma ng'ato nyalo yudo kotiyo gi roselle, mokwongo oduoko pressure chien. Mar ariyo en gima medo remo. To ka gimadho hibiscus to ka medo gi teko kendo boost immune system mag-gi. Mar Nyasaye kihero wendeni bonyesa star 860 star 419 hash to par niya Ramogi TV en e od jower duto te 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 te. Machiegni nyakwar Ramogi Jwang' wadhi nyime kaka otokwa penjo jolony kani to gidwa ni piny Luo ochom kanye. Degiher neno piny Luo kantiere e gwenge mage. Nitiere wer machielo ma bende nowach kacha ni Nyasaye ores pinywa mar Luo, oganda wa nimo, mano wend John Okidi. Kendo kowere kar kacha wacho ni kembe mane ndiko ji bende tindo puodho. Oganda wa nitiere mondike oko e bombe madongo to giduoko dala gi lwetgi nono. Tije oganda timo, nitie kinde ma Nyasaye omiyi thuolo mar tiyo, itiek tich mari kendo idog dala. Ka yweyo mari ochopo, tinda irang kama idhi doke dala. Ikonwa kinde ka kinde ni warange kaka retirement weche moro ne chal. Ngima midago Nairobi ka bende en ngima minyalo dago ka intiere Kaluo kata ka intiere gwenge mopogore opogore. Kane pok wakawo yweyo nitie gimoro mane dhi mbele lero kacha daktari. Adwa miyi thuolo mar mondo mi itieke kaeto bang'e waduog kar ka. To ka itieke ang' imede gi wach mano mar somo paro ne county. Bende osechiw space mano mar timo somo paro ni. Nikech nitiere investment conferences miloso mopogore opogore mabe osetime. Siaya nochake. Warito neno ma Kisumu kata smart cities osebiro kata Kisumu e kind mamoko. Bende waneno gi kaka jopiny kata professionals ni gini e gik moko manyalo konyowa. Koso en ga mana platform miwacho ni jatend piny Kenya biro loso tino onge penjo mipenjo jatend piny Kenya. Governor biro loso to ok iyud thuolo mar bet piny gi governor mondo mi penje penjo kaka professional. E kinde mantiere ka. Bende wasetimo makare mar sumo parogi. Kawgi, waketgi adita achiel, wa follow up achiel bang' machielo kaka inyalo ketgi e tim. Daktari. Erokamano. Koro investment forum kapok wabiro kata investment forum wach mwatieko cha ni sama ng'at moro ma samoro oyudo nyalo biro konyo jopiny to oyudo ka jasiasa sana sana iyudo ka en ma ok otine jopiny koro obuok. Mano wuok nikech iyudo ka jasiasa cha ok en thuolo odwa no gatekeep kendo mano apani changamoto ma bende nitiere oko kucho sana ma iyudo ka ng'ato to odwa nokony nikech chuny ma en godo odwa nokony nikech omakore gi jo organizations moko to iyudo kigeng'e. Koro apani onego walok pachwa mokwongo kaka jopiny kendo bende kaka josiasa walok pachwa kwaneno ni adieri nyaka wati ne jopiny to sama itiyo ne jopiny cha ng'ama konyi tiyo ne jopiny en osiepni. Kendo mano ema diang' kelwa ka investment forum iyudo ka forums mosetimore onego bed ni sama watimo forum mar investment to mokwongo en gima olos ndalo moromo en gima kata ka en period ma gigi nyalo bedo discussed to period na adieri oromo to bende ok waloke iyudo ka gima timore sana sana en ni forum cha olokore odhi obedo political rally. Koro ing'e ni sama odhi obedo political rally cha to tek mondo mi ji ofweny adieri to forum ni en tiende ne nang'o ang'ane iwacho e forum ka to ere gima nyien manowuok to ere kama wachomo nikech iyudo ka waloso forum mar investment waluonge kama ing'e ni iluonge mana ni forum investment ok oromo. Nyaka wafweny ni to gin investment mage ma idwa tim ka to ere jok ma spearhead to ere jomochung'ne to pesa adi moyudi to ere jotende to investment ni wang'iye bang' thuolo maromo nade wang'iye bang' higa achiel higni ariyo lakini kuma koro wasechomo ni tiyudo ka koluong forum to bedo ceremony. Ochalo national prayer breakfast. Ma koro ka ji obire to en aena ni magi gik ma wan godo to bende bang' hours moko kanyo ndalo moko kanyo to ji otieko atieka gik motim kanyo gichalo science congress ma bende naneno ka samoro ji timo to gigo dong' mana kumotimgie. Koro apani investment forum adier adier nikech gitimore kata e piny ngima. Ineno ka joka ka timo kata Amerika kucho kata kumachielo to nitiere ka gi follow up. Koro follow up no waonge godo. Omiyo professionals ma iyudo ka oseyudo challenge bende mar gatekeeping. Iyudo ka josiasa mosebet kucho mondo mi ichung' miyud kom in gosiepe in gi wedeni in gi jomosoloni ugo campaign koro wawach kata ni in engineer ichung' mbunge to in engineer kata in lawyer tidhi yudo telo no ting'e nitie jomokonyi yudo telo cha to jogi giduto ok gin lawyer ok gin engineer ok gin jopuonj. Koro mano e challenge maduong' nikech iyudo ka siasa mar Kenya iyudo ka goye tek nikech pesa ma nyaka iket e iye emomiyo ng'ato kobiro gi tournament to ji penjore ni to ng'ani odwaro ang'o nikech tournament pesa odonjo e iye. Kibiro gi investment forum moro kanyo matin to ng'ani dwaro ang'o nikech pesa odonjo e iye. Koro tiende ni siasa cha pesa donjo e iye mang'eny. To nikech pesa donjo e iye mang'eny to sweat mar ji mang'eny be donjo e iye iyudo ka engineer cha kata japuonj cha koseyudo kom to koro ifwenyo ni pache ma koro tiyo gi wiye kacha koro ok en pach engineer 100%. Ok en pach lawyer 100%. Nikech jomodhire toke ka mochop kucho ng'eny gi ok gin lawyer ng'eny gi ok en engineer. Adier adieri jopiny temo gone kura lakini joma odhi wuoyo gi jopiny mochopo obedo kata president iyudo ka joka gi te ok gi share vision mar ng'acha. Koro apani mano is a big challenge ma bende wayudo omiyo koro jogi gidhi giket gatekeep. Inyalo yudo ka wuon kom owuon manigi kom cha to bende onge shida samoro nitie manigi shida lakini nitie mabe onge shida ma kowinjo idea moro to odwa noti gi professional kowinjo idea maber odwa norwaki to gatekeeper ma samoro notiyo matek okonyego campaign To kamoro ok en engineer ka en, kamoro ok japuonj ka en. Koro ng'ache madhiro ji ni un to koro ua kanye? Un to koro ua kanye? Ma kidhi ni dhi tero tournament mar mpira, to joge makuong kethore kodi to wuod ng'ane ni ero dwaro ang'o Kisumu ka. Kata itero mana gige kony mag Kata itero mana gige mag, kony. Jomong'ol PWDs gi. Koro tidhier niya PWDs gi jomodak gi ng'ol Okoso ang' ng'ato. nowegi aweya mondo gibed kama to maybe in gi connection moro NGO moro ma kata support mondo iter gigo piny kanyo ama ing'iyo kaka iyudo gigi mondo itergi mwalo koni. Koro bi koro tami kata tiende ni kata humanity owuon owuon chunyno bende ng'ano bende onge godo nikech gimularo gi nyaka ng'ama ong'ol mineno ka adieri ng'ano ne puth en piny e lowo ni mano itimo makosa mar Mar konyo konyo puth. ng'ama odak gi ng'ol ailano ama puthno ok ber nikech sama itimo kama tiende ni in owuon owuon bende ok irespect kata Nyasaye. Magi joge Nyasaye mako bende ineno ng'ato ka damulogi wegi mondo gikonygi. The only thing you can do maybe mana kaka daktari wacho ne kaka inyalo timo ang'o inyalo penjo ni ere kaka anyalo medo jiwi ama soli ama ere kaka anyalo medo yudo gi mang'eny. Koro mbaka ma kawuono en mbaka ma very very onego bed candid. Wakonyre uru mondo wakony ogandawa. Sama ng'ama odak gi ng'ol cha oyudo wheelchair, sama ng'ama odak gi ng'ol cha oyudo crutches, ng'ano biro dhi kanisa, ng'ano biro dhi timo ohande moro matin e shopping center, ng'ano imiye dignity bende nikech koro en be onyalo wuok oko kaka ng'at machielo. Most of the time wapando jogi e utewa nikech iyudo ka ok idwa ni ng'ato ong'e ni giwuotho kamano. Koro kar pandogi koro gin be gin oko imiyogi dignity margi. Kamano. Daktari Kitew. Koro ing'e ni e investment forum kacha gibeyo ndi. Aneno ka direction kata vision mwamiyogi bende ber kalokore. Ma koro onego bed ni sama watimo forum waluongo professionals mokwongo gatekeeping no onego bed ni ji wacho gi ni to gatekeeping ni ere tiende kata ere kaka diang' walok ka kata kacha mondo bed ni waonge gi gatekeeping. Kaeto bende kwaloko gi to koro gichalo mana political rallies ma koro diang' bed ni waluongo forum kata Homa Bay to jomobiro kucho adier adieri gin jonyalo, gin joma nigi nyalo. Ting'e ni sama in gi nyalo to nyaka ikony jopiny. To konyo jopiny ok en handout. Konyo jopiny ok en token. Nyaka ibed ni inyiso jopiny ni to wan factory ni modwa yawo maloso rech kata barabara kata skul wadwa gero ka to waneno kitime. Koro ing'e ni the moment mwaneno ka jonyalo adier obiro to gima gitimo malich be onge to waneno mana ka en siasa olokore rally. Adieri mano ok en investment forum. En onego bed ni imiye nying machielo ok en investment forum. Koro nyaka wapenjre adieri ni to ere kaka wanyalo timo investment forum madier adieri konyo jopiny kendo yawo kembni to ok en siasa migoyo. Kamano. Erokamano ahinya. Lwasi ni bende oselos e yo makare, Lilian, kaniri sani mar mondo mi ilernwa kuom gino ma bende iseneno kod gino minyalo tim makare mondo mi jolony bende oyud space mar duondi mondo owinji. Mokwongo investment conferences oseneno gi mathoth ka nitiere thuolo mano mar timo follow up ni to gik mane wawach ka bende oluwgi mondo mi kik nene kaka political rally ma jatend piny Kenya biro loso kende gi jopiny kama entiere kacha to neno kata side events mathoth ma jolony obet piny kendo go mbaka kaka ginyalo bero counties wa. Kembe mane ndiko ji kaluo thothgi osepodho. Moko miyawo gi county bok wane ka tiyo. Oganda ok yud tije, ok ondikgi. Magi professionals mantiere oko sana. Ang'e ni sani in bende in kaka HR, mesani dipo ni opong' kod applications mathoth ma jogo madwaro tich. Kata bang' kipindi sani, kata sani en pod gidonjo achiel kachiel. Kama gintiere kanyo, bende wanya neno kama wanya yude resruok mochwere. Ka wantiere kacha tok investment conference ni, ang'o monego bed ni itimoga? Professionals follow up, gibet piny kod governors. Portal moko nitiere minyalo ore proposals. Bende nitiere geno ni nyaka somgi ponono mondo mi oketgi e tim. Clear hapa ni iduoko penjo no bende maber in owuon owuon kendo. Follow up must be there. Accountability nyaka bede. Nikech ok nyal bedo ni waromo economic forums gi, but after that gimobedo singo motim ka. Be nitiere ng'ama ng'iyo ni be execution otimore. Strategies mano oket piny ka. Be nitiere ng'ama follow up through maybe execution plan. Ng'ama follow up ma make sure ni obedo executed kata ok obedo executed. Ma is mid term, ma is long term, ma is short term. Mago waonge godo clear. Tek ni waromo watieko gi kanyo. Apa ni professionals ko work together gi joma nie telo, gi joma oyier manie ofise gi te. Wanyalo bedo gi such such a very powerful system. Matiende ni kech wambe in training ma in godo no, josiasa bende nigi margi kaka daktari nowacho. Iyudo ka most of the time ng'ani nitiere gi kamoae profession ma mare ma mare ma en godo. Ma the only thing they need is support from people like us mondo wati kanyakla so that that execution plan wa make sure ni obedo follow to the letter. But most of the time onge ng'ama manyo accountability no. Wan kwasetime watieko gi kanyo. Koro follow through no is very very important. Moi, to mano biro mana kopo ni wan owuon owuon bende mindset mar konyo ji no ama loko pinywa no nitiere. To ka mindset wa en mana ni atiyo gi sani adwaro kom 2027, adwaro kom 2020, 2032, then we've lost the focus. Koro focus wa mar konyo jopiny ok iyudo ka ok en the main agenda. Agenda ni be kom ni adhi bedo nyaka 2027 mondo ayud 2032. Jomoko ni wuoyo nyaka e 2040 something sani already. Koro mano iyudo ka ok abi tiyo, ok abi bedo kaka accountability no kata execution plan cha. Ok abi luwe to the letter because there is no need. An ang'iyo kaka anyalo gonyo ji mondo atim ang'o? Ayud komba cha. Koro jopiny bende amedo challenge gi. Wan be siasa mar gonywa handouts mag ng'ato jatelo biro miya 2000 a sort out problem na masani ni. But we are forgetting ni a problem masani ni sort. But what about problem ma next month, problem ma next year? Kamano. Koro jotelo ma bende thrive e environment mwantiere marach mar 2000 1000 jomoko kata 200 is a very bad culture. Onego bed ni wawuoke. Onego bed ni ka ng'ato konyi gonye tipenja ni mana ni to development makelo ni isiemo ne development mitimo kata projects mitimo. Imagine they will embrace kik dhi counties an gosiepena ma Kirinyaga counties, counties mang'eny gi kwadhi kodgi korgi kono, this gonywa thing is not there. It's not there. Mano adieri makende. Na gichung' ma giket mtokni mwang'iep freely. Gin gitiyo moso jopiny mana hi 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 udhi nade pak orumo. To wan kichung' ni e Itiekri kodwa chuth. Gonyo Chuth ok ber. aduog yuda ka. Koro mentality no iyudo ka koro dwokowa chien nikech politicians meko bende odhi ng'iyo kamano. Koro we kare kik ati man godo matin ni waduog amiu kaka udware no. Kamano. Adani mak paro ni kanyango duogo mondo mi wamake kar kacha. Iwacho ni ponono professionals oluoro wach mar yuko jamna. Kaka iwache. Ni kidhi iduogo kidhi yuda ka. Iduog Koro iyuda ka. itiekri koda chuth. Iwacho ni chuth ber. Gonya sani. Mana sani ema wantiere kodi kanyo. Koro Mojwang', en odiochieng' ma kawuono chieng' tich adek. Weche thoth ahinya mang'eny odiochieng' ma kiny. Wadhi bedo kata kod yiero madundo e kor gwenge mopogore opogore. Kaluo kanyo wadhi bedo kod mano yiero madundo alwora ma Kasipul wantiere kod mano matimore Ugunja, wan gi matimore Malava, wan gi Magarini, wantiere kod Banisa, Nyakoro Mojwang' kinda Mbere North bende nitiere kar kacha, kaachiel koda ka yiero matimore bende Baringo ka gimanyo senator margi, mano ka gintiere kar kacha achiel kachiel wadhi bedo gi thuolo mag rango gigo matimore e alwora magi. Iwacho ni gin mage mabiro bedo kae ka waluoni achiel kachiel. Kawuono nitiere twak marito neno kacha kawuok kuom jakom mano mar IEBC, mano madhi bedo kae ka waluoni, mano ma jakom mar IEBC Ethacon kaachiel koda ka jatend migawo mochung' ne weche mago mag arita Kipchumba Murkomen gintiere kaunti ma Homa Bay odiochieng'ni ma kawuono kendo wadhi bedo ka gi thuolo mano mar ng'iyo ni to gin mage ma bende biro kacha achiel kachiel. Crispin Otieno nitiere kaunti ma Homa Bay alwora ma Kosele okinyi ma kawuono kendo ageno yudo thuolo mar mana mondo mi okonwa ni to gin weche mage maling'ling' ma bende nitiere kar kanyo okinyi ma kawuono mar mondo mi wayudgi e yo moro man kare ahinya kotenore kod mago mabiro e counties magwa ma Kaluo. Kawuok kanyo matimore e kaunti ma Homa Bay wadhi yudo thuolo mar rango achiel kachiel matimore e kaunti ma Siaya. Ang' wayudane Steve Biko bende ka ang' wayude e kinde mabiro kanyo mar mondo mi olernwa ane kama wantiere kar kae. Adwa tuda sani kod Crispin Otieno mar mondo mi okonwa maling'ling' mantiere kacha ka entiere Kosele ni to kawuono gin ang'o ma irito ne e gweng'no. Nyakwara Mojwang' sani Chris inyalo mana miyo ane maling'ling' ang'o timore Kosele okinyi ma kawuono to jopiny rito ang'o? Erokamano ahinya Cleophas, awinjo makare. Kama antiere ni en log tich mano mar IEBC mantiere Kosele mano Rachuonyo South, kendo dakika machuok mokalo waneno ka jakom IEBC ma pacho ka mano Erastus Edung Ethekon omolo ka kendo nyaka sani odhi nyime kod timo romo makende kaachiel kod apisas mochung'ne weche mag arita mano mantiere kaunti ni ma Homa Bay kaluwore kod yiero ma dundo matimore e kar od bura ma Kasipul. Kendo mopogore gi romo ma dhi nyime mano mar jakom mar IEBC Erastus Ethekon kaachiel kod jotelo mago mochung'ne arita kwe mane kaunti ni ma Homa Bay, bende warito molo mar jatend migawo mochung' ne weche arita mano Kipchumba Murkomen ma bende onyiswa ni chopo Kasipul dakika manok kowuok sani. Kendo biro mar Murkomen en achiel kuom ranyisi ni gidwa ni mondo gine ni yiero ma dundo matimore e Kasipul odhi nyime kaka nopangi, kendo gidwa ni mondo gine ni polise kata obila maromo oti godo e kar od burani mar neno ni chenro duto mag goyo kura machakore kiny chakre saa 12 okinyi odhi e yo makare kaka ne opangi. Inyalo paro bende Murkomen ang' ne wami penjo kaluwore kod kaka weche osebedo ka timore. Nitie jogo jotelo mopogore opogore ahinya, jogo mawuok e mano opposition mosebedo ka ni kod to kaluwore kod chenro mag yiero madundo. Ang' ne wabed kod seche ma wapenje penjo kaka jofwambo kaluwore kod weche mamedo wuok kuom jotelo mopogore opogore thurka. Kendo bende Erastus Edung Ethekon ka ang' otieko romo mane ma otimo sani gi jotend obila ang' ne otim twak makende kaachiel kod jofwambo ma nitiere kama wantiere ni mano ma Kosele Rachuonyo South. Tok ka ang' ne wawuok kama koro ang' ne wawuok ka kendo wadog e bomano mano ma Oyugis e skul no mano mar Agoro Sare kama en kar riwo ombulu kata tallying center ma kar od burani ma Kasipul. Kanyo ang' ne wane chenro mar tero gige yiero kuonde goyo kura mopogore opogore. Ang' wadhi kanyo wane kaka chenro no timore, kendo bende ang' ne wanyisu kanyo gino ma jatend migawo no mochung' ne arita Kipchumba Murkomen ang' ne los kodwa, kendo ang' ne winjo ni nowacho ang'o kaluwore kod biro mare, ang'o momiyo oamua ni ochop e kar od burani ma Kasipul okinyi ma kawuono, kendo bende ang' ne wachwal penjo makende kaluwore kod chenro mag yiero ma dundo ok ma Kasipul kende kata matimore kuonde moko mano 26 e thurka e weche mag yiero ma dundo. Miyo ang' ne wanyisu Cleophas gino matimore, kendo nyaka sani warito mana ni mondo jatend kata mano jakomno mar duol mar IEBC kotieko romo ang' ne obi ochiw twak kodwa ka ok ang' ne wawuo kodgi ka wachimo mano e bomano ma Oyugis ang' ne wane kuma ang' wadhi nene chenro mar kowo kata tero gigo mi itiyo godo mag yiero polling stations mopogore opogore. Omiyo pod wan kanyakla ang' ne wanyisu gino matimore kaka weche medo molonwa e kar od burani ma Kasipul. Cleophas? Agoni erokamano ahinya Crispin Otieno. Ang' aweyi thuolo mondo mi item luwonwa wach matimore kar kanyo. Ang'e ni ang' wayudo thuolo mar biro iri sama ang' gitwak kod jofwambo achiel kachiel. Agoni erokamano ahinya. Magi gik matimore kaluwowa kendo sana da mana mondo mi ayud mana paro. Kapod wantiere e ikruok ne yiero ka, ang'e ni an gi yweyo moro e dakika 6 mabiro. Ayudo paro bende kawuok kuom wenda mantiere e studio kaachiel kachiel. Usebedo kuluwo gik matimore kaluwowa. Osebedo ikruok ne yiero madundo kata by elections matimore odiochieng' ma kiny. Akia ni usebedo ka irange yo machal nade. Kaunti ma iwuoke, kaunti ma Homa Bay osebedo kode, kendo alwora ma Kasipul kiny gin e debe, kendo gidhi bedo kacha ka girange. IEBC nigi ting' mano mar kono jopiny adier beduru gi geno kuomwa ni wadhi kelonu yiero mano uyanga kendo mantiere kod ratiro mathoth ahinya e iye. Isenene yo machal nade thuolo mar dweche ka ma osebed kitime campaign gi Lilian? Apani Cleo gima dawach mang'eny e politics madhi mbele sani kata mathurwa dang' bed maonge. Mokwongo en ni onego wabed gi kwe. Ka ka siasa inyalo tim gi kwe mondo wayud ng'ama telonwa nikech tich motimo mok ni dhawo ng'ama ratego, ng'ama ber e koko, ng'ama ber e ayany, ng'ama ber e nik. It's very sad, it's very unfortunate. So allow me just to say ni jo Kasipul obed gi kwe makende kiny ka giyiero ng'atgi, giyier ng'at ma ging'e ni nyalo tiyo negi, ng'at ma giseneno kaka tiyo negi, ng'at ma nyalo kelo dongruok e ngimagi, to kik be dhawo moro amora ama shida moro amora owuogi kata tho moro owuogi. Nikech waseneno gik ailogo ma remo gini chwer. owinjore. It's very unfortunate ka kanyo mwasechope gi politics magwa, especially mar Nyanza piny koni, ok wadhi maber ahinya. To mano gima onego bed ni koro waloso kaka jotelo, obed ni in professional, obed ni in jasiasa, onego wa embrace, onego watim disseminate that information ni ok onego bed ni wayiero ji gi such kind of toxicity. Apani there's a lot of toxicity in the pinywa kono ma onego bed ni wa change, watine ji so that oyiero ni watiyo kata ni ng'ama tiyo no ineno ni onyalo tiyoni, but nok gi remo, ok gi dhawo. Kamano, daktari, iwinjo ni pachi yiero maduong' iwacho ni pach jolony be wawinjo awinja kar ka, kata ok ni en siasa madhi nyime to yiero to jolony gi bende ema nitie, moko moko kuomgi nie debe. En adieri. Achiel kachiel. Erokamano. Koro gima duong' en kwe. Kendo chwero remo to bende ok en dok chien kendo en kelo koko mok owinjore. Koro IEBC to adieri nigi tich mang'ongo kendo joma chung' ka bende gin tich mang'ongo moloyo. Koro gima diang' wawachi en ni wa wish gi mana the best. Jochung' ka wa wish gi the best. Gima ng'ongo ni ng'ama oyombo cha kendo jalupne nyaka bi ma gimosre. Mane maduong', mane makelo kwe bang' election, nikech iyudo ka kendo koro ka ji opogore saidi bang' kura no, iyudo ka kendo koro kwe mane ji dwaro cha kendo medo bedo widened, that rift bedo widened so much after the election. Koro kwe ne gima ng'ongo sana ma diang' wa wish jo Kasipul kendo kuonde duto migoye by election. Kendo gima ber ni pinjwa ma Kenya to bende oketo avenues ma ka ng'ato neno ni oyombe kata ok oyombe maber to nitiere courts ma address such issues. Kamano. Erokamano ahinya. Paro thoth ahinya mapod donjo kar ka kapok ka oywe masani thuolo ma dakika 2 man go kae, ma en jal mawacho ni sani warange gi muolo ma Kefas Boaz Onyango, pile pile nyaka warang aranga ni piny Luo to chomo kanye. Aya, Evans Ongicho Rwadh Suba anenowa aluwo chenro ka an Eldoret City, mosna Lili Jagedo, an wuod Suba dala. Aya, jo Suba dala are tuned. Gintiere kanyo. Ote machielo donjo kar kae kawuok kuom chief, senior chief Obado mano mar Kak Singri Suba Yosindo wacho luwo chenro e yo makare ahinya ka nitiere kar ka kod wakili Wasaga. Mosna Lili ikene chenro kar ka achiel kachiel. Josuba ne okawo donjo kate jo Migori Nyatike, Charles ne gichopo kanyo be. Kenneth Ochieng wacho ni wantiere ka, owacho ni let's remain united but not in broad based government as others are proposing it. Aya, mano jalony machielo ogolo pache mbui kacha. Job Ochieng, piny Luo ochiko kamarach, piny Luo odong' ne andhoke kod jochiem, wacho ni jochiemo. Aya, Job in professional to gikonwa ni jochiemo gi gin jok mage. Aya, wawe aweya odhi kaka odhino. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni joluo mondo sani koro opog professionals body gi politics. Gik machal mayande otimore Kabunde airfield cha ne ok omorowa. Professionals ber ka bedo kod their forum ma ginyalo changia e konyo kaka piny dhi. To members mag professional bodies gi bende ber ka thegre kod siasa. Josiasa bende owere kod nyiego. Running piny en inclusive responsibility madak wawene mana individual. Nyiego kod fitina matindo duoko dongruok makaluo piny. Onge ng'ama nyalo bedo everything kende owuon. An Engineer Lazaro Kanyambok ma Kariobangi, Jamaguje, Kanyada East. Erokamano kuom ote mari. En saa 4:30 nyakwa Ramogi Jwang'a ka ywe masani. Ote ma Lazaro Kanyambok oro ni waduogo ka mondo mi warange e yo makare kod mamoko bende mantiere kar ka. Oduor Viki Jakogelo waduogo ka bang' yweyo kik idhi mabor. Jipange ushinde na Viu sasa. Jipange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viu Sasa. Shinda mabilioni. Over 3 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Mamilioni. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Apenji baba duoka Raila mane dwaro koso Koso malaika orwenyo kuma noorgie Magi kawa gombowa Apenji wuon osimbo dwokowa joluo Raila mane dwaro koso Koso malaika orwenyo kuma noorgie Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka Skiza Tube mari, D star 811 star 343 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 US per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View Travel, moments that matter, memories that last. Machiegni kendo nyakora Moga Jwang' en mor mara ni pod ikete kar kae chenrowa mar mbaka oromo wamedo kolo mbaka ni mar piny luo chomo kanye e wang' jolony. An gi thuolo matin e dakika 15 ka mar mondo mi watieke e twak man go sani kantiere ote mane owuok kowuok kuom Engineer Lazaro Kanyambok. Engineer Lazaro Kanyambok owacho ka ni piny ok deta. Baba some kaka ne entie cha. Owacho kata ni to members mag professional bodies gi bende iwacho ni nyaka bende pogre, nyaka githegre kod siasa. Josiasa bende owere kod nyiego. Running piny en inclusive responsibility madok wawe en individual. Nyiego kod fitina matindo duoko dongruok makaluo piny. Kanyo madang' mondo mi kwanye godo. En adier e wach mowachono, tinyalo mede mane Lilian? Cleo, gima Engineer Lazaro wacho en adieri. Iyudo ka ok wanyal tiyo kok wan together. That inclusivity no is very important. Nitiere gima professional person kata body nyalo kele mesa. Nitiere gima jasiasa bende kele mesa. Koro kwatiyo kanyakla kaka Engineer Lazaro wacho no is very important. Eka dong wabed gi lokruok makare. To nono to wabiro mana bedo gi topics aila gi kadhi mana ka warundore mana ka walarore mana ka. So that inclusivity, that embracing one another no is important. Apart from that, adekelo gine moro kae, angle moro. King'iyo great brains mane piny kae, to ma ok en wacho marach, to en adieri, ibiro ka en mana wan jo nyikwa Ramogi. Iyudo ka we have the best doctors, the best engineers, jogo te obed wakili, the best lawyers and advocates. Koro ang'ama monowa kata ka en osuptal ni, ang'ama monowa bedo kata gi osuptal moro maduong' ma marwa, ma en gi nyingwa no ma to mar ng'atwa. Ibedo ka wan gi ng'ama kaluo koni, to osuptal to ogero Ruiru. Kata osiptal ogero yo Kiambu County. Nang'o? Nikech weche miwinjo wawachogi. Ka ng'ato ero dalani wololololo, mago joka, joga magedo kanyo, odwaro kawo jogago, oyawo osiptal mondo ondik jogena. Those are the things that we hear. Koro ka ng'ani kawo osiptande dhi gero, apa nitie such an example ma ok ada wacho. A very good powerful, ng'ama very impactful gane, ja daktari moro ogero yo koni to en ng'ama mwalowa koni. So it's very sad king'iyo gino do kawo okete koni ibodo kwa dhi maber ka dokele pinywa mwalo koni. But king'iyo the genesis mar timo kamano ibodo kana such kind of situations ma iwacho ni kaka da yawo skund tweng'o mar mine matindo gi ino ka wuoyi tayari biro wuoki. Koro gima timo wakawa dare tere another county, Machakos, adhi akony mine ma Machakos, adhi akony mine ma Kajiado, tiwe thuru koni nikech kaka culture wa noketowa. Culture wa dwaro ni an e sita kende, an en gima rieny kende, an ema taya nyalo Sulwe liel mari dala, nyaka an rieny, sulwe mari ema kamano nyaka wadno, rieny. ok star. An en sulwe mara kende ma nyaka rieny kanyo. Ma kata liel e gwenge dala machielo to mano rach. Koro kanyo ema dwoko chien, Cleophas. Onego wang'e ni sama teyni liel kuonde mang'eny, odwokona ginena piny bende iluongo nang'o tabu or kech ka nitiere shida dala cha dhi golo siling 5, dala machielo siling 5, dalana bende koro ji dhi mbele. Ler To ka koro medre. ler medore. To koro ka Cleo iyudo ka dalana kende mang' nyaka gol 10,000 eka gimoro timre, there is a problem. To ka aketo ni 10,000 inyalo gole gi jomoko gi te moluoragi, then wadhi mbele. Koro gima anyalo wacho ni ayie gi Engineer Lazaro, watiuru kanyakla, professional bodies, one, professionals gi siasa, Josiasa. josiasa, kik wabed ni ng'ato ng'iyi ka threat, ng'ato ng'iyi nade, nikech no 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 question mipenjowa ka ipenjowa kawuono apa ni ndike kamoro kanyo, piny Luo ochomo kanye? Piny Luo ok bi chomo kama ber kok wati kanyakla. Piny Luo nyalo mana chomo kama ber kwa embrace one another. Wang'eyo ni mama ni kata ng'am dichuo ni, ng'ama dichuo ni ong'eyo maybe tudruok mare, network mare. I have networks, kata momiyo achako kata Lilian Ngala network because of the kind of mano gift ba Nyasaye omiya. Koro network ne ni let me leverage on it. Watim wati kode kama. Imbe ichaka ng'iyi ni jasiasa ni nitiere kama ong'eyo gimoro mong'eyo maber monyalo kelo e mesa. Koro wate nitiere daktari, in a daktari by profession. Nitiere gimoro ma inyalo kelo, gima ng'ato ka ng'ato kelo e mesa. Imbe ija media. Nitiere gima ikelo e mesa. Imiyowa opportunity to showcase the good work ma ji timo e gwenge. Sama adhi kodu mwalo kocha kwatimo kwa omiyo opogo kata mine gik mwatimogo. Mano mana part motimo ma jo media bende timo. Imbe daktari nitiere kama iti part ni mitimo. Ng'ato ka ng'ato nitiere gima okelo e mesa. Engineer Lazaro owacho maber, damedo kwayo jotelo te mawinja gokinyi ni gi jopiny duto warwakweuru, watiuru kanyakla. Pinje mani oko jomoko man bed counties moko gi te king'iyo maber gimomiyo gidongore, gitiyo kanyakla. Aneno gi sama atiyo kodgi ka gibiro gin very coordinated. Gionge weche ma ibiro support gi nikech gibiro iri. To wan support ni yudo ka en gima ing'iyo ni siasa kende odwaro ang'o. Erokamano Nyang' aduogo iri mondo mi ang' ayud wach mari mogik ageno mana ka wantiere kar ka kapod wadhi nyime kod twak. Daktari, mano e twak mantiere sani. Iwacho ni wacha chiwo ranyisi, wasechiwo mano mar kanisa gima John Okidi nowero. Sani Musa Juma nowero gimoro, nyiego rach, kelo wich kuot e piny. Somo ber, bende konyo ogandawa mopogore opogore kama wantie ni. Wayudo ka nyiego gimoro ni ero ng'ane otimo gini dhi loyago. Wach mar piem, kata kopogore gi mar professionals kipimo gi kod josiasa, karango kama piny Luo chomo kod tenre kod weche mag dongruok. Ok aneno mondo mwagoye, mondo mwalo nyiego. Koso nyiego ni en mana gima nitiere ei jaluo. Nyiego gi ich lit ni. Gir ng'ane kotimore maber, to koro rach na ahinya kama wantiere kar ka. Professionals komakore maonge nyiego. Bende wanya piem gi ogendni mamoko ma wane ni mwandu obedo e lwet jowa kamoro amora ma gintie. Erokamano. Musa Juma no wer maber ndi, kendo may his soul rest in peace. Kendo noparonwa ni nyiego rach. Adier adieri, wach mar nyiego no e oganda mar joluo to wuok sate sate. Kendo wuok mana ka kendo wapimore gi jomamoko. Wawacho ni joma kuma kama, Wainde, Orieche, Jorabuon, gik ma kamago, jogi onge nyiego, wan wan gi nyiego. To ang'o miyo wacho kamano? Iyudo ka e dala mang'eny mag joluo inyalo yudo ka nitiere achiel ariyo rising star. Wanyalo luonge ni rising star. To koro achiel ariyo gi ma wuok nikech yudo ka kuonde mang'eny ji ok konyre. To adieri, mano e nyiego ma di aneno ka ji thoro wacho ni, ni, ni nyiego ng'eny kuom joluo nikech ng'ane paro ni to ka konyo ka kata konyo kacha kara dhi bet nade. Koro gima diang' awachi Cleo en ni nyaka waherre. Nyaka waherre kendo kaka diang' wagol nyiego no to adieri akia kaka diang' wagole kuom ogandawa nikech en gima iwacho sate to mak mana ni ka waherore adier adieri kaka joganda achiel namba mokwongo. Namba ariyo, nyaka wang'e ni sama ikonyo wadu tikonyori in iwuon. Ondik kata e muma kendo ka diang' wakaw example kata mwaneno mwaneno kata oko kuonde mwadake kata kuonde mawuothe, chieng' miluongo ni the sun orieny kuomwa nono. Gima wachulo chieng' onge. Muya mwayweyo ni, muya ni wayweyo nono. To adier adieri kata bed ni in gi mwandu ma chopo kure e piny ka, to mwandu no ok dicham te. Nikech wang'e ni adier adieri kata kwang'iyo jogewa mosetelonwa. Mogik waduto wanindo. To kama waninde cha, ipenji ni to koro nyiego ma isebet go ni to koro okonyowa nade? Kama koro ininde, kama koro aninde cha, ma koro ni wuotho gik. To koro nyiego mosebet e piny ka ndalo gi duto okonyo ng'a? Ka gin mwandu ka, iwegi. Ka en piem, moro mani piem makelo ich lit cha, be koro onge. Gigi duto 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 iyudo ka muma puonjowa ni chik maduong' moloyo chike duto en chik mar hera. Koro wajoluo nyaka wapenjre ni to be waherore adieri koso wawacho mana ni waherore to bende ok waherore. Nikech tich bedo ga mayot ka dala moro nitie kata rising star achiel kata ariyo to jomoko nikech ji be ok deromre to jogi oywa bede jowadgi tiyudo ka kendo ka shida owuok kanyo to shida no bedo mayot sana. Obedo gi that multiplier effect kata that solution ne bedo very easy. Koro magi gik ma nyaka wapar ne wan owuon. To bende kotamore to koro nyaka chune nikech ifwenyo niya culture mamoko obed Indians, obed Somalis, iyudo ka samoro gichuno herruok no ma koro wanyalo bet kaka joluo kendo mondo mi ochakre mayot to ochakore mana gi familia nikech family is the basic unit of a society. Koro kochakore gi familia kucho to bedo kaka chik ni ma kotimore to ma nyaka timre. In kiwuotho ichopo ka to nyawadu wuotho ochopo nyaka ka to nyaka ionge option. Nyaka koro itim. Koro ing'e ni nikech osetamowa kowenwa ni koro timuru kaka udwaro to adieri osetamowa. Koro ochakore gi chik kamano to mos mos odonjo e wiwa kendo wahero. Ochalo hera michuno. Ochalo hera michuno ma kata ka en nyombo mok ti to koro nyaka udagi. Koro wacho ni that is the way forward ma wanyalo dongore godo nikech adier adieri ok wajohera. Kiwinjo sifa mimiyo jaluo kata oko kucho to wajohera. To koro diang' waher jomamoko to watu wawuon ok waherore. Koro nyaka chunwa, nyaka nyiswa ni kae ma koro nyaka uluw ma kata wach professionals. Onego bed ni wan gi forum ma wang'e professionals te mantie pinywa ma kaluo kata manoko. Onego bed wan gi forum kata un jo accounting, bed ni un jo HR, bed ni un jopuonj, bed ni un dakteche. Koro ichuni ma in the moment mibet daktari kiny to in nyaka koro idonj. Oselosni yo moro ma nyaka iluw. Koro mano nyalo kawo muda lakini kochopo bang' thuolo moro kamano to bedo system. Kamano. Daktari, ang'e ni ang' aduoko kamano ka wach mogik alongi thuolo mar dakika 5. Nitie ote moro modonjona kar kae mawuok kuom Ken Osano. Owacho ni oyawre Cleo, imosna osiepa kendo director Lilian Ngala. Amor, aluwo twak e yor mbui. Antiere mana oko kama tin to aduogo. Kama piny luo chomo. We need circulation of money. To mano biro nikech capital investments. Bende wan kode e gwengewa. Mano e wach moro achiel ma bende oyago kar kae. Erokamano ahinya Kennedy Osano bende kuom luwo chenro okinyini ma kawuono kama ntiere kar. Wachopo kama wadak e wach mogik tang'e nang' imede gi wach mar Ken Osano ma bende orok sani mogik kaka achiel koda ka mos mare kod oganda mathoth bende mandiko kar ka kang'iyo gi wach mari mogik. Achako kod Lilian kaeto ang' wawinje wach mar Dr. Charles bende ka watieko. Cleo mokwongo ka Osano erokamano. I think king'iyo gima Kennedy wacho, Kennedy Osano wacho, circulation of money ni, it will not happen. Ok onyal bedo gima nyalo timore kapok wabedo gi foundation makare. Foundation ni nyaka bede mokwongo. Nyaka wabed gi lwasi makare mamiyo koro circulation no nyalo timore. Pesa nyalo donjo piny, devolved pesa madhi mwalo kanyo nyalo yudore. To but ok onyal timore ka osiptende madongo wabiro wagero koni. Project moro amora ma ng'ato nigodo, daktari dwa timo ohala moro amora, odhi keto Kajiado, odhi keto Nairobi. Koro iyudo ka onge gima nyalo timore miluongo ni circulation of money. Ok bi chopo kocha. Emomiyo koro gonywa syndrome cha will continue to happen. Nikech nyithindo ka onge kama gidonje mondo giyude pesa. Onge kama gidonje mondo gitime tije mondo gibed idle rate mondo kech. Kembe gi oger kaluo. Kembe gi ok ger kono. Ji gero koni because of that foundation is missing. That environment manyalo rwako investors ama joma Nyasaye omiyo gi yuto matin ni bedo matek. To ka foundation ne is correct, iyudo ka environment is okay, then yot mondo ng'ato ang'ata man gi mare matin idok chien kocha, iyawo giri moro, ji odonje kanyo, ji tiye. But mano cannot happen kopo ni wantie kaka wantiere gi sani ni. Gi sani po iyudo ka jaluo pod wan gi mentality man kwerewa gi wuonewa nodak godo mar ich lit gi nyiego gi ketho gir ng'ato gi akwede mang'eny go. So the moment mago te wagolo, and I like what Daktari has talked about, mani training ni nyaka timre to nyaka timre mana sani. Nyithindi ipuonjo gi nade? Koso ka in e mesa e dining table kae, tisiko mana ni nyar ng'ane cha onge kama odhiye. Nyar ng'ane cha biro matek. Wuod ng'ane cha anene tinde okasore. Nyithindo they pick this nyiego mentality gi this ich lit gi gikawe mesa kama iwuoye kani. Koro training bende chakore kopo ni in ng'ama miyo, chak kono nyithindi ni wadhi thurwa. Wadhi timo kamae, wadhi konyo oganda kamae, mae gima watimo. There's a reason why we are doing this. Koro training ni is very important. Let's start it now so that we build a foundation morwako ji te, foundation mang'iyo ni jothurwa nyaka kony. But no, to ka in the only star, then onge kama obiro dhiye. Star mari no, bende kitho, odhi kodi. Legacy mari bende miwe piny ka, bende onge. Kari siko kamano. Agoni erokamano ahinya mana akawo kaka wach mari mogik. Daktari, wach mari mogik ka watieko. Erokamano. Koro kumwachomo kaka joluo, kaka jopiny, to hata aneno ni onego bed ni wang'iyo more towards economic empowerment. Koro economic empowerment kendo kaka Lilian osewachono, en mana obiro ni ere kembe ma wan godo, ere nafese mwa create mag tich, ka gin osiptende, ka gin kuonde ma ilose ndara. Economic empowerment, nikech kibiro e wach miwinjo ka janeno moloso kanyono, iyudo ka circulation mar pesa cha owuok mana ka korka empowerment. Koro ato diang' awach ni mano e gima duong' moloyo. And kendo ber ni sani waneno ka ndara mang'eny gik mathoth timore korwa kaluo kucho kaluwore gi kuma jatendwa Baba Raila Amolo Odinga nowewa. Waneno ka gik mathoth timore. Koro moko kuomgi gin siasa, moko kuomgi waneno kendo wayudo benefits. Koro gima diang' awach ni economic empowerment cha ema onego wamany kaka oganda, nikech kwayudo that empowerment to jasiasa mang' ibine ni gonya kata ng'at machielo mang' ni ng'iewi mondo mi miye kura, to kamoro oonge gi vision midwaro, pi midwaro cha ok obi keto, barabara midwaro cha ok obi keto. Ing'e ni ka in gi pesa e ofuko to ng'acha ok idich kode saidi. Ng'acha bet gi tich mayot nikech gik monego bed ni otimoni tin sana. Embe ok imiye stress, jasiasa cha ok imiye stress. Koro economic empowerment e gima diang' awach ni kaka oganda onego bed ni wapasu for our own benefit. Erokamano ahinya. Lilian watieko. Mano e giko mar chenro kama tieko ka. Gimoro mida medo sani thuolo mar nyiriri 30 ka. Apa ni gimwatieko maber ni wanyaka wati kanyakla nikech mane konyalo ng'iyo kaka piny Kenya dhi maber. Pod ang'iyo line moro kanyo. Piny Kenya nyalo dhi mana makare kopo ni watimo ang'o? Wabedo gi herano gi akwede no bende wagolo e chunywa. No to biro medo sikore. Kata ofise kama watiye, nyathi mane mimako bade. Athi ni wang'iyo mana josiasa kende to kata mana wan jotelo kuonde ma wantiere gi. Bigamo nyithindo moko e gweng' kanyo itiyo godo so that you empower them. Thank you. Agoni erokamano Lilian Ngala ma en jalony e weche mag jotije kata HR. Okinyi ma kawuono bedo kodwa kaachiel koda ka Daktari Charles Okumu ma en jakom mano mar KMPDU bade ma Lower Eastern. Erokamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono. Wayudo ote mano mar mos nok onyal yudo thuolo mar chopo kar kae. Mano Profesa Wanyande Peter ma en japuonj e mbalariany ma Nairobi ma bende jalony e wechego mag siasa nobedo kode okinyi ni ma kawuono. Kata kamano kochopo agoni erokamano in mioronwa ote mwasomo kae. Agoni erokamano ahinya. Elo nyawadwa Joyce Oduor mabedo godo okinyi ma kawuono nyaka sani saa abich odong' mana dakika apar kende ka to watieko chenro. Mano e giko mar chenro masani mar Mbaka Oromo. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyo kwar mokiewo nyaka Sango wararo odiochieng' makiny ka wakelo ni yiero madundo. Aro okinyi saa 12 nyaka giko mare. Iketo mar Ramogi TV e chenro duto te, oriti masani.